Tarik 8 dwe mar achiel higa mar 2024, Janyuol, e seche ma nyathini nitiere e ot kacha, ponono gin gik moko kaka mage, mago midendo kanyo kod dho ngere ni activities kaka mage minyalo miyo nyathini mar mondo mi otim kik odonj e timbe mag njendeke. To in kaka janyuol, wang'e ni kinde mathoth ka oyaw skunde kata ka nyithindo nitiere e skunde, nyithindo bedo kuom thuolo malach e skunde to gibedo abeda matin pacho. Sani koro nyithindo biro bedo dala kuom thuolo mar dweche ariyo. In kaka janyuol iseikori e yo machalo nade mar mondo mi ibed kod nyathini e yo makare? Kaluwore ni kinde molor skul ema wanyalo ga winjo buche mopogore opogore mag gigo matimore ne nyithindo ma ok ni kare. Ting' nitiere kae mar janyuol. In kane iloro nitimo ang'o mane keti busy? An ka naloro mana gima duong' mane inyisa ni kiyudo thuolo, Kisumu wantiere kod library. Inyisi ni ijipanga, ichiew gokinyi, kisechiew gokinyi kaka nyathi ma nyako ineno ni itimo tije ot moko matin. Kisetimo tije ot matin, tidhi e library matin hours mag okinyi. Kisedhi e library kacha isomo matin, ka ang' iduogo ka nyathi dong' nyaka itugi, itugo matin. Tok mano dong' odiochieng' orumo. In to nitimo ang'o? An an nitiere owadwa moro kanyo mane kona ni an koro title mane omiya ne en minister mar Home Affairs. Kaloro nitie weche go mag ichiew gokinyi to gima okwongo iywecho. Eh, En yweyo compound, en yweyo compound. Nikech an adongo ka nyimine ga osewuok, osewuok dala koro wan ka wan kacha irakori gi tich. Eh, koro mano kasetieko ywecho eh, library to anyona wuon ka ni high school. Eh, kata ka ne nitie eh, primary, primary kata koro kosetieko to ing'e ma, ma, ma holiday mano mar Christmas. Eh, najatugo ga weche mag Christmas play gi nyuol ruodhwa. Ma itugo e kanisa. Eh, watugo e kanisa. Koro mana dhi act kacha kaka Kaisar Augusto ruodh jo-Rumi. To be nowache gi dholuo mamit. Eh, to tugo 24th gotieno, mano Nanga Parish, Kisumu kacha. Koro adhi practice kacha, bende in mtoto misa ka, irakri gi weche moko man ka, idhi timo limbe. Eh, limbe mag wede bende ne tin. Eh, jonyuol moko be thoro ni holiday ochopo, water nyithindo gidhi obed kumoro. Bende ni gimoro makare. Ang' ipenja ni jolony, ma gin godo e e kidieny to anya paro ni somo bende ne nitie. Nyamera ma japuonj kona ni bed ka, koro idwa timo chemistry gi kwano. Koromo saa aboro, osiepe kobiro manyi, wacho ni in absent. Eh, ang' idhi bang'e. To kare isomo asoma e ot ka. Eh, to bende gikonyo nikech kitieko kidonjo tam, iwinjo ka in gi moro manyien man japuonj cha ok okoni e skul, to nitie ng'ama okoni ka intiere dala. Koro en kinde moro nyakwar Ramogi Ajwang' ma kata in bende ka intiere dala kata gi owadu, nyaminu, inyalo mako lwete Ipuonje moko ariyo adek ka gintiere. Ka jogo matimo penj bende wakwayo ni gibed kod hawi maber odiochieng' ma kawuono. Chak tudi kodwa sani nyaka giko. Tudi kodwa e mbui wa duto mago mag Ramogi TV. Yudowa e mbui mar X, Facebook kaachiel kod mano bende mar YouTube. Yudowa Ramogi TV. Tudi kodwa wabende SMS line wa moyaw en 2 3 6 0 0. Tudi koda e mbui meka duto te bende e Facebook, X kod mano mar Instagram gi TikTok. Yuda kacha Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ajwang' an bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook, ibiro yuda Joyce Oduor, X kaachiel kod TikTok gi Instagram ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma en En Rupiny. Rupiny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Honourable members, the ayes have it and the motion is passed. And, and the governor stands impeached. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders. The Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP. Hizo lanes zina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hooking there. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza othich oko e apis kendo e tielo mar ariyo. MCAs ma Meru ogoyo ombulu mar thicho Gavana Kawira e apisno ka gitude gi ketho tieng' abiriyo moriwo koda ka tiyo marach gi omenda mag jopiny Tiyo marach gi teko kata mbi mare e apisi mare to kod dhi ataro gi chik mar od buch kaunti no kanyakla kod doho. MCAs 59 mane rikni e od burano ogoyo ombulu mar golo Mwangaza e tich ka MCAs 10 to ne olewo ma ok ochopo. Spika ma Meru Ayub Bundi koro ni kod thuolo mar seche 47 mano 48 mar chwalo ripot ne spika mar od buch Senate Amason Kingi ne ikruok ne senators bende goyo ombulu mar reso gavana kata gole e apisi. Okil mar Kawira Mwangaza Danston Omari ne rik osechiwo milome mar kwedo okang' mar MCAs sundo ni nyaka gol mana Mwangaza e apisi. Honorable Felix Kithinji Mwirigi. I vote yes. I vote yes. I now direct that the clerk reads out the results of the vote. In the House, we have 59 members. 59 have voted aye, nay, 0. Honorable members, the ayes have it, and the motion is passed. And the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thank you. Jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino osingo tero ng'ur e doho mar ywagruok ewi ng'eto mar doho masani oketo jodak ma Njiru kod Kibaji ni mar kuonde ma gigede iyango ni gin lope mosenindo Greshon Kirima. Luoro ma kamano okwako koda ka jodak ma Choka, Mihango kod Kirima. Kata kamano, jodakgo wacho ni gin gi ikore bedo e winjruok kod familia mar Kirima. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka ndalo medo medore kaka wich bar kuom jodak ma Mihango, Choka, Njiru kod Kirima medo gidore bang' doho miyo gin nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar higani mondo gidar, nono tibiro thulgi gungo gungo kod tinga tinga. Na iende kwa mheshimiwa so that Ng'eto mar doho ma jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri to kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino koni gibiro dhi chwalo ng'ur margi e doho mar ywagruok mondo chak go tarubin nyadiriyo. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders, because this is a human right issue. Kuapili hiyo kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuapil, si ndio? Na ni kwa nini mimi nasema tuapil ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaafektiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Jood burago mane otimo romo kod jodak ma Midhiero Juko e kuonde chung' od bura kaka Embakasi East to kod Kasarani ochiwo kwayo ne sirikal mondo odonjre e wachno ni ma sirikal mar Kenya Kwanza ni kod mise magero ute ma nengogi ogonyore ne jo Kenya. Hii mambo tutaisuluhisha, maanake mambo ya shamba ina mambo mengi zaidi, lakini tutaisuluhisha. Tunataka tuombe ule upande mwingine ya Kirima's family wakubali waje kwenye meza, maanake hii serikali imekuwa ikizingatia mambo ya affordable housing. Serikali wanasema wanataka wajengee wananchi manyumba. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kama ile nyumba ambayo ishajengwa na watu wametumia mamilioni kujenga hizo manyumba, then tunabomoa hizo manyumba. Serikali lazima ijihusishe kwa hizi mambo. Na niwaambie ni kwa nini. Saa zile watu walikuwa wanajenga, serikali ilikuwa, si ndio? Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Serikali wenyewe lazima wakuwe kwa hiyo meza kama hao. Shamba zote Kenya ni za serikali, si ndio? Dago kata kamano to lero ni giikore mar bedo kod winjruok e kod familia mar Gerson Kirima Ponono gidwaro chudo. Tungekuwa na manyumba tunakaa vizuri, hatungekuwa hapa. Tulijikuta hatuna mahali ya kukaa, mwingine hana pesa hata ya kulipa nyumba, akasikia kuna mahali anaweza kuja na ajenge kanyumba aingie. Ndiposa tukasema asante kwa wale hata walichukua, hatuwachukii. Na sijui kwa nini tunarudi kuambiwa ati tutabomolewa manyumba, ati manyumba ingine ikuje ijengwe. Sasa manyumba hiyo itajengwa, si ni watu watakuja kukaa? Si hata sisi ni watu. I am talking to you, Honorable William Samoei Ruto. You have the capability of coming to us at a time of need like this. A phone call from you can save millions and thousands of lives here. Leo wanaishi na wanaendelea na familia zao, aishi na wasiwasi. Mheshimiwa, tangu hii order itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Magi timore ka familia mar Gaston Kirima to pok ogolo dhogi ewi okang' ma gidhi kawo e ng'eto mogol kod doho moyango ni gin e weg lope mosekelo ywaruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho otero jalweny e gwenge ma Kapindasam e kaunti ma Baringo kaluwore kod monj mar jokuo jamni manyotimore e tesend obila mag Majoni makono kendo chwalo rakruok nyaka e skund primary ma Kapindasam. Okang' ma kama okaw mar neno ni arita obedo mongirore e kindeni ma jopuonjre ikore ne penj ka jotelo makono onyiso bad migawo mar arita mondo onon ndek kalapapla moro mosebedo ka fwayore kuono e gwengego kata e gwengego e ndalo manok mokalo. Ndalo achiel bang' jomaundu manyayo kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak rakore kod obila mag Majoni e gwenge ma Kapindasum. Rakruok manyochwe nyaka e sikund primar ma Kapindasum. Jolweny ma pacho ka oter e gwengego mar neno ni chenro mag arita odok e wang'e ahinya to e kindeni ma jopuonjre ikore ne penj. Magi timore e kinde ma jakom mar komiti mar weche mag arita e od bura mamalo Gabriel Tongoyo otelo ne jotelo mag Baringo e romo kod apisa mag arita e kauntino kaka yor manyo yore ma inyalo tiek godo maundu. It is something that must be investigated. Na kama kuna watu walihusika, regardless who they are, we don't have sacred cows, they must be brought to books. We are all aware that the president has put a very clear roadmap and plan on police modernization, where our police officers will be enabled to tackle and able to address the issue of attack from the criminals. Jotelogo moting'o seneta ma Baringo William Cheptumo, jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren kod jaod bura mar kaunti ma Baringo oseyo apisa mag arita kuom golo weche ma opogore ewi monj manyoro. Mimi naomba hivi kwamba operation ianze. Haijafanywa operation sehemu hii, hatujafanya operation. Sasa mpaka bandits wanatufanyia operation, na sisi tulikaset ili operation ifanyike, lakini sasa tumekaset operation ifanyike, lakini badala ya operation ifanyike, then bandits wametufanyia operation kwa kaseti men yetu. Bwana Commissioner, and I'm happy our NIS man is here. I want to demand from here today. We cannot be in a country where we are able to discover all these issues and we are not able to reveal who these people are. I am calling for thorough investigations. The criminals are daring the government. They are daring the security because now kama operation ingefanyika wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU? Jotelo nyiso piny owacho mondo onon ndek kalapapla moro mawachore ni osebedo ka fuyore e gwengego mar ng'eyo gima dipo ni omanyo. Kuna chopa ambaye inatembea hapa na ilikuwa imeshuka hivi majuzi na ikawacha mambo yake inashuka katikati ya bandits, na hiyo chopa huwa inashukanga, ni kawaida yake. Na tumesema, tumeambia serikali kwamba fuata mwenye chopa na mupate mwenye chopa na tuhakikishe kwamba naye amekuja kuandika statement. Na hii chopa ambaye inashuka mahali kasete ya serikali, na ni chopa ya kibinafsi na sio chopa ya askari ya Kenya. E kinde ma piny owacho kod jotelo medo keto kenge mag manyo kaka inyalo tiek monj nyandwat mar Hoho mar Okak. Luoro medore e gwengego bang' arife manyayo kuo jamni nyomonjo gweng'no otieno ma piny orugodo kawuono, ka County Commissioner ma Baringo Sangolo Kotwa osingo ni gitimo duto manyalore mar tieko chuth jokuo jamni ma osebedo ka sando jopiny e gwenge makono kendo neno ni penj maduong' otimore maonge kod ng'ikruok moro amora. Tumeimarisha usalama na watafanya mtihani hapa ili tuone kwamba kila kitu iko sawa. Wakati ya shida ya jana huko nje, wakora waliweza kuharibu stima. Stima jana tukuwa nayo, but we have called Kenya Power. And currently they are putting back, back the power. Ka koro penj madongo ma pacho ka mitimo e giko higa kayo machiegni, geno mar jopiny kaachiel kod jopuonjre en ni piny owacho biro chopo singo mare mar keto arita mongirore ne jopuonjre ahinya to nyandwat mar Hoho mar Okak mar neno ni jopuonjrego timo penj maonge kod ng'ikruok moro amora. Jaod bura mogwel kod duond bura mar Jubilee Sabina Chege gikone to othichi oko kaka jaleg wi kweth manok e od bura. Chege ogol e lemono tok ywaruok mapek neno e kind kweth Azimio kod spika Moses Wetangula, kama ne Wetangula ne odiro okang' mar wilo Sabina Chege kod jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje e bwo daraja. Mark Mwenje koro biro konyore kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. The Jubilee Party is hereby recognized as a parliamentary party within the meaning of Standing Order 20A. Consequently, the Honorable Sabina Chege, by virtue of the written support of 21 members out of 28 members of the Jubilee Party in the House, is allowed to perform in the interim the role of the whip of that party in the House. I wish to thank you for finally effecting the communication from my office regarding the change in the holder of the office of the Deputy Minority Whip. Can then the Honorable Mark Mwenje, as a member of the same Jubilee Party, be a whip in Azimio One Kenya coalition if Jubilee pretends to have left the Azimio One Kenya coalition? Jaod bura mar kaunti ma Siaya koro oywa ng'ich ka giwacho ni onge pogruok moro amora ma gin godo kod Gavana James Orengo. Ma e kata obedo ni MCAs moko wacho ni nitiere weche mag orak moko ma apis gavana pok otimo kaka ne giwinjore gino ma gimedo ni nyalo rocho dongruok e wards maggi. Chris Owino kolonwa wachni. Popni chal ni duogo kendo e kaunti ma Siaya. Tend kaunti no kod od bura mare wachore ni chalo kama koro awayo dhi jogore kod lak. MCS mane Ramogi TV olosogo ne onyiero weche madhi mbele ni chalo ka gima gilieko ni ginyalo chwalo e od bura paro mar thicho gavana Orengo e apisi. To koro waneno gima timre, but so far rumor madhi around about assembly planning to impeach the governor, not at all. My government marwa, we will always give them easy time to work, and if in case of such a dream, that will be a very pipe dream that cannot be realized as for now, because there is no major reason for us to do that. Kad bed ni ng'ato moro kod wach governor to kanyal ng'eyo to gima ng'eyo kuma wantie ni ne kad bed ni ng'ato kod wach to da winjo, nikech ka ng'ato dwaro gimoro kuom governor mamare ka en MCA modwa konyogo jopiny makare to governor odagi, nyaka iwinj kobadho gik ma dhano nitie. To so far kuma antie tanyalo wacho ni pok awinjo ka ng'ato obadhoge kata nok odwar governor kata nodwaro gimoro kuom governor to governor ok omiye. Otia to medo ni pogruok manenore e kindgi sani kod governor en mano mar pok mar omenda magiwacho ni biro konyo e chwalo dongruok e wards maggi, to moloyo e kindeni ma koth oselandi ni biro medore e pacho kae. Concern marwa en ni mondo mi kaber to wach mag contracts obed expedited, nikech ung'eyo ni nyiwacho no wach mar El Nino mabiro mbele kae, and koro around December ng'en process mag procurement kanyaka sani pok gigo rumo. By the time a procurement rumo, we have got the statutory period monego bed ni itieko eka tenders bed awarded. That takes some time. Maling'ling' ma waseyudo kata kamano wacho ni chal nitiere orak moko mag kaunti ma jo od burago dwaro mondo gavana omigi. Ma osekelo fwere e kind apis gavana kod MCAs, ka moko bende wacho ni jatend migawo mar omenda e kaunti no Bernard Omolo ema ochung'negi e dhood orak go. The implementation of these projects are by the accounting officers. There is no way the governor is involved in implementation of the projects. We have given the budget lines to different departments. It's upon those departments to procure rightfully in line with the law. Jo od bura mag kaunti ma Siaya kod gavana e kinde mokalo osebedo katiyo e twech achiel, gino ma jopiny osebedo kawacho ni chal ka gima od bura mar kaunti no ok ti tije e yo makare, kaluwore ni onego bed ni gin ema gigoyo kogno tij gavana kod kaka otiyo ne jopiny. Wuok tich jumani, MCAs wacho ni yande ne giromo kod gavana James Orengo e boma ma Kisumu. Romo ma giwacho ni ne en mar galamoro mar wilo paro to ok mar keto gavana e orindi maliet kaluwore kod gigo ma gidwaro ni mondo otimnegi. En adier ni nyambe ne waromo gi gavana to ok ne waromo otieno. Otieno nonwang'o ka wan e romo. Tiende ne en romo mane dhi nyime to yware ma nyaka ochopo sama piny ochido kawaida kaka unyalo yalo bura ma salew. Koro bang' romo to watieko bura to kila mtu odhi ode kata dalane. An MCA nyo yiera to nyo yiera ka gavana i executive kanyo. Josiasa gin mana wan kod gavana. So nitiere moko mwarado to koro wago mbaka kaka josiasa. Even discussions on the future of our governor kaka an ODM member ma oyier gotiko to an jagoro mar chama mar ODM, we will meet and those are now processes outside the normal running of the government. So sama nyo watimo magi nitiere meeting moko mwaradogo kaka jo party to kod governor marwa. E higa achiel nyaka ne gicham muma, MCAs ma Siaya osethicho oko mane jatend migawo mar pi e kauntino Julie Caroline Onyango kaachiel kod jalup gavana William Oduol e dwe mar auchiel higani. Kata kamano, Oduol ne ores kod od bura mar Senate mane owito oko paro mar gole e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok ne apisas madongo e migepe mopogore opogore mag tend kaunti no. E lokruok ma kamago, Wanga odaro Jack Obonyo ka ogole e migawo mar uchumi mag nam kata Blue Economy kendo chwale dhi bedo apisa maduong' e migawo mar ohala kod kembe. Judith Omboka owuok e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto kendo dhi e migawo mar pur. Joshua Orero ema koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar dongruok e alwora mar nam kowuok e migawo mar ohala. Samuel Orero owuok e migawo mar pur kendo dhi bedo e migawo mar keyo pi e puothe irrigation. Dolphin Ochere owuok e migawo mar somo kendo dhi e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto. Kennedy Ojala ma osebedo kaka apisa matayo jokanyo kata stakeholders koro dhi e migawo mar mwandu manie lowo kod uchumi e yor lony kod ka thuolo mare ikawo kod Maxwell Omenda ma osebedo e migawo mar somo. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki koro chwalo kwayo ne od bura mondo mi sirikal thuolo mar chwalo obila ma Kenya ne dhi keto kwe e piny Haiti. Penjo osebedo mathoth kowuok kuom jopiny kendo manyocha miyo doho ochungo chenro no. Jood bura ne obago kata ne obedo gi thuolo mar twak ewi okang' ma kamano ka kweth makwedo sirikal omedo mako chung' motegno ni ok gipuodho dwaro mar sirikal tero obila Haiti. Komite mar od bura marango weche mag arita kwe ni kod thuolo mar nyaka tarik 8 dwe manyien mar chwalo ripot ewi penjo manitiere kotenore gi chenrono mar tero obila 1000 Haiti ni dhi kedo gi kweth mag njore. I hereby refer the memorandum to the Departmental Committee on Administration and Internal Security for consideration. The committee is required to consider the memorandum jointly with the relevant committee of the Senate and submit its report to the Houses of Parliament on or before 8th November 2023 to allow for a timely disposal of this matter. Thank you. We never appropriated any resources to deploy forces outside of this country other than what we approved for the Kenya Defence Forces in the DRC. Therefore, if we are deploying our police service to Haiti, who is going to pay for the bill? I am waiting for the committee to deal with that question and tell us whether we need to appropriate more resources or whether someone else is paying, because if it is a UN mission, then the rest of the world should be able to pay for our servicemen. We have got no capacity as a house to authorize or purport to authorize the National Police Service, which is not a security force as contemplated under the Constitution. So I want to plead with you, before the matter is seized off by the committees, the relevant committees, that you do reconsider the message and come back with a considered ruling on the matter I am raising, because it is of immense public interest. This House can only act in accordance with the Constitution. Ndalo dong' matin ne 5 to penj madongo chakore e pacho ka. Jokanyo mag sekta mar somo koni ikruok makare oseketi kod jopuonj matayo penjgo bende osepogie kuonde ma onego gitiye. Kata kamano, kaka Judith Omondi lero, riwruog jopuonj mar KNUT obwogo kawo ondamo mager poni duol matayo penj e pacho kae odeko kod chudo mar jopuonj mabiro tayo penjno. Wawinjane. Juma dhi karumo kendo wuok tich okayo machiegni. Penj madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag somo e counties ma opogore opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E kaunti ma Homa Bay, komishona mar kaunti no Moses Lelan oyango ni e skunde te mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti no, kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208, ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e kaunti no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penj e sub-counties te ma Homa Bay, kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is the domain of the TSC, and this process already has been concluded. And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. Kaunti ma Bungoma, director mar somo koni giseiko apisa duto mag penj ne kawo otese mag penj diriyo odiochieng' kaka ne ochik kod migawo mar somo. The second paper, which has always given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center, that the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT, Collins Oyu, obwogo kawo ondamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae KNEC, poni ok gichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' sa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi Ajwangi lipot mar Judith Omondi ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano wang'isi ni chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono igi lacha. Tok mae tang' wadhi e nonro mar gazet. Kata kamano we asomane moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama wantiere live. Ogwena Elias wacho ni Cleophas Oluoch kod Joyce Oduor anenou achiel kachiel ka an paw ndege Kadem kae. Moses Bolo wacho wuod Apondo Kojwach watching live. Barack Otieno kata wuod John the Explorer wacho nanenou makare ka an Kakamega County. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho noyawre uru kanyo Joyce Oduor asemolo e ru piny kanenou makare. Piny oru koro wan mana e yie kaka odhieno. Mamis Boy wacho ni Ramogi TV following from Kisumu. Diana Peter bende wacho ni Ramogi TV ler kabisa. Anenou achiel kachiel ka an Nairobi. Wuod Millicent bende wacho ni following from Kisumu County. Nyakwar Ramogi Ajwang' med chwalonwa paro ni mopogore opogore kotudore kod chenro wa duto mag odiochieng' ma kawuono. Ang'isi ni tok weche manyien to Cleophas Oluocha biro bedo katayi e nonro mar gazet. Cleophas, gazet e waselidho matin gigo ma gazet okete gazet kawuono. Kata kamano inyalo mana medo nyisowa ni weche mamage kata wechego omi pek nikech ang'o okinyi ma kawuono Cleophas. Aya, weche mantie kar kanyo koromo gi Jwang'. Daily Nation ang' wayude mano e e-paper mare mano odiochieng' ma kawuono. Wach mantiere kar ka ma mar Nurdin Haji e ite mar 7 nitiere miyo ma koro bedo achiel kuom mine matin ahinya mantiere mano e kuku mar telo mag jogo machwalo arita kwe e pacho kae. Nyadendi niluongo kanyo ni en Miss Agnes Shikuku, en e jalup Nurdin Haji. Mago achiel kuom lokruoge ma bende nitiere kar kacha ka NIS mano nitiere kar kanyo kaachiel koda ka jal machielo ma makoro bende okwa okon kanyo mondo mi okwa ng'uono ne jayal bura kata magistrate. Koro en bende okone ni otim kamano kaluwore kod weche ma bende wacho ni gin ataro mar chik kata weche moko ma ok ni kare manonyiso magistrate ma kamano e bura ma koro bende omako jatend migawo mag weche mag omenda machon mano nitiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' kaachiel koda ka weche mamoko mag tuke ma bende omi pek kar kae iwacho ni ero Manchester United achako gi Arsenal. Aya, Arsenal and Manchester United bende iwacho kanyo ni make bold statements mano ka gintiere kacha UEFA Champions League kaluwore kod loch maggi. Mago nitiere kar kanyo kaachiel koda ka gazet mar The Standard bende koro iwacho ni Maguire and Onana help Manchester sing redemption song. Ging'e redemption song Joyce. Iwacho ni mane ma koro wacho kanyo madhi kochopo e mountain top to koro kacha bono mana ka gik moko bende timore mana mabecho. Mano gik mathoth mantiere kar ka. Ng'eni Philip Bomani Cleophas dong' ang'eyo ni mago duto wabiro bedo kwa lidhe gazet nikech wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to waduogo kod nonro mar gazet kod Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor. Pod ija Arsenal? Pod aja Arsenal pok awuok. Piny ka ondik ni it is so sweet to trust in Jesus. We wadhi e yueyo mondi nyakwar Ramogi Ajwang'. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Anto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ok inyal uso usa randomly ma ok i-record piny. Mano you don't know whether you are getting loss or you are gaining. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Nyakwara mag Jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar kae. Nonro mar gazet bende koro osechako sani gazet mar Daily Nation ni ka asekoni ka poth alidhe atieki ka an gi Joyce Oduor Joyce wantiere ka koro gi gazet mar Daily Nation. Wach mana koni ka ni nitiere e ite mokwongo ni iwacho ni e ite ma koro nitiere kar ka achiel kachiel ni koro dhi chalo nade mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel ang'e ni ang' in gi paro mantiere kar ka iwacho ni Nurdin Haji en osebedo koling' e yo machalo nade ang'e ni mano nitiere kar kanyo ka wanya nene anena mae kaka ochal mondi wanana wiye kanyo weche mag Sabina Chege bende kaka omake kar kanyo mar Kawira Mwangaza bende nitiere wiye kacha mar Nurdin Haji nitie kar ka kaachiel koda ka weche mag ohala ma bende wacho mag business nitiere mano mawacho ni pek mar ngima omiyo sikul moro kanyo oloro chuth mano ka nitiere buo Nairobi kar kae ka nitiere Eastlands koro gin wacho ni jonyuol koro kona kona kacha ni ero wan waloro tiende nang'o ka gigo duto bende waneno kacha kotimore achiel kachiel mago e weche mantiere kanyo e gazedni mano mar Daily Nation. Cleophas, weche mopogore opogore omi pek e gazet kawuono to aneno ka wach mar Nordin Haji ema bende koro omeny kanyo e yo maka nikech wang'eyo ni Nordin Haji nolokne tich kowuok kaka jatend miga, mano jatend jomin buche e doho nyaka e bad migawono mar mano mar National Intelligence Service. Nyaka sani koro osebedo kotiyo nade mano kochakore dwe mar auchiel ma bende koro noyiere e lemo ma kamae mano mar Director General mano mar National Intelligence Service nyaka sani wacho ni nitiere wanyalo wacho ni nitiere lokruoge mopogore opogore ma bende osebedo kotimo. Wang'e ni jo National Intelligence Service gin wanyalo wacho ni gin obila ma bende ng'weyo maling' ling', gin jogo miluongo kanyo kod dho ngere ni ginyalo bedo kaka spies ka matiende ni ponono ka nitiere gino motimore ma ok ni kare to gin ema koro ging'weyo mar mondo mi ginyiedh adiera e lela. Mano emomiyo gazetni koro temo menyonwa nikech wang'eyo ni kinde ma kinde mokalo chien e kinde mane Nordin Haji ne en DPP nwaneno ka buche nichwalo e doho kacha to nwathoro nene mang'eny ahinya. Kata kamano nyaka nobed jatend NIS wanyalo wacho ni osebedo kolal kuom kinde manok ma, moko matin. Koro kata kamano be osebedo kotiyo e yo makare kose oyo? Aye wacho ni mago be nitie kacha rapim mopogore opogore mantiere kidhi e ite mar abiriyo ema ibo yude sigana ma kamano ka koro nitie lokruoge mopogore opogore ma bende osekelo kar kanyo mano ka gintiere kanyo kod Agnes Shikuku nitiere mano machielo mamiyo machielo mapod nitiere kar ka miluongo ni Purity Musikonte Masikonte mano mantiere kar kanyo mondo mi ang' wane ane mathoth mantiere e wiye kanyo. Iwacho ni magi lokruoge mabiro kaluwore ni ma en jakuodh wach ma iye ahinya ne mar jatend piny Kenya. Iwacho ni ma en President's Chief Whisperer. Iwacho ni In inya bedo kikuodho ga wach. Koro sani nitiere chief whisperer mano mar jatend piny Kenya. Warang aranga piny kae nitiere weche ma bende koro koket kar wach ni at a glance. Women picked for key positions. Mago joma mine ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni ondike kae ni the first female deputy spy chief. Kaluwore ni ponono joma mine pok ok osene komako lemo ma kamago. Matiende ni wanyalo wacho ni en okang' makare ahinya ma sani koro Nordin Haji okawo mar neno ni ponono e migawo ma sani koro otelone oketo ji maromre, obed ng'ama miyo, obed ng'ama dichuo, mar mondo mi ji duto otine jo Kenya e yo maromre. Cleophas. Aya, nyakora Ramogi Jwang' mano nitiere kar kanyo. Weche mamoko mapod nitiere kar kanyo, ang' walore kar kanyo mondo mi ang' wane ane matimore e ite ma iye. Kata kwarango gi mos mos mana e ite ma iye kaka magi dhiye, iwacho ni ero nitiere gik mage manotimore kacha ka otenore kod weche gi mago mag thieth. Ma en survivor. Wang'e ni dwe mantie ni Joyce en dwe no ma idhialo kendo iingo mano kansa no mano mar thuno ma bende nitiere gino ma ne otimore kendo iwacho ni noyude gi kansa. En sigana mondik kar ka Kalume Kazungu ma bende ka irange kar kanyo entiere gi mano ite mar ariyo owacho ni twin blow, my husband left me after I lost my breast to cancer. Mano bende nitie kar kanyo. Gin gik mage mantiere golo akweda kaachiel koda ka mamoko bende mapod nitiere kar ka. Iwacho kae ni nyadendini ma bende iluongo kae ni Shumi Abdalla Bakari ne en jahigni 53 e seche ma bende ne oyude kod kansa mano mar thuno. Kata kamano nyaka sani koro ojahigni 63, to bende nonyuole Tanzania. Kata kamano nyaka sani ojadak Malamu. Noloso kod gazetni mano mar Daily Nation. Kata kamano Cleophas wanyalo neno ni en gino malit ahinya. To apano ondike kae ni twin blow. Kaluwore ni kansa mar thuno en kansa ma koyudi godo, mar mondo mi jomoko ores ngimage, mar mondo mi tuo mar kansa no kik negi, ikawo ga okang' mar mondo mi ong'ol oko ponono thuno achiel ma kata kansa omako. Mano emomiyo nyaka sani koro nyalo bedo ni ne olalo thunde achiel to chako lalo nyaka jaode. Mano emomiyo gazetni apani koro oketo thuon wach kae ni mano mar twin blow. Kaluwore ni olalo gik moko ariyo, olalo jaode to olalo nyaka thunde konchiel. Kata kamano nyaka sani koro gino mwanyalo jiwo Cleophas, wang'e ni tuo mar kansa en tuo ma koyudi godo to ok ochuno ni mar mondo mi itho. Gima duong' ma kinde duto ijiwo jopiny mar mondo mi wadhi e menyo mapiyo. Pile pile wang'e ni dwe mar 10 ni en dwe mano mar kansa mar thuno. Joma mine kaachiel kod joma chuo onego bed ni ijiwo mar mondo mi ichop e od thieth kacha otimni menyo gino miluongo ni screening. Ponono koyudi kod kansa no chon, inyalo chak thieth mapiyo. Kotiek thieth mapiyo, kata kochak thieth mapiyo to nyalo konyo e reso ngimani mar mondo mi kansa no kik dag ahinya e ngimani. Mano e wach ma bende ponono nyalo konyo joma mine ahinya ahinya gi sani. Aya, erokamano ahinya. Joyce Oduor, sigana no bende yude kacha ite mar ariyo nyakwar Ramogi Jwang'. Ibed ane kod ng'eyo ni kanyo to en ang'o matimore kar kanyo. Mano e ite machielo kar ka, modhi tung' kanyo ite no mano mar adek. Ite mar adek, nitie sikulni. Joyce jogi oyud iwacho ni flat footed. Ne ok ging'eyo ni gima kama dhi timore. En ang'o ma otimore ne skul mosebedo kacha kuom thuolo mar higni 30. Ka sigana mondiki nyakwar Ramogi Jwang', ma en skul miluongo ni East End Junior Academy Limited. Mano gino mantiere kar kanyo ma bende osebedo kacha ka sikul no nitiere Outer Ring, mano mantiere Tena Estate, mano buore Nairobi kar kae. Ote no kaka ondike kar kanyo. Owacho awacha ni owuok kuom directors ka dhi ne jonyuol kata jogo ma bende rito nyithindo. Ondike kanyo ni closure of East End Academy for good. Iwacho ni sikulno osebedo kacha kanochake higa mar 1993. Kendo koro higa mar 2000 bende nitie kacha ne gitimo penj margi mano mar KCPE mokwongo. Kendo giwacho ni thuologo duto kinde ochopo ma koro bende jogo ma bende koro osebedo kacha katayo sikulni mano kotelne kod weggi Mr. and Mrs. Munyambu. Mano ma bende koro sani nitiere higni mohewo 70. Koro kinde ochopo ma koro bende iwacho ni thuolo mar timo ohala e piny ka bende e Kenya ka bende koro bedo kumoro ma matek ahinya. Iwacho ni pok obedo negi maber. Mano bende koro pressure bende odonjo ne directors e gigo duto ma koro bende giwacho ni oyo osetimore koro skul nyaka to lor. Mae gik mantiere kar kacha koro jonyuol nyaka pangre manyien. To Cleophas, weche ma kamagi adier adiera en kaluwore kod pek mar uchumi. Wang'e ni skunde mag ji giwegi kata skunde mag private ginyalo bedo ni yes gin skul, gipuonjo nyithindo e yo makare, kata kamano mago gin ohala mag jomoko. Nyaka sani kineno kaka skundno memo man bende ne gigolo, giwacho ni nyaka sani lwasi mar ohala osebedo marach ahinya. Mano emomiyo koro wan kaka directors mag skulni wakawo okang' mar mondo mi walore. To bende kaluwore kod duol ma bende ochung' ne skunde mag ji giwegi, mano Kenya Private Schools Association, skunde mag primary mago maderom 400 mago magin private oseloro mano kata nochunogi mar mondo mi gilor e higa mar 2021. Mano e kinde ma bende tuo mar COVID-19 nomuoch e pacho kae. Gino ma bende ne omiyo jopuonjre 56,000 nodong' kama tek kaluwore ni kolor skundi to koro in kaka janyuol nyaka koro ichak e square zero mar nyiewo uniform manyien kaachiel kod gik manyien mag somo e skunde mamoko. Nyaka sani bende nitiere skunde moko ma bende ne oloro. Wang'e ni skunde noloro kuom thuolo moro matin e kinde mane COVID-19 omuoch e higa mar 2020. Mano kochakore tarik 16 dwe mar 3 kendo ne giyepo tarik 19 dwe mar 10. Kata kamano nitiere skunde moko manolor. To adier adiera Cleophas, kaluwore kod pek mar ngima ma sani koro pod imedo idhe pacho kae, skunde moko wacho ni gisebedo ka gipuonjo adiera to kata kamano gi run at a loss. Onge ohala moro amora magiloko. Kaluwore ni skunde mag ji giwegi onge pesa moro amora magiyudo kuom sirikal, to jonyuol bende kale matek. Seche moko giyudo pek kata e chulo school fees e wang' sa, gino mamiyo skul ok nyal dhi mbele e yo makare. Pek mar ngimani, ponono mae skul mokwongo loro sani, wanyalo neno kata ponono higa manyien, nitiere skunde moko ma ok nyal yepo. Gin bende ginyalo wacho ni aa, wan koro muomowa, we walor ohalawa ni, watem ane ohala machielo nyalo dhi kodwa maber. Aya, nyakoro mogi jogo mantie kar kanyo pek mar ngima kaachiel koda ka pek mar timo ohala pacho ka. Nitie sigana ma koro indiko kar ka ni ma en jata tije mano mar doho ma pacho ka, mano Judiciary Chief Registrar Anna Amadi. Koro kwayo kata odwaro mondo mi bura mano matude kod iwacho ni en lal mar omenda kaluwore kod singo mane ochiw ni dhi us mula. En mula moro ma bandia ma bende iwacho kanyo ni ero kata en mano mane ok ochop kare e deal machalo kamano, mano ma bende kambi moro mantiere e pinyno mantiere Dubai bende koro ne ochwalo ng'ur ma kamano ka ne Amadi kaachiel koda ka Brian Ochieng' ma wuode ma bende idonjo ne gigo e wechego mag nyiewo mula maromo kilo 1,500 mano higa mar 2021. Ji mamoko ma pod nitiere e burano oting'o kacha Andrew Njenga, mago mano okil kaachiel koda ka okil machielo mano Adrian Topoti, kaachiel koda ka Daniel Ndegwa Kangana mong'ere kanyo kaka Daniel Muridhi kod Edward Taylor ma bende ong'ere kacha kacha Mboroda ma bende Sakor. Wacho ni kama gintiere kar kanyo gitemo mana neno ni bende giyudo winj madwarore mano ka gintiere kar kanyo. Kamachielo e ite mar 4 bende ang' warangane kar kanyo Joyce, nitiere sigana no mano mar Sabina Chege ma bende wacho ni Uhuru Jubilee Allies bende koro get the last laugh as Sabina Chege hosted. Kinde koro chopo jogo ma koro nitiere e telo no mano mar Jubilee bende koro nigi mor ahinya. Giwinjo kanyo Sabina Chege bende koro gol kaka jaleg kweth manok. Joyce winjo wach mar jaleg no, iwacho ni whip itero gi mana kama kweth no dwaro mondo mi gichope. En kare koro kanyo Samson Mwenje bende kod bedo kacha e thuolo mano mar donjo e lemo ma kamano. Akia ni koro wach mar Jubilee ni ema akia ni iwacho ga gi dho ngere ni he who loves last, last, laughs best. Matiende ni jo Jubilee ma ponono koro yudo nyiero mogik to gin ema koro ponono nyiero mamit moloyo moko go. Kata kamano ang'e ni mae osebedo ywaruok ma koni kod kocha. Wang'e ni Sabina Chege ne oloko chung' mare mar siasa. Mano emomiyo ponono duond bura mar Jubilee owacho ni aa, kaluwore ni koro niseloko chung' mari, koro wan bende ok wanyal yie mar mondo mi ibed dhi mbele kod lemo ma kamae. Kata kamagi magi mana weche mag siasa. Bura noseng'ad odiochieng' manyoro. We koro wane ane ni Mark Mwenje to koro biro bedo katimo tich ma kamano, mano mar bedo minority whip e yo machalo nade. Aya, sigana nitie kar kanyo koromo gi jwang' ite mar 4, ibiro yudo ni ng'e bed ane kod ng'eyo. Wadhi adhiya bathe kanyo kendo e ite no mano mar 5. MCAs 59 kuom MCAs 59. Giduto mane gintiere kar kacha Joyce. Gigo ombulu mar thicho oko Kawira Mwangaza kendo E tielo mar ariyo. tielo mar ariyo. Cleophas en wach malit ahinya kaluwore ni nitiere gik mopogore opogore ma podi gimedo seyo godo Kawira Mwangaza. Wang'e ni e, dwe mokalo mano ta, higa mokalo dwe mar 12 MCAs go bende ne othicho Kawira Mwangaza oko. To nyaka sani iwacho ni mano dwe mokalo mano higa mokalo noyudo ka osemana bedo dweche 3 kende e apisi. Nyaka sani koro ero koro MCAs 59 duto oyie mar mondo mi othiche oko. To Cleophas nyalo bedo ni ponono Kawira Mwangaza ok osebedo ka tiyo kodgi e yo makare. Adiera adiera kwaneno kata kit kaka MCAs odiochieng' manyoro nomor tok thiche oko e apisi. Nyalo bedo ni ponono tudruok ok osebedo makare. Kata kamano MCAs 10 nok ochopo kacha mar mondo mi kata mago mane ok dwar mar mondo mi othiche oko gin kende. To kwang'iyo bura 59 gi 10, 59 ng'eny moloyo 10. Ero koro speaker mano mar od buch county mano ma Meru nitiere kod seche 48 mar chwalo ne Amason Kingi e Senate kacha mar mondo mi jo Senate bende koro lute ombulu kotudore kod thicho oko e apisi Kawira Mwangaza. Wang'e ni higa mokalo Senate ema ne orese. Kata kamano wang'ni wakia ka Senate bende koro biro ng'ado bura ni wan bende we koro wathiche oko Jomeru obed kod governor manyien kata deputy governor ema koro obed governor kose koro ang'o mabiro timore. Kata kamano ang'e ni mano achiel kuom weche mwabiro bedo ka wanono kata waluwo ne nyakwar Ramogi Ajwang' achiel kachiel mar mondo mi wabi wang'e ane koro ni Kawira Mwangaza fate mare en mane nyaka sani koro. Cleophas. Aya, mano kama gintiere kar kanyo kowuok e mano ma Mwangaza ka warangane ite machielo mano mar 6. State 6 MPs nod. Koro idwaro jood bura mondo mi koro owachane ni ero wayie koro giwuogi gidhi e pinyno mano mar Haiti. Mano kama gidhi tere wechego mag obila madhi duoko kwe e pinyno ka girakore kod jonjore ka giketo kanyo ni gidhi bedo adi 1000 madhi bedo oko kanyo mondo mi ang' wane ane ni kanyo to koro gidhi chalo nade mano ka gintiere e pinyno mano mar Haiti. Jatend piny Kenya bende picha nitiere kar kanyo gino mopogore kod kata sigana mantiere bathe ka to kata kamano komiti mar od bura bende koro ni nyaka gi dwe mar 8 tarik 8 dwe mar 11 tarik 8 mondo mi koro gichop ane winjruok ni kanye ma koro gidhi bede ka gichung' kanyachiel. Kata kamano wang'eyo ni ywaruok osebedo ma koni kod kocha ahinya ahinya e kind jood bura mano kaluwore kod wach mar tero obila 1000 kowuok e pacho kae mar mondo mi odhi orakre kod njore e pinyno mar Haiti. Ang'e ni penjo ma koni kod kocha osebedo ka wuok oko Cleophas kaluwore ni kata e pinywa mar Kenya kae wang'e ni ok osebedo kata nitiere gwenge moko ma nitiere nok mar arita. Mano emomiyo kata jood bura osebedo kod pogruok e paro ni ang'o momiyo Kenya ka nitiere gwenge moko ma nitiere kod nok mar arita. Ang'o momiyo koro Kenya dwa dhi konyo piny machielo. Donge ber mondi ka ikuongo iloso odwa kae, mano odwa ma piny Kenya, mar mondo mi ni kwe obede makare eka wachwal kony ne pinje maoko. Kata kamano wang'e ni doho to podi ochungo mano chenro mar golo obila 1000 e pacho kae kadhi e pinyno mar Haiti mar mondo mi okonyre e rakruok kod njore. To an korka kora Cleophas kuom wacho adiera onego bed ni ing'iyo chal mar arita e pacho ka. Ok apar ka piny Kenya ponono nitiere kod obila ma wanyalo wacho ni ging'eny ahinya ma gin excess ma koro nyaka gol agola moko kae odhi orakre kod jonjore e pinje maoko. Onego kuong los odwa kamondi wabed kod kwe e yo makare maonge monj ma kinde ka kinde matimore gweng' moro amora e pacho kae eka wachwal kony ne pinje maoko. Aya, nyakoro Ramogi Ajwang' mana giyude kar kanyo e ite no mano mar 6. Nitie sigana mamoko ma pod nitiere kar ka. To ang'e maber ni Joyce e ite mar 8 nyakoro Ramogi Ajwang' odhi osomane kanyo weche ma otenore kod duoko lobego mago mag piny owacho. Mano state has recovered grabbed forest land in Ngong, mano bende nitiere kar kanyo Ngong Forest. Kaeto ite mar 10 nitiere how court ruling took apart woman's 20-year investment. Higni 20. Mano ite mar 10. Wan kode. Aya. Wanyalo wacho ni Cleophas en double tragedy. Nitiere miyo moro kae, mano Miss Christine Lona. Nyaka sani koro kwaneno kata picha moket kanyono, oting'o oboke mopogore opogore mag mwandu ma entiere godo, mago properties kata lo ma entiere godo, lo ma bende ne entiere godo mano Mavuko kocha, kaachiel kod mago ma entiere godo Njiru. Ka bende nyaka sani koro wang'e ni doho nosemiyogi nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar mondo mi jodak ma Njiru odar kanyo kigin, kok kamano to gin bende mwandu maggi ibiro bed ka iketho kata ibiro muki kaka nwaneno e gwengego mag Mavoko. Miyo ni anyalo wacho ni nyaka sani koro entiere kod achiedh nade kaachiel kod kuyo nikech ok nyal bedo abeda Cleophas kata obedo ni en coincidence. Wang'e ni buche ma kamagi nong'ad ndalo mopogore opogore. Mag Mavoko nong'ad mopogore mar ni lo ma Mavoko no en mano mar kambi mar simiti mar Eastland Portland Cement. Kata kamano kuro noseyude lal. Njiru koni bende ponono ginyalo yudo lal. Kata kamano waseneno ka jotelo mopogore opogore Cleophas owuok oko mar mondo mi otem okwa sirikal mar mondo mi odonje wachni nikech adier adiera e kinde mag nyiewo lo chenro mag sirikal bende nyaka lu mar mondo mi omi ng'ato ang'ata oboke mayango ni lobno mare. Jotelo mopogore opogore mago mawuok e gwengego mag Embakasi osewuok oko mar mondo mi gitemane mar mondo mi gilalre kod kata oganda kata anyuola mag mosenindo Greshon Kirima mar mondo mi winjruok obede. Bende jodak ma Njiru kono adier adiera Cleophas gisewuok oko mar mondo mi giwinjre, giseyie mar mondo mi winjruok obede. Ka bende giwacho ni wan kata koro ka inyalo usnwa lobni kendo e tielo mar ariyo. Ne gisenyiewe mokwongo, sani koro giyie ni wanyalo nyiewe kendo e tielo mar ariyo. To yienwa uru yie mar mondo mi wamed dak kae, wabwa chul omenda. To en okang' makare ahinya kaluwore ni jogi gin jogo mosedak kanyo kuom higni mathoth. Moko kuomgi ong'e ni kanyo e kuonde ma gigede. Kodargi, onge kuma gibiro dhiye. Moko kuomgi osebedo ka ywak matamra gi nono. Aseng'iyo kadak e oda, ere kaka koro adhi chako chulo kendo omenda mar ot kata rent. Onyalo bedo achiedh nade kaachiel kod kuyo kapo nono winjruok ok obedo ma wane gino manotimore Mavoko ka koro timore Njiru koni. Onyalo bedo gima lit ahinya Cleophas. Aya, entiere kar kanyo koro moke jwang' gi weche mamoko ma pod nitiere kar ka kiwacho ni e ite mar 17. Ang' wadhi kanyo machinglo mantie kanyo kato bang'e ang' watiek atieka gazet gi kanyo ka waneno ite mokwongo mano mar The Standard. Joyce, gima ang' ineno kar kae e ite no mano mantiere ka. Nitie dhiang' moro kae ma en dher chak ma bende osenyiedhe kacha ma chak owuok te ma moko opukore oko. KRA ogo chonge piny madho chak mane ndoo to wacho kanyo ni mos wan pok wachoko, ok wachopo kata target mane oketo mar choko. Mano e kama gintiere. Wiye to oso kanye? Oso e ndoo, en ometho. To godole. Wacho ni en nitie kanyo omadho chak ma chak moko opukore piny to osuru gi bende chalo ni nitiere okebe mang'eny ahinya ka kata ndope mang'eny monego bed ni ipong'e. To ineno kaka dhiang' no be ng'iye. To Cleophas dhiang' no ng'iye to dhiang' odhero, dhiang' ool, ochalo dhiang' mapok ochiemo. Kaluwore ni mar mondo mi dhiang' obed modhero kamano mwanyalo kata neno nyaka ng'et dhiang', nyalo bedo ni dhiang' no ool ma koro oketa notim nang'o to koro penjore ni ng'ani ok nena kata oroma. En pod odhi adhiya mbele gi nyietho kata chak pukore piny, en onyiethe nyiethe nowinjo maber. An to koro ahinyora koni. Ero sani koro denda osejwer, adong' mana ng'ete. Tapa ni magi machinglo ma kamae wanyalo wacho ni gin gik matimore e pacho kae. Dhiang' ma kamae nyalo bedo ni gin jo Kenya. Sani koro ijuogowa osuru mopogore opogore. Waduono, dendwa rumo, ofuku wadhi maonge gimoro amora. Kata kamano, KRA to rama rama ni a pok oromo. Nyaka dhi adhiya mbele gi nyietho. Aya, nyakora moge jwang' mano e wach mantiere kar kanyo ite mar 17 ka irango mathoth mantiere kar kacha ite mogik ma bende otenore kod twak madhi bedo odiochieng' ma kawuono ikruok ne piny ochalo nade, ywak mag jopuonj, MPs kata jood bura bende koro kono duolno mochung' ne penj KNEC. Owacho ni you must do this to curb exam cheating. Gik monego bed ni itimo. Ang' waranga ne bende osetim gi e yo moro makare ma bende ang' warange kacha ite mogik wacho ni kanyo oting'o nyaka gimed kwan jok ma nono penj kata markers mago mag penj kaachiel koda ka nyaka gichul examiners on time kaachiel koda ka chulo jogo machwalo arita bende wang' sa kaachiel koda ka jogo machwalo arita nyaka kuonde mitime penj nyaka gimed kuonde ma inone penj gi nikech koketgi kuonde manok ero wacho ni mano bende kuma ma gik moko timore ma ok non e yo makare. Nyaka gigol capitation chon. Nyaka gitim gik machal nade bende two batches go bende ok ni kwanyo gi diriyo. Nyaka kwanye mana dichiel. Mago kama gintiere mago wechego mago mag kwanyo penj kaachiel koda ka DCI nyaka mago mag CA bende koro nyaka Bed moikore mano mar chiwo ng'ur moro amora ma gintiere godo po nono ka gineno wechego mag kuo mago mag penj. Joyce. To Cleophas wang'e ni higani nitiere jopuonjre ma bende derom milion kata mohewo milion 3.6 ma bende biro bedo ka timo penj. Obed mago penj mag KCPE, penj mag KCSE kaachiel kod KPSEA mano ma higani. Kwan no thoth ahinya, omiyo onego bed ni ichwalo makare okengego duto ma bende nyaka sani koro jood bura dwaro mar mondo mi kuo mar penj kik bede. Wang'e ni tok penj duoko mag penj mag higa mokalo notim nonro kendo nonyiedhore e lela ni nokwal penj. Wang'e ni kwalo penj ok en gima kare, omiyo onego bed ni dino rode duto ahinya ahinya mago minyalo din mondo kik wane kuo mag penj e penj ma higani. Aya, nyakoro Ramogi Jwang'. Gi sigana no bende e wiye kanyo ang' irang ane kaka Man U notimo gi Arsenal gigo duto mopogore opogore e weche ma kamagi. Joyce, ang'e ni sa oseromo, wendo osechopo e studio kar ka, onego bed ni wachako twak, to daher ni wamul amula kata wane ite mokwongo mar gazet mar The Standard. Ondik kanyo ni The Flying President. Jatend piny Kenya osewuotho machal nade? Aro donji. Pod imedo mana none ni pinje mage moselimo. Mano wanya nene kanyo e ite mokwongo gazet mar The Standard. Iwacho kae ni nyaka sani nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto ohero wuotho kata dhi limbe pinje maoko. Kata kamano iwacho ni ohero ahinya ma nenore ni ok onyal ponono kowinjo awinja ni nitiere opportunity kata nitiere ponono chance moro matin mar mondo mi odhi kumoro to ok onyal koso ma ok odhiye. Mana kaka wasewacho ni nyaka sani osedhi e limbe pinje maoko nyadi 38 ma en nyadi mang'eny ahinya. Kata kamano weche ma kamagi nyaka koro onego bed ni wanono ni e kinde modhi e limbe pinje maoko bende nitiere ber moro amora mokelo ne jo Kenya. Wang'eyo ni ka jatend piny Kenya William Ruto dhi e limbe e pinje maoko, Cleophas ok odhi kende. To pesa ma bende gitiyo godo en taxpayers money, mano pesawa wan kaka jochul osuru. Pesawa mathoth tiyo to ponono usuru to pod imedo mana imedo mana juogwa. Jotelo ema ponono winjo maber ka gidhi e limbe pinje maoko. Kata kamano ang'e ni koro onego bed ni ichako non ni limbe kodhi ber mane ma ikelo ne jo Kenya. Ponono kata kodhi kuro kwayo hola en hola mar pesa adi to odwa konyo ja Kenya mani piny kacha e yo machalo nade. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 2 Cleophas. Aya, koro ka iwacho ni jatend piny Kenya oselimo pinje 38 e bwo thuolo mosebedo e apis higa achiel gi dwe moko e wiye kanyo. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ondiki e gazet mar Standard kae ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne olimo pinje 53 e thuolo mar higni adi? 10. 10. Tiende nang'o kwanene kar ka? Mano ting'o trips maromo 151 mano e piny mangima. Nodhi nyadi 20 e pinyno mar Ethiopia Addis Ababa. 11 nodhi Kampala. Tanzania kod Rwanda nodhi kacha nyadi 10. Kae to bang'e nitiere nyadi 7 manodhi e pinyno mar Amerka, nyadi 6 manodhi e pinyno mar South Africa kod mano manodhi e pinyno mano mar United Kingdom kod nyadi 5 manodhi Zambia. Gigi biro mopogore opogore. Jatend piny ka jatend piny nigi gigo momanyo. Jatend piny Kenya kata sani nyocha ka ne nitiere pinjego mag jo Arabu. Ero koseduogo gigo podi nitiere kar kae. Queen To Cleophas kata we mano monde. Aya, kwang'iyo kae iwacho kae ni moko kuom pinje ma bende kata jatend piny Uhuru Kenyatta mane en jatend piny Uhuru Kenyatta nohero limo ahinya. Iwacho kae ni ne en Belgium, China, France kaachiel kod Southern Sudan kaachiel kod chula mano ma Barbados. Mago e kuonde ma bende nohero limo ahinya. Kwang'iyo kuonde ma jatend piny William Ruto oselimo mang'eny kata nyadidek e thuolo mar ndalo mosebedo ko odhi e pinje maoko. En wanyalo wacho ni Ethiopia, Tanzania, Uganda kaachiel kod United States mano piny Ingereza. Burundi kaachiel kod France kaachiel kod pinyno mar United Kingdom bende oselimo nyadiriyo. Kata kamano aneno ka France en a common factor ka. Kaluwore ni France bende ponono nitiere ber moro ma kata tudruok moro ma gitemo mar mondo mi gilos e yo makare kind piny Kenya kod pinyno mar France. Aya, pinje moko ber jatend piny Kenya Ruto osedhi dichiel. Belgium, China ero chak nure kar kanyo. Mane Uhuru Kenyatta bende odhi, nitie mano ma Comoros, DRC, nitiere machielo bende Djibouti, Egypt, nitiere Eritrea, Germany, Israel. Mozambique, Netherlands, Rwanda, Senegal, Saudi Arabia, South Africa kod Southern Korea, Switzerland kod mano ma Zambia. Mago duto pod nitiere kar kae. Omedi kanyo koro mondo ijwang'a ibed ane kanyo koro imiyi thuolo mar neno gik mopogore opogore mantiere kar kae. Sa osekalo dakika apar tok sa achiel, yona mondo watieki kanyo koro mondo ijwang'. Som gazet, sana sana gazet mar The Standard ka ang' iyude, iloke chien kamae, ijahera mar Manchester United, ibo neno Onana god chien kanyo nitiere iwacho ni it is so sweet to trust in Jesus. Jesus ma giwuoye ka en Jesus ma jatugo ma ja koso en Jesus, Jesus, Jesus. Mano Gabriel Jesus, mano ma jatugo mawuok e pinyno mano mar Brazil to gocho ne Arsenal. Gimomiyo koro inyalo gen kuome ahinya gi Arteta. Sani koyudo injury tiende nang'o? Warito neno kanyo e kinde mabiro. Arsenal osedhi higni 6 kapok otugo tukego mago mag Champions League. Tiende nang'o? Welo osechopo kar ka, aloro gi kanyo. Erokamano Joyce Oduor kuom bedo e gazet okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' nakelonu ma gazet. Pod aduogo gi twak mokwongo. Luonga ni Cleophas Oluoch, jakisumu kanyo kwar mokew Nyakach Sango. Oriti masani, kik ilok channel, en mar Ramogi TV kinde duto. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Nilikwambia mara ngapi usipost hiyo video? Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on Viusasa. Thoth ranyisi ma ne oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedo ni in kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adni buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Tich ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar Pok Opogore ka osir gi bengi mar Equity. Jo Equity nariwrago e grube, ne wan e group, adhiga e puonj pile ka pile, Friday ka Friday ka giluongo puonj. Tiegruok margi osemiya ang'eyo kaka anyalo sevo pesa kod kaka anyalo loso gimopogre gi gima asebedo kaloso ma ji oseneno pile. Pok Opogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakar mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Habari yako Susan? Nzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are our winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakora Mogejwang', chenro mar piny koro nitie kar twak mokwongo dwaro ni mondo wabed ane gi twak manyalo bedo ka wasomo paro ma kae gi ka. Chenro mar piny Nyakwar Mogejwang' kawuono wadarangane ywak mag jopuonj motelo ne penj en mane to dwaro maggi debed ang'o. Japuonj en jalno maseto penj, japuonj seto kendo dhi nono penj ma kamano. Ka osenone centers mopogore opogore ma koro jood bura bende koro kwayo KNEC mondo mi omed ane kwan centers go mago mag nono penj mondo mi oduok piny kuo mar penj. Kotenore kod wechegi mag ikruok ne penj, Nyakwar Mogejwang' bende nyaka wang'e ni penj ma kamagi ichwalo e sikunde kawuok e gwenge moko maboyo ahinya. Chal mar arita kwe gin mage? Chudo gi itimo gi e yo machalo nade? Chudo mag examiners kaachiel koda ka jogi bende marito penj itimo giga e yo machalo nade? Odiochieng' ma kawuono antiere kae kod jopuonj ma bende gintiere e riwruoge mopogore opogore mago mag jopuonj pacho kae madongo, mano moting'o KNUT kod mano mag KUPPET. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jalup jagoro maduong' mano mar KNUT. Antiere kode e studio marwa ma Nairobi kar kae, mano Hesbon Otieno. Adamiye thuolo mondo mi omos ogandawa okinyi ma kawuono karwake ni machiegni chenro ma kawuono. Hesbon, machiegni. Erokamano ahinya osiepa Cleopas. Amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru kendo amor mondo ayud thuolo mondo abi e studio kendo mondo wakete wabed e twak malong'o ni e weche mag penj. To be akawo thuolo ni mondo akwa ng'uono makende ne nyithindo madhi timo penj higani e klas 8, nyithindo madhi timo mar klas 6 to gi joma dhi timo form 4. An wuoda ni e klas 8, koro an be an achiel kuom jonyuol manigi nyithindo madhi timo penj to en klas 8 mogik. Koro amor gi rwak mumiya makende. Erokamano ahinya. Ng'e maber mar bende en penj mogik mano mar klas 8, mano mar KCPE. Odhi bedo e yo machalo nade? Mano kama kirange, ma en penj mosetim kuom higni buora, bende osekelo lokruok mopogore opogore. Ka en e lot mogik matimo KCPE e pacho ka, omi paro machalo nade? Kang'iyo kama nochakore higa 1985, ne ji nigi geno kabisa e weche mag lokruok mane wadonje 844 system. Nikech chon ne wan e system machon mane ji timo penj mane iluongo ni CPE. To kane wadonjo e penj timo KCPE, ne waneno ka nitie geno nikech nitie subjects mane okel manyien mane nyalo tiego nyithindo korka bedo gi skills mopogore. To muda mosebedo timo penj ni nolokore mobedo gima koro nok nyal kelo value, nikech no okelo gimoro ma niluongo ni competition e iye. Koro sani kaka nyocha wabiro gi system manyien miluongo ni competency based curriculum, ma koro wadonjo e assessment be ma nyithindo ma KPSEA dhi timo higani. Ka watieko gi KCPE manitie, wakwa mana ni nyithindo madhi timo KCPE okaw akawa mayot ni en aena penj kaka penj moro amora minyalo tim, mondo kik gibed gi pressure moro ni maybe ni gin e lot mogik matimo penj, mondo gine ni future gi nyalo kethore ka dipo ni ok gitime maber, nikech onge nuoyo kata onge dok chien, nikech mae piny mogik. Gikaw akawa ni en penj kaka moro amora ma ginyalo timo, to gin gi geno nikech ang'e ni sirikal osetiyo matek mowacho ni range mar time ma wan godo sani nitie gimiluongo ni 100% transition, ma skunde mag secondary oseikore ne kawo nyithindo te madhi timo KCPE. Koro wan wakwa akwa ni nyithindo obed gi chuny mokwe, gidhi gitim penj. Gin ema giketo historia, nikech gin ema giloro chapter mar KCPE. To mano bende timore e kinde moro ma waneno ka sirikal osebedo ka dhiro mano kokalo kata tend migepe mopogore opogore. Kane Fred Matiang'i nitiere e migawo mar somo, waneno ka mosenindo Ngire George Magoha ne nitiere kar kanyo migawo mar somo. Waneno kata ka Machogu bende odonjo e toke kanyo. Dhiro kata dwaro ma gidwaro en ni jogo mawuok e klas 8 giduto giyud thuolo mar donjo e skunde mag sekondar. In wacho kacha ni 100% transition. Bende iparo ni odhi chopo kare e kindeni, kata bende osega temo kata chopo e kindego ma koro kata piny ni rumo mano mar KCPE mogik? Isewacho ni ok ginyal nuoyo kata ok de gidog chien. Gidhi yudo thuolo mane ma koro dhi nyime ka moko kuomgi okalo, moko bende ne dier mar timo maber moingo gino ma gidhi timo sani? Program moseket e higni mosekalo, kwang'iyo ndalo mane ma Fred Matiang'i nokawo gine migap mar somo, to gi ndalo magoha, ne gitemo kabisa ni mondo skunde oyaw thuolo mang'eny mag make sure ni gin gi classes moromo mondo transition obede. To gi skunde moko mane bed ni nigi boarding facilities, ne giyawo ni mondo gibed gi day wing, mondo nyithindo te motimo penj kik bed ni iloro negi oko. Koro aparo ni mano plan ma pod nitie nyaka sani, nikech ka dipo ni nitie rem moro ni nyithindo ok dhi yudo thuolo e classes ma ginyalo dhiye in the transition, nyalo bedo gima tek kabisa ne nyithindo ma ok dhi yudo thuolo ma kamano. Lakini kwang'iyo higni mosekalo, transition osebedo abeda maber. Wanyalo wacho ni pok ochopo e 100%, lakini en a range moro between 80 to 90% transition osebedo maber. Moko mosebedo ka ok yud thuolo mar dhi e secondary school bang' timo klas 8, openings boseket mang'eny mag nyithindo dhi e kuonde mag tiegruok mondo giyud kata skills moko kaka technical institutes manitie. Moko osebedo ka kawo nyithindo maybe kata gi marks moko matin, tek ni onyalo timo certificate manyalo konye e ngimane. Erokamano ahinya. Ng'eni mago kod mathoth mondo dhi bedo kwaloso kiny ma kawuono kore kod sigana ma bende waluwo kendo waiko gi e yo makare kod jofwambo magwa man gi lony mar ariyo e wechegi mago mag somo. Bende wamedo mana somo paro kawuok kuom jokanyo ka wachoko duond bende kawuok kuonde mopogore opogore, to ma bende ok ang' chop kare nimar nitie penjo mar KCSE ma bende timo, to riwruogno mano mar KUPPET bende osebedo kacha ka golo duondgi e gino mane giher ni mondo mi otim e yo makare. Antiere gi thuolo mar bedo kod jagoro mano mar KUPPET e bade ma Kisumu, japuonj Zablon Awange. Oyawore ahinya kendo machiegni Ramogi TV kendo odiochieng' ma kawuono wapora ne wacho weche magi mag somo ka wantiere kodi e kaunti ma Kisumu. Mos oganda luo okinyi ma kawuono kaeto imiyowa pachi ni ikruok ne penj ni bende un kaka jopuonj ka irange gi jok ma bende telo gi kaunti ma Kisumu kod alwora mar Nyanza misebedo kitudi godo ochal nade kochopo nyaka sani? Erokamano, akawo mos Cleophas. Mosna koro gi migosi Hesbon. Ne wan kode last week e kamoro ni KICD kane watwak e weche mag funding omuom mabiro e skunde. To sani Kisumu kae waneno ka skunde oselor nikech wadwaro prepare for exams mabiro next week. Sani nyithindo duto manie klas 8, klas 6 gi 12 sani gin tayari mar timo penj mar national exams KCSE, KCPE gimoro mar klas 6 miluongo ni assessment ni. Koro jopuonj be waikre mar rito penjno. Jopuonj mar head teachers iluongo ni center managers gi deputy center managers be oseiko chenro mar rito penjno mondo nyithindo otim penj maber ae wa submit to Nairobi mar marking. Koro ok anyal neno ka gik moko otimre marach. Skunde olor maber wigini to Ministry of Education kokadho ka CSO mano curriculum support officers be oseyiero supervisors gi invigilators. Magi jok madhi kawo penjgo to rito penjgo kuonde mopogore opogore e skunde mopogore opogore. To nitie ywak moko 2 3 moko ma wadhi wuoye kawuono. To kata kamano waparo ni sirikal kokadho kuom migawo mar somo biro loko 1 2 3 mondo penj ma higani otim maber, particularly korka klas 8 nikech mae e penj mogik mar primary ma KCPE. E higa manyien jok manie klas 7 madhi e klas 8 ok dhi timo penj ma KCPE. Gin gidhi bedo part of the CBC man junior secondary school. Koro Kisumu kae wachiewo maber, waneno ka nyithindo dhi e school, gitimo finishing touches gi revision, nikech wachre ni kata kipuonjo maber to kitimo revision onge gima isetimo. Koro wan waiko rito penjno, bang'e to wabiro nono kaka jopuonj. Erokamano. Japuonj Awangi kendo lere yo makare. Ang'e nang'o wayudo thuolo mar mondo mi wawinj ane ywak maduong' to koro gin mage. Nyakoro mag jwang' nitie sigana moiknwa ka kotenore kod ikruok ne penj mano mabiro e kindegi ma koro jopuonjre bende nitiere kar kae. Maikore ne penj mano mar KPSEA grade mar 6 kaachiel koda ka klas 8 ma bende koro okayo. Machiegni are juma manyien penj ma kamagi chakore Nyakwar Ramogi Jwang'. Nyaka sani wawinj ane sigana man losnwa kanyo kod jafwambo marwa Judith Omondi kotenore kod ikruok ne penj kaachiel koda ka ywak mag jopuonj madongo kata e kindegi ma koro oganda ikore ne penjni. Juma dhi karumo kendo wuok tich okayo machiegni. Piny madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag somo e counties ma opogore opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E kaunti ma Homa Bay, komishona mar kaunti no Moses Lelan oyango ni e skunde te mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti no, kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208 ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e kaunti no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penj e sub-counties te ma Homa Bay, kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is a domain of the TSC, and this process already has been concluded. And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. Kaunti ma Bungoma, director mar somo koni giseiko apisa duto mag penj ne kawo otese mag penj diriyo odiochieng' kaka ne ochik kod migawo mar somo. The second paper, which has always given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center, that the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT, Collins Oyu, Obwogo kawo ondamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae KNEC poni ok gichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' saa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, SG winjo kaka owacho kanyo. Collins Oyuu, omiyi paro machalo nade? Ma en winjruok ma jopuonj bende onego bed ni donje, ngima japuonj e kinde ma inono. Kendo kata ka bende ne warango gazet mano mar Daily Nation, tung' kanyo ahinya. Ne nitie gino mane gilose, mano kotenore kod wechego mag monego bed ni itimo mondo mi penj kik kik tim nade, penj kik kwal. Kendo maka achiel kuom gigo mantie ka wacho ni capitation ogol chon, ochul joma seto penj e yo makare, ochul apisas mago mag arita kwe e yo makare bende chon kaka dwarore. Diwach ang'o kotenore kod sigana ni bende ikruok ne penj gima jopuonj bende dwaro? Mokwongo amor kawinjo ka jagoro maduong' mar union jatenda Collins Oyuu ka chiwo twak mane ogolo e weche mag jopuonj mochung' ne penj ni mondo ochulgi pesa gi e kar kare ma kik bed ni olewo ka gisetiyo tich ma gitiyo. Mano gima ber to kanang'iyo gima ne sirikal wacho e weche mag keto programs gi ni mondo ging'i ane ni to penj ibiro chung' e yo maber. En gima long'o kwang'iyo ni japuonj mochung' ne penj en japuonj ma ngimane sani nie wawacho ni kind akuru gasumbi nikech ka dipo ni penj odhi marach ok odhi kare to oface gimiluongo ni interdiction kata riemb tich nikech sani ng'ato ka ng'ato darubini ne ni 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 penj itime yo manade to jomochung' ne penj chung' ne penj e yo manade ka dipo ni nitie dictation mar kuo moro to japuonj ni nie hatari mogik. Emomiyo japuonj manie high risk kaka wawacho sani jopuonj nie high risk onego bed ni ka gitiyo tijni omigi lwasi maber manyalo miyo gichung' ne penj e yo malong'o. Achiel kuom lwasi gi ni gin gibed gi surety ni ka gitieko rito penj tichungo ichulogi e wang' sa nikech daily rates michulo kata jopuonj ma timo invigilation en siling 400. Komiyi siling 400 daily jopuonj madhi tiyo to ichulogi kuom ndalo 3. Maybe head of iluongo ni manager mar school station exam manager mimiyo 600. Komiyi 300 400 e ndalo 3 mano siling 1200. Ka siling 1200 komiyi koketi ni itieko rito penj to idwa rito kuom dweche 6 kata 7 kata higa mangima kapok omiyi siling 1200. Aparo ni mano gima ok chiw motivation malong'o. Koro kata pesa michiwo ni be wawacho ni onego bed ni obedo reviewed mondo ging'i ane nikech siling 400 ni osebudho kuom ndalo mathoth. Jopuonj gi gichiwo pile ka pile gichulo transport ma terogi kuonde ma gidhi time invigilation, gidhi time supervision. Gichulo transport pile ka pile. Ti transport oidho ma kata 400 no ok nyal bed transport kende otieko pesa no. Inyalo yudo ni services ma koro gigolo en chal ka gima gitiyo nono. To gitiyo gi transport ni to ok chulgi, ok duoknegi pesa ni in good time. To ng'urni bende usegachwalo kumoro po? Wasechwale kata Kenya National Examination Council ong'eyo nyocha be namor ni director mar Examination Council Dr. David Njegere nyocha ogochona kowacho ni giwinjo maber ng'ur mwaseketo kaka jotend jopuonj union to gin be giyie ni pesa matin ma gichiwo ni osebudho kuom muda monego bed ni sani itimo review mondo ging'i ane ni to economy masani nikech pesa ni ok waluonge ni en chudo en stipend manyalo miyo iwuok e odi tidhi ichung' ne penj. Onego bed ni sani ging'iyo ni ngima ma sani nikech higni 10 mokalo mane 400 ni oketi. Kiwang'iyo economy ma sani 400 ni ok rom. Mondo ging'i gi review mondo ging'i ni to sani kata ka gichopo kata 1000 per day nyalo bedo maber ne japuonj. Kendo mar ariyo, pesa ni seche mitieko tich ne onego bed ni miyigo mondo idhi ing'i godo kata weche moko kata kidok ot bang' tiyo tijni to nyithindi kata jogi nyalo winjo maber ni ya giwinjo mor moro ni baba kata mama nodhi e tich otiyo tij penj tich maduong' motiyo ne Kenya tich e kiwango ma kama. At least okelo sukari moro kata okelo mogo moro ji winjo maber. To kikete orito. In fact an amor gi jopuonj nikech jopuonj gi kaka higa mokalo noketgi girito nyaka July. To mano ok omonogi kendo dok ni mondo gidhi gitimo girit penj. Pod sani gin agina ready ma kata kiny ma jo KCPE to gi KPSEA timo rehearsal. Ibiro yudo ni gin e school kendo giiko nyithindo, iyudo ka giiko desk everything. An gi first hand experience nikech awacho ni an gi candidate. Ma gik mane gidwa ni mondo watim ne nyithindo gi wasebedo ni waiko gin gokinyi kiny ka gichiewo tiyudo ka gisetiyo tijegi giikore maber. Koro jopuonj matiyo gi that kind of effort onego bed ni sani sirikal oseng'eyo ni pesa gi monego bed ni chulo gi stipend no oikore in good time. Mane wach ma wacho be mane gima Collins wacho maber to amor ni parliament committee be ne onyiso ministry ni mano onego bed ni timo mondo lwasi mar timo penj obed e yo mayot. Omenda machalo kama michulo ne jopuonje ichule kowuok e KNEC koso owuok komane mabiro nyalo miyo lewo ma kama nitiere. Po nono ka otere e dul machielo mondo mi ochuluge onyalo biro e yo makare. Ing'e ni chon ne jonyuol chulo pesa e mfuko gi pes penj ne gichudo. To sani kane wachako sirikand Uhuru Kenyatta kane odonjo ne sirikal okawo kata ting' chulo pesa mag penj. Mano nyiso ni koro pesa ni onego bed ni owuok kuom treasury. Treasury ema nigi pesa ni. To treasury ong'e ni budget higa ka higa penj idhi tim. Koro excuse moro ni pesa pok owuok e treasury mondo obi e gine docket mar Kenya National Examination Council mondo eka gichul jopuonj. Deko ma kamano ok onego bedi nikech sirikal ong'e maber ni higa ka higa penj dhi tim. Ma ka gisomo budget allocation mar pesa monego bed ni dhi korka chulo jopuonj mochung' ne penj onego bed ni oseket tenge. Moko onego bed ni giwacho ni nyaka warit the other financial year mabiro eka giyud pesa. Kaka wang'iyo higa ma wane ma wadhi tiekoni. Jopuonj nochul July, giko July. Mano tiende niya ni ne girito ni nyaka budget osom eka tima eka chiw pesano. Sani budget manyocha osom pesano oseketi, pesano kik bed ni oti godo e yore mamoko. Nyocha mor ka wan Kise mane wan gi CS Education Honorable Machogu. Nowacho maber ni wang' ni onge lewo gi pes jopuonj ka gisetieko tich tichulogi. Mano owacho ni dare me if you people in the union you should not talk differently. Namor gi wacho mano wacho nikech wan wadea kamana gino ok otim kaka owache no. To ka giikore ma gin gi pesa no to wan wamor mondo ka jopuonj otieko tijgi to chulgi in good time. Aya, iwacho ni jopuonj bende kochul. Mano e mor jopuonj bende jogo ma girito, jogo mantiere e anyuola gi, jogo ma bende ogeno kuomgi de giher mar neno ni adier en tich ma bende kelo yuto. Japuonj Awange, iwinjo kanyo sigana mokel kanyo konya oda Judith Omondi kendo okelo paro moro ni kata ka penj idhi tim, japuonj ok en ng'ano man kod chir kata man gi chia mar dhi tayo penj kata rite kaka dwarore. Geno nitiere kendo osebiw seyo kuom jopuonj moko bende kuom jonyuol kuom mar penj donjoga e kindegi duto. Ywak mar KUPPET e kindegi nyalo bedo mane? De gibed ni gichal gi maka mag KNUT koso gibiro e yo mopogore bende? Japuonj Zablon Awange, koro miwa ane pachi kotenore kod ikruok ne penj ma kama kaachiel koda ka ywak ma jopuonj nitiere godo motelo ne penjgi. Erokamano Cleophas. Adwaro kendo wish the best wishes to candidates matimo form 4. Ma jo klas 12 kata be nyara timo penjno, jo klas 8 gi jo klas 6 ma wuoda be dhi timo penjno. Koro seche mwagoyo koko wan kaka jo union ok ni wan be ok wan jonyuol. Wan jonyuol kendo wan jopuonj. Koro wagoyo koko nikech wadwaro ni gik moko otim yo maber. Korka ng'ur, ng'ur wasebet kwa ng'ur nikech gik moko ok dhi maber. Koro ywak mar jo Kenya National Union of Teachers gi jo Kenya Union of Post Primary, KUPPET, en achiel. Nikech jopuonj gin achiel, to the same teachers go be ma nono penj mar secondary kendo nono ma primary. Higa ni gibiro gi a bit of changes, to mano be wadhi wuoye bang'e. But wang'eyo ni jopuonj osebet ka ywak higa chande nwagoyo mana koko ka jopuonj osenono penj to jopuonj be oserito penj, ose supervise, invigilate to ose examine. Nono oseduogo, results olandi ayanga, nyithindo mek jo klas 8 osedonjo e form 1, gidwa dhi e third term. Nyithindo manotimo form 4 jo klas 12 go, ng'eny gi osedhi e mbalariany, gisetieko semester mokwongo, moko nie semester mar 2. Ng'ama nonono penjno gi ng'ama noneno penjno pok ochul. Koro wan kaka jo KUPPET nwawacho ni jopuonjwa ni ok dhi nono penj this year kok ochul pesa. Emomiyo koro ineno ka migosi Machogu ma en jatend migawo mar somo no assure jopuonj ni higa ni things will be different, gik moko biro lokre, ibiro chulwa on time. Kaka jatelo Hesbon osewacho, mano ok en mshahara, en stipend. To en stipend moro ma is paid, ichule below average. En pesa moro mathin kabisa, ok en pesa moro minyalo geno. To ok ni jopuonj kende ma ywak, wabiro wuoyo kuom jopuonj. Wachakre gi jok miluongo ni center managers. Center manager gi gin principunde gi head teachers. Nying to omigi maduong' ni gin manager mar penj. To kiyudo gimichulogi thin. To ka makosa onenre e center ma gintie no, to gin ema gichulo seche moko gi tijgi. Kata Kisumu kae ndalo moko principals 2 nobedo interdicted, moro nobedo kata dismissed. Koro eka watimo appeal boduoke e tich nikech makosa moro noneno. Koro magi jok ma risk tijegi because of penj. To gimimiyogi be tin. Mar ariyo, nitie pesa moro miluongo ni capitation cha. Sirikal ong'eyo ga ni nitie pesa ma nyaka or e skul at 50%, atamalo 50 first term, second term 25 gi third term 25. Seche mwadhi timo penj this week ni, next week, to iyudo ka pesa manyo or nie en pesa males. Head teachers gi principal oseywagre ni ne gi expect 22,000 to pesa manyo or en 11,000. Koro chenro mar rito penj dwaro ni gik mang'eny onyiew e skul. Giywagre ni pesa ni kaka otin ni gidhi yudo kure pesa moko mondo giik chenro maber mondo penj otim maber. Emomiyo wadwaro ni sirikal ka KCSE pok ochako gior pesa moro manye gidong' no. Hakuna haja mondo gidong' gi pesa yet ging'eyo ni pesa gi onego bed ni donjo e skul, onego bed ni gidhi bedo limited school. Pesa gi be ema iloso godo, ichulo godo suppliers mondo suppliers omed kelo gik moko e skunde kanyo. Koro wawacho ni sirikal otim part ne matero pesa miluongo ni free day secondary gi free primary school miluongo ni capitation oduok gi e school in time mondo penj otim maber. Pesa ni be iminyiewo go chemicals mitimo godo practicals e secondary schools nikech nitie practicals. Remember ni sani penj be osechakre mar projects, music, French, home science. Sani tinde practicals go gi technical subjects go ema ichako ga godo. Gin subjects madwaro pesa mondo nyiew gik moko mitimo godo. Ka pesa tin, principunde madhi bedo head center managers bedo gi shida matek. Then for a long time, iyudo ka jolupo principal gi jolup head teachers miluongo ni deputies nok chulga. Wasegoyo koko mondo gibed considered e chudo ma KNEC miyo nikech gibende idwaro ga gin gidong' e skul. Koro hakuna haja ni iluongo gi ni deputy managers to ok chulgi pesa. Then nitie jopuonj mapuonjo sciences. Idwaro gi ni ka gipuonjo sciences to gin gi classes, onego gibed e school seche mitimo practical mar chemistry, physics, biology mondo gi prepare the laboratory. Wasewinjo cases of jopuonj moko ma osehinyre e laboratory ka gi prepare those chemicals. Kata pes chak monego or ni gimadhgo ok migi. Wadwaro ni jopuonj gi obed considered gi Kenya National Examination Council mondo seche michulo examiners gi jok morito penj gibende gibed factored in kaka jopuonj mano o prepare nyithindo for exams, nikech gin ema gidhi bedo e lab kanyo to gi ensure ni gik manondik e confidential paper cha are onyiew e school, to kosenyiew gi e school to gin ready, materials go ready kendo gin in order, nikech kok gin in order to inyalo tim marach. Seche moko chemicals be inyalo kel marach, ka ndalo moko nokel ma chemistry mane ka nyithindo timo to ne explode. Wadwaro ni insurance be oketi mondo ka such a accident otimre to jogi inyalo chul, nikech it's a matter of life and death. Japuonj nyalo kata tho e iye kanyo, kata nyathi skul nyalo tho e iye kanyo. Koro nitie categories of jok mok chul, emomiyo wagoyo koko ni jogi be ochulgi. Ok en kata delaying kata lewo gi pesa monego bed ni imiyogi, but nitie categories of jok makonyo e skul kae kaka jopuonj mek science e practicals gi ma are not considered, deputy principals gi head deputy head teachers ma are not being considered. And then Kenya National Examination Council onego bed ni bedo gi a pool of their workers moko be manyalo konye, nikech higa ni jopuonj mang'eny ni chunygi osewuok e gol e nono penjni kata e ng'iyo penjni. Koro waneno ka jopuonj mang'eny ni chuno moko ni tuo moko e maternity tichuno gi ni gidhi supervise. Mae timre ka nok ma supervisors noneno, nikech policy mobiro manyien ni jopuonj primary koro ok nyal rito penj e secondary. To japuonj- Mae ne affect areas moko ma kata jo JSS be nitamo, but ne wasegoyo koko bwaneno ka moko jo JSS be oyienigi ni mondo gin vigilate penj e Japuonj. secondary kae. Japuonj Awange, nitiere gino manya bedo kanyo kawacho ni jopuonje gi ichuno mondo mi gitim gik mopogore opogore kapo ni gionge e state moro manyalo wacho ni ginyalo bedo gi thuolo mar timo gino e yo madwarore. Un kaka union ma ponono ochung' ne rito ratiro mag jopuonj e kinde machalo kamagi, ywak ma kamagi nitiere, chudo biro modeko, ichuno gi mondo mi gidhi ginon penj ma kamago. Moko bende kaluwore kod experience margi e nono penj higa mokalo, ok gidan weyo kendo kaluwore gi deko machalo kamagi. Gin okenge mage ma osekawo? Penj tero koro kayo machiegni. Ng'anyo e kindegi ok en gino manyalo wacho ni nyalo konyo. To en ang'o munyalo keto e wiye kanyo mokwongo mondo mi utwage kod sirkal kata bad migawo mochung' ne penj, mano duol mochung' ne penj KNEC kata migawo mar somo, mondo mi ne adier jopuonj bende oyudo ratiro margi. Penjo ma kamano bende ang'e ni Hesbon Otieno ang' bed kaka oduoko mana bang' ka giselere. Koro kar ka nono penj awuoyo about supervisors gi invigilators, to bang'e ka gisetieko nitie gimiluongo ni koro nono penj kata examiners. Higa mokalo cha ne nitie tungni e centers moko, ok kata wach chudo kende, to en kaka iritogi kuonde ma ginone penjno, chiemo ma gichamo, kuonde ma gininde. Ne nitie ywak ni kuonde kitanda moko mane gininde nitie chwarni, kendo nitie kuonde moko mane iwacho ni centers moko karot gi waru ema nipidho gi godo. Koro nikech pesa to oseor maber, wadwaro ni welfare mar examiners ong'i maber. Chudo mar examiners no lewo, to ok en kata ni olewo kende, otin. Koro wan kaka union higa mokalo cha ne waringo wadhi e centers mantie tungni to ne wawuoyo gi examiners go. Shida maduong' en ni examiners nigi contract gi Kenya National Examination Council. Koro seche moko kosebuogi matin to giwacho ni awe aweya wadhi wanon wan ema nyo waginene, wan ema watimo contract ni gi, jo, gi KNEC. Wadwaro ga ni kapok wadhi to wawinjre ni jogi idhi chul pesa di. Kata ni jogi idhi med pesa. Otherwise, idea moro mane gidhi report chande, alafu ichako migi tich mang'eny, to welfare gi be ok ng'i, then union kowuoyo ni kik uchak tich mondi, to gibende giringo kata gidhi a day earlier. Iwacho nigi ni report tarik 27 to gin giseringo gidhi tarik 25. Mano e changamoto or the challenge mwasebedo godo as a union gi jopuonjwa. Seche ma gin gi shida kucha to giywak, to wan bende ok wanyal weyogi nikech japuonj manono penj ka ok en satisfied, ka ok en comfortable kama onone penjno, to ka pesa ne be morito chani dhi lewo, then moral mar nono dhi rumo. Higani Kenya National Examination Council obiro gi method manyien miluongo ni online CP2. CP2 ni tichuno jopuonj te nyaka moko mok dhi nono penj ni mondo o apply digital. Moko dwaro jopuonj yudo mi mana iluongo nang'o show cause why indiko gi barua gimomiyo pok gi CP2. Wawacho kane wapenjo nowachwa ni CP2 no en mar chudo. Ka en mar chudo to ere kaka koro ichuno jopuonj duto nyaka moko mok dhi nono penj kata jok mok dhi rito penj mondo apply online or gibed gi CP2 account. Mano nyiso ni jopuonj moko mok apply CP2 no ka ang' onono penj kata orito penj pesa ginyalo lewo kata ok bi migi ni gin ok gijazo gimiluongo ni CP2 no. Ka pok gibiro gi policy moro onego gi involve the union mondo wane wawach ni waler ni jopuonjwa ni gini en kamae timeuru kamae. It is more effective ka National Examination Council tiyo gi union. Gin rachgi ni ok gidwa tiyo gi unions on issues ma affect members wa. Wan ok wabi ringo from our members concerning chudo kata rito gi nono penjgo. Erokamano ahinya japuonj Zablon Awange. Oduogo e studio kar ka Hesbon Otieno, jalup jagoro maduong' mar KNUT. Magi jopuonj ma bende wacho ni kata achiedh nade mopogore opogore, japuonj katimo tich, wacho ni en tich ma ka itimo tigeno ni idhi yudo yuto mari e yo moro makare. Kendo iyudo ni ma ok chop kare nikech ponono sirkal nitie oboke ma iketo ni ma CP2 no. Koro ka ng'ato ok ogoye koke kata ng'ato ok okete koke, iyudo ni koro omenda ma kamano bende lewo. Ywak gin mage ihie kuom jopuonj ma bende iseloso godo kotenore kod ka nono penj, rito penj kaachiel koda ka kata moko bende masetogi ponono ma gisiko kacha ka giwacho ni aya wan koro ang' watim nade e kinde ma koro wantiere sani. Mokwongo owadwa Awange ne pok ayawi ni oyawore kaka nyocha isewacho last week ne wan kodi to awinjo kitwak maber e yo jopuonj ma nono penj to gi centers ma gidhiye to gi facilities momigi accommodation to gi kaka chalo. Gima ber ma nyocha neno circular manobedo released e weche mag rito penj ne ni centers omedore mag nono penj ni ministry nong'iyo to giwacho ni mondo gimed centers mondo gibed mang'eny mondo kik wabed gi congestion e center achiel iyudo ni giketo jopuonj mang'eny manono penj. To kata accommodation in terms of bed facility ne giwacho ni gidhi ng'iyo ni mondo jopuonj obed comfortable seche ma gitimo nonro mag penj. Aparo ni mano en gima ber ma kadipo ni sirikal otime kaka giwache no, then japuonj wang' ni nyalo bedo gi lwasi maber mar nono penj mondo kadipo ni duoko biro to en duoko mobiro e yo makare nikech jopuonj ne gin comfortable ka gitiyo tijgi. Higa mokalo adwa yie gawange ni ne nitie problems centers moko. An personally nitie center manadhiye to kana achopo e dho gate nayudo ka askaris ng'eny to kana atemo donjo e center to notama ni ok anyal donjo. To gima ne tire e center kanyo ne en mondo awinj ywak ma jonono mane ni kanyo mondo ariwre gi jo ministry mane ni kanyo nikech CS bende ni kanyo to gi PS mondo ane kaka wanyalo kweyo weche mane jopuonj timore. To nolorna oko ka giparo ni anyalo donjo e center no ma kel problem. To wan tijwa ok en ni mondo wakel problems e centers gi. Wan wadwa ni kadipo ni nitie problem moro, challenge nitie, to wadonjo to wakonyore gi ministry mondo wang'i ane ni ywak ma jopuonj manitie momiyo gi gomo ne nono penj ni ere kaka inyalo bedo resolved. KNEC onego ng'e ni wan wan joma konyogi emomiyo wan e union nikech wan e duond jopuonj ni ka jopuonj nitie gi ng'ur moro kata ywak moro to nyaka wadonje mondo wawinji mondo koro kwabedo piny gi KNEC kata kwabedo piny gi ministry to en gima wayudo solution mondo ki lwasi obed maber mar nono penj. Koro mano be onego ng'ere. To jopuonj kaka Awangi osewacho, jopuonj be kik bed ni seche moko gi ignore union nikech nitie kuonde mane wadhiye to jopuonj wacho ni ah, contract ni ne waketo gi KNEC koro un kama udonje ok wane. Onego ging'e ni kata ka dipo ni recognition agreement waketo ga gi Teacher Service Commission to weche mag somo te nikech we are a professional body. Weche mag somo te bed ni gin under ministry bed ni gin under KNEC kata curriculum development wantie nikech mago tije monego bed ni wang'eyo kaka kaka jo union nikech wang'e profession to wang'e gik monego bed ni kanyo. Koro ka dipo ni duondwa dwarore kuonde ma onego bed ni walose mondo jopuonj obed gi lwasi maber, onego giyienwa mondo wamigi advice ma kata ka koro gidhi keto contract gi KNEC to giketo contract ma jo union boyie ni contract no nyalo konyogi. Emomiyo sani kata kanawacho tawacho maber ni pesa michulo gi tin sani ok onego bed ni pesa no bedo the same repeatedly. Kwamedo wacho ma duond KUPPET ni koni, duond KNUT ni koni to wamedo jiwo at the end of the day ministry bro winjo sirikal bro winjo KNEC bro winjo to gibro bedo piny nikech aseng'e ni this is a major debate mosebedo kata jogi be gin gigo mbaka to giwacho ni gin be giyie ni pesa michulo sani tin center manager miwinjo owadwa Wange wacho wachne sani imiye siling 500 center manager ma en principal monego bed ni dhi e container gokinyi gokinyi ka dhi omo penj to kelo penj e school ka risk manigodo to transport ma monego ti godo omiye siling 500 to sani oketi ni obiro dhi e container no diriyo odhi gokinyi to kendo ang' odok saa 8 kodhi kawo penj mitimo saa 8 500 iwe ni pesa en pesa moromo mondo ibed center manager with all those kind of risks to kitime ka for example KCPE otime for 4 days 4 days komiyi 500 mano 2000 2,000 kata transport ka nitiyo gi mtoka ni iwuon mondo idhi kaw penj mano be oromo ni mondo ifuel mtoka ni for 4 days magi gik ma wan godo e conversation monego bed ni jopuonj seche mawacho wechegi gi KNEC kata wawacho gi ministry onego bed ni gineno ni role maduong' ma union timo ni mondo gibed gi lwasi maber mar tiyo tijni koro onego gin be gimiyowa support seche mwabiro gi weche ma kamago seche moko kwanyisogi ni rituru matin mondo watiek twak e wechegi mondo ubed gi lwasi maber onego giwinji mondo girit matin ok ni ok tiende ok ni ni, ni wadwa ni mondo watergi mondo ging'ach ne penj wadwa ni mondo seche ma gichako tich gichak e lwasi maber. Nyalo bedo ni jopuonj po nono ok winje koso en ang'o nyalo bedo ni timore ma jopuonj ma bende gin jokanyo magu to bende nyalo bedo ni jopuonje duto mantiere e skunde gi gin jokanyo mag KNUT by the virtue ni gin jopuonj koso nitie ga andika ma nyaka gindikre to kinde ma ok gidwa timo gino ma KNUT samoro chwalo negi kata paro okenge mage ma KNUT nyalo ga kawo po nono kaka riwruok mar jopuonj. Ing'e ni jopuonje te inyalo wacho ni by the virtue of Labor Relations Act kata ibed ni nindiko form mijaso ni idwa donje KUPPET kata idwa donje KNUT ma koro in gi direct authority ni in member to enjoy all the rights mag union mano nitie to nitie moro be ni ka union otiyoni matek kata bed ni ok in jakanyo to nitie gimiluongo ni agency fee michulo koro by the virtue of all that en ni jopuonj te whether ni indikori kata ok indikori ija KNUT ma kata ija KUPPET monego bed ni saa moro amora manitie twak moro ma mulo tiji onego bed ni iwinjo ni KNUT wacho ang'o onego bed ni iwinjo ni KUPPET wacho ang'o nikech by the virtue ni igolo kata agency fee no oromo mondo imi KNUT thuolo mondo otini on your behalf koro jopuonj onego owinj mano ni e yo maler ni every teacher to seche mwaloso nasewacho ni before we even become a trade union we are professionals wan jopuonj koro wang'e gik ma affect jopuonj wang'e ka lwasi monego bed ni japuonj tiye iye wang'e wechegi mang'eny ma seche moko kwabedo piny wan kwachiewo gokinyi saa 6 gotieno kwaneno weche jopuonje manie wiwa. Weche problems gi challenges ma jopuonj ni godo ema wasiko wang'iyo. Koro kata lwasi mar penj ni wan seche mwabedo ka kwarito ni mondo kwang'iyo ni penj dhi timore, nyaka waket aput moro mwawach ni to lwasi mar penj ma higa ni chal nade kwa compare gi lwasi mar penj mane okalo. Mondo wa ensure ni members wa seche saa moro amora ma japuonj dhi e tich omiye lwasi maber. Haya, erokamano ahinya. Wakaw ote moko ariyo adek mantiere kar ka kaeto bang'e wakaw yueyo ma sani ka waduogo paro gi ote gi duto kama gintiere ang' waduog kanyo mondo mi ang' wasomgi ang' wachiw paro e wigi achiel kachiel. Sani wanyalo kawo ote mago mag Facebook, mantiere e Facebook kod mano mag SMS mago ka wantiere kodgi achiel kachiel. Wakal, wakal e otego sani kaeto bang'e wakaw yueyo mano kama wantiere kar kanyo. Eric Okeo Kizito, ayo maber ne Tamara Kizito, mano e penj mar klas 8. Ayo maber bende ne jopuonjre duto madhi timo penj mag KCP, KCSE kod mano mar grade 6. Erokamano ahinya. Ruth Nyathi Ochieng', tinde sirkal mako dho ji wacho ni iyudo ka primary teacher en invigilator to japuonj secondary en supervisor. Bende dibed ni nitiere ga ng'eruok moro koso gitiyo ga gi yo mane mar pango tije penjgi? Aneno twak kanu moja. Japuonj Zablon Awange kaachiel koda ka Hesbon ang' uduog ulere ma. En ywak ma jomoko bende penjore. Evelyn Teresa wacho ni jopuonj to onego mi luor nikech gigolo fuwo kuom nyathi mang'eny mang'e gimoro kendo chudo margi ok onego lew kata dakika achiel. Evelyn Teresa, erokamano. Scofield Osewe, teachers will never get satisfied. Oh salary, oh exam leakage, oh CBA, oh permanent solution. Ni gani? Penjo mantiere kar kanyo. Ang' uduokgi ka waduogo. Jaki Nyar Modi penjo moro ka kowacho ni Cleophas wang'ni ma koro kata jonyuol oyienegi dhi limo nyithindo in the name of prayer days. In the name of prayer days ni. Okeri wang'ni jopuonjre te dhi kalo penj. Kwani jonyuol otudre gi gini e yo machalo nade? Jopuonj umbe uywak koso unene e yo machalo nade? Nyakwar Ramogi Jowang'a ka uyueyo masani dakika osekalo 1 tok saa 2 seche mag Afrika ma Ugwe. Lendo makama chenro makama mar Rupiny biro ni achiel kachiel kawuok e chuny boma mano ma Nairobi kar ka kama kelo ni weche mopogore opogore kotenore kod ikruok kaachiel koda ka ywak mag jopuonj e kinde ma koro piny madongo higani dhi chako chakre mano dwe manyien, mano juma manyien ma bende wadhi bedo go kanya koro Ramogi Jowang'. Watwak ka kod Hesbon Otieno, mano en jalup jagoro maduong' mar KNUT, kaachiel koda ka Zablon Awange en e studio ma Kisumu achiel kachiel kod wakaw yo masani ka waduogo twak dhi nyime medoro ote SMS line oyaw pod en 2 3 6 0 0. Kik idhi mabor, kete mana ka. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial star 487 star 3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An ahere ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyasacha, an akwayi ni mondo ikony nyathi matin ni. Mano kende. Thiedhe ane Param. Param! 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 Be un useneno Param adier? Param! Seche mane wantiere e picnic, Param nolwar piny boling kende. Sarab wuoda! Meher! Sarab wuoda! Meher! Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Nokoromo gi jwang' machiegni waseduogo kar ka kendo nwakawo mana yueyo yueyo mane wakawo ote ne odonjo mathoth ahinya yiena mondo mi adhi ir japuonj Zablon Awange e studio ma Kisumu mondo mi omiwa pache kotenore kod duoko mantiere kar kae. Japuonj Zablon Awange machiegni kendo iwinjo kacha wach makoro bende nitiere ka ka joneno moko chiwo pachgi ma ng'ada ni make ni tinde sirkal kwani timo gi e yo machalo nade. Iyo japuonj primary bedo invigilator, japuonj secondary bedo supervisor. Dibed ni nitiere ga ng'eruok. Mano penjo mano penj kod Ruth Nyathi Ochieng'. Kod penjo mamor machielo ma ponono omako wang'i ka in e studio ma Kisumu miwa ne wach. Owacho ni bende nitie ga ng'eruok e gigi mopogore opogore. Ywaruok kaachiel koda ka ng'eruok e weche mag pogo tije e kinde ma jopuonj ikore ne penj bende chalo nade? Erokamano kendo. Jopuonj gi olony to rito penj ok en gimoro matek ahinya. En gima nopuonjgi ka gin e colleges. To chon ne wayudo ga kata jopuonj ne nono penj e subjects ma gilonyie. But korka rito penj to ginyalo rito penj moro amora. Kata for a long time jopuonj ma secondary gi primary ema ne supervise ga polytechnic. An ndalo moko na supervise Kisumu Polytechnic mar tertiary. To pogruok nobiro ba ket ni jo tertiary, jopuonj mapuonjo e tertiary ema nyaka koro supervise tertiary kata rit penj e tertiary school. To korka secondary kae, gimomiyo giketo japuonj secondary ema supervise to japuonj primary invigilate, gin ema ging'eyo. Kata sani waneno ka jopuonj JSS oket gi invigilators mang'eny. To mano ok nyis ni japuonj primary no ok nyal supervise penj. Nikech kata e primary kanyo wan gi jopuonj man gi masters, moko nigi PhD. Ya, koro idea mar invigilating kata supervising gin gima kaka gikete. To be ok walal tijego. Asewacho ka wachako ni higa ni ochuno gichun ne jopuonj mondo orit penj. Koro wan kaka jo union ne wadhi wa intercede wawuoyo gi jo CSO gi Ministry of Education mondo japuonj man gi issue ka in gi tuo moro kata seche ma iyudo ka japuonj oa e maternity otimne cesarean section en gi medical report manyiso ni ok onyal rito penj magi nobedo replaced kanyo tadwaro goyo pak ni migawo mar somo ne giwinjowa kuonde mwaywak ok onego bed ni ichuno ng'ato nikech nitie jomoko moyie timo tijgo ya nitie risk mang'eny ma wacho kar ka rito penj kae ma onego bed ni ng'ato wuok dhi rito penj ochiwre to dak kanye to penj ni orito kanye remember ni higa ni nitie changes kata ma Esbon osewachogo mokwongo en ni penj idhi kaw diriyo e container to kawo penj diriyo ni dhi miyo wabed gi challenges kaka jok madhi rito penj kata center managers ma be dhi bedo manager nikech higa ni nowache ni en El Nino koth ma El Nino biro mang'eny okay ker Dr. William Ruto nyoduoke piny boluonge ni koro wadhi bedo mana gi heavy rainfall wan to wang'eyo ni koth en koth koro kuonde moko ma kaka area ma Kisumu iyudo ka koth ochwe to area ma Kano kae gi Nyando kuonde moko kadhre chenro mage ma giloso ma gibiro konyo godo papers gi ochope kuonde ma onego bed ni gichope on time koro shida ma waneno North Eastern be wan godo e Nyanza kae mar security koro kuonde moko are insecure Sondu kae sani rach lweny nyalo muoch sa asaya indeed jopuonj ariyo mag Agai Secondary nomuonj gi jo Kalenjin moko bogoyo bohinyo kabisa then jopuonj moko be mek primary karibu ang'wen be nohiny chenro mane ma sirikal nikech wach penj ni en ga multi-sectoral approach ministries duto migawo duto biro to wariwre mondo wang'e ni jok madhi rito penj ok North Eastern kende kata Turkana but kata e Kisumu kae kar areas kaka Sondu moketi mondo jopuonjwa kik bed ni omonj gi asere bohiny pesa mimiyowa no mar chudo ok rom thieth be ok rom ngimawa koro magi e gik monego wang'e aneno ka ng'at moro penjo kanyo ni wan wasiko waywak ok waywak ni wahero waywak nikech wadwaro ni wach somo en key thing koro wadwaro ni gik moko orie otime maber nikech ng'ato nowacho ni if you think education is expensive try ignorance koro ok en ni japuonj will never be satisfied kwawacho ni pesa sirikal pok ooro mar capitation moromo mano en ywak wadwaro ni pesa oor moromo minyiewo chemicals Kamano japuonj. kwadwaro ni yes Erokamano ahinya. Yeah. Gina Wadwaro mana kinyalo tieko kanyo kae to bang'e aduogi ir Hesbon e studio kanyo. Sasa. Aya, erokamano ahinya mano japuonj Zablon Awangi nitiere e studio ma Kisumu. Ang' wadhi nyime kar ka e studio ma Nairobi mondo mi ang' wane watieko bende e kinde madwarore. Japuonj Hesbon, ineno ka nitie thuolo ma oganda yudo mano mar chiwo ote kendo paro ma opogore opogore. Iwinjo kanyo jok ma oro hawi maber mopogore opogore mantiere kar ka. Jaki Nyar Modi be koro wacho ni ero prayer day ni ero koro duogo jonyuol oyienegi. Donge openjo kanyo ni donge ero okeri wang'ni jopuonjre te dhi kalo penj. Jonyuol gi prayer day gidonjo e sikul, gidonjo e yo machalo nade? Un kaka jopuonj, ere kaka magi bedo nyalo duoko piny mondo mi moko bende kik donji kaachiel koda kama moko mantie kare. Mokwongo adwa wacho ni prayer day en Kenya is a praying nation. Ing'e ni Kenya jo Kenya lemo na gimoro amora mobiro. Jo Kenya nigi imani gi weche mag lemo. Koro weche mag lemo ok onego bed ni en gima ng'ato chich godo ni to lemo ni ang'o momiyo itime seche mitime. Ponono kaluwore gi gimomiyo nochunge. Ing'e ni nochunge ka en one of the measures mane iwe ni penjo ikwalo seche ma jonyuol obiro e school. That is one. To two, Tension moro ne biro e school ni maybe ni students koneno ni maybe bi lemnegi e school extraordinary gik ma ok timore, ne nyalo miyo gi tension moro ni kare piny mwadhi timo ni ochal sibuor moro. Koro mondo obed ni nitie relaxation moro ema nomiyo koro weche mag lemo gi nogol. To lemo to gi jo Kenya is synonymous, ok inyal wacho ni kik gilemo. Emomiyo kata ka ok iyienegi ni mondo gilem e skul kanyo, gibiro dwaro kanisa machiegni mondo gidhi gilem. Koro weche mag lemo ok wanyal wacho ni miyo penj kik ok timre maber. To koro gimomiyo nochunge iwacho kanyo ni paro ni kanyo ema bed ni kuo mar piny nyalo wuoke, luoro mag jopuonjre nyalo bedo mondo mi oduoke. Bende iparo ni ponono osechak paro kendo mowach ni ero biro mag jonyuol kendo ok dhi medo kuo, ok dhi duoko piny luoro. Onge ng'ama oyawo gine ni koro giduoko lemo. Onge ng'ama oyawo. En ena Ma sikunde koro timo atima kinde. Jonyuol ema wacho ni wan wadwa lemo, koro gidhi to gilemo. To kanyo be ok apar ni nitie kuo mar piny ka jonyuol odhi e skul dhi lemo. Mano ok apar ka nitie kuo moro amora. Nadwa duoko jawinjo moro mane owacho weche mag supervision. Owadwa Awange Zablon oduoko maber. To adwa medo niya, ni supervision kata invigilation mar penj ok ni en japuonj secondary kata japuonj primary ema time. Jopuonj te time nikech kata kama bede ni ang'e ni nitie jopuonj mokaw manie primary ma gin supervisors, to nitie jopuonj mokaw mag secondary ma gin supervisors. Luwore gi kaka iselony gi tijni to gi application mane itimo to gi kama nokawie. Emomiyo seche moko be kanyocha jo KNEC dwa golo chik moro ni jo secondary onon penje mag secondary to jo primary onon mag primary, kata tertiary kaka Wangi owacho ni tertiary institutions nitie otam jo pre-secondary kata primary. Aparo ni mano is misplaced thinking kata notion ma KNEC ni godo. Jopuonj te onego mi thuolo nikech kaka Wangi nosewacho ni jopuonj olony gi weche mag rito penj. Obed ja primary, obed ja secondary, ginyalo rito penj. Koro lwasi no onego yaw ayawa ni ng'ato ang'ata madwa apply mondo obed supervisor kata obed invigilator oyienegi thuolo. Nitie janyuol manowacho ni jopuonj ywagore. Ywagruok ok bi rumo nikech ywagruok kata en kama otiye ang'e ni oywagore mak mana ni mare ok ndik e gazet. Mare ji ok luw to mar japuonjno to nie gazet pile. Koro ywagruok ok nyal rumo nikech kama ng'ato ka ng'ato nitie ywagruok nyaka bede. Pesa ema ji tiyone, nyaka iywag ni osara tin kata ok oromo. Inflation rate ong'ere piny mangima ni kata gimoro momiyi matin inyalo temo ni mondo ikur godo to ok bedi. Koro ywagruok to nyaka bed. Weche mag kwalo penj ok apar ni en gima ber ni mondo japuonj oikre ni en be odhi obed abeda ni koro orito ni mondo okony nyithindo ni mondo gikwal penj. Weche mag kwalo penj wan wakwedo ni ka japuonj omiyi tich mar rito penj, rit penj e yo malong'o manyalo reflect ni wan gi professionalism maber mondo ka duoko biro to obed abeda duoko maber manyalo konyo nyathi e transition mondo odonj kama kiwango ne odonje. Kwalo penj ok en gima onego bed ni wayie ni mondo otimre. Koro aparo ni lwasi mar tich ema onego bed ni ber ma ng'ato ang'ata kodonjo e tich moro amora, ibed supervisor, ibed center manager, ibed invigilator, ibed police marito penj, ng'ato ang'ata matiyo e lwasi mar penj miye environment maber manyalo miyo ni tije no otiye e yo malong'o ma en gi satisfaction, personal satisfaction moro. To be kotiye be ng'iye ni pesa ne mimiye imiye in good time. Aya, Ramogi Jwang', weche thoth ma pod wantiere go kar ka okinyi ma kawuono ka warango ikruok ne penj ywak mag jopuonj hie hie nyalo bedo mane. Ioronwa ote SMS oyawe 2 3 6 0 0 wakoni kacha ni imiyowa pachi kotenore kod gigo ma bende diher mar winjo okinyi ma kawuono. Ka in ng'ama ohero go simu bende go ga simu, ka in gi line mar Ramogi TV chiw pachi achiel kachiel kato wadhi miyi thuolo mondo mi penj welo mantiere godo ka penjo ma diher bedo godo kamoro amora ma intiere. Antie ka kod Zablon Awange, japuonj kendo jagoro mano jagoro mar Kupet bade mano ma Kisumu, kaachiel koda ka Esbon Otieno ma en jalup jagoro mano jalup jagoro maduong' mano mar KNUT ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Nitiere ote mamoko bende nitiere godo ma ang'e ni sani ok onyal yudo moko achiel kachiel. Nitie ote mar brother Akuku George mano mar Thimlich Oinga Migori County, ang'e ni wanyalo yude kanyo achiel kachiel sani e ote mano mantiere kar kanyo. Owacho kanyo ni mar Thimlich Oinga Migori County Oluoch penjno ne wendno ni to ang'o mamiyo KNEC kumo jopuonj mano machochni Kata machochni mano mar machochni mar penj oyudore kuondegi wacho ni magirito to jogi ok chul ka jopuonjgo yie dhi mbele gi tich ka jowadgi moko to yueyo e holiday. En ang'o matimore e kindegi? Akawo oteno kendo anuo kendo brother Kuku George Martin Mlishoinga Migori County Oluoch penjna wendowa no ni to ang'o mamiyo KNEC kumo jopuonj ma chochni mar penj oyudore kuondegi magirito to jogi ok chul ka jopuonjgo yie dhi mbele gi tich ka jowadgi moko to yueyo e holiday. En ang'o matimore ga kar kanyo e gigo ma ponono bende timore? Ang'e ni duoko nang'ayo duoko ariyo mar Hesbon Otieno kod mar Zablon Awange. Achako Zablon Awange, duoko ni e wi penjo mar brother Kuku George nyalo bedo mane? Kum ma ichiwo ne jopuonj to bende kinde ma jopuonj nono penj to romo gi kuo mar penj. Ni kinde mokalo nileronwa ka nitiere bureaucracy moro, nitiere chenro lai mabor ma iluwo mondo mi ikaw ane penj ma iyudo kokwalno mitere kama chielo mondo ichak idhi ndikri gik mathoth mantiere kar kacha. En ang'o matimore ga e kindego? Erokamano Cleophas. Wach mar kum ni ne en part of gima niluongo ni Exam Act. Mane oparo ni koro ka gibiro gi chike moko mager to nyalo deter kata nyalo prevent kuo mar penje maendelea. But seche moko nwaneno ka kumo gi gin more punitive. Asewacho ni principal moro yo Nyakach koni nobedo dismissed. Ibedo dismissed yet gimichuli to en 400 per day. To seche moko ibedo dismissed erroneously. Osetim oyudi ni in gi makosa to ka ang' idhi timo nonro maber tiyudo ni kara ionge makosa. Shida maduong' en ga gimiluongo ni early exposure. To korka mana notimre Kisumu ka niyudo ka ni nigolo ga papers ariyo ma okinyi gi ma saa 8 to seche moko by mistake oyawo ma saa 8. Seche moko mistake timre ga. Koro mae miyudo ka japuonj bedo dismissed from the nini. Koro wan kaka union nwawacho ni chike gi are too harsh. Kuo mar penj ok timre e skunde kende. Kuo mar penj nwaneno ni chakre mana koka Kenya National Examination Council kocha. Gibende gin as guilty as charged. Koro kwadwaro prevent early exposure, wang'i raft of measures kaka koro ma National KNEC obiro godo mar ni kawo gino diriyo. Kata kamano kawo gino diriyo, wasewacho ni gi challenges monego bed ni gi tighten challenges go, gi reduce gimiluongo ni early exposure. To skunde mang'eny nigi nyaka CCTV. Koro ka skunde mang'eny gi CCTV, penj gi ikwalo kure. Koro wang'i kaka wanyalo detect kuo. Wachre ni ka idhi nono penj, jo examiners mang'eny no detect ni nyithindo mang'eny kata e center achiel ondiko ka en wrong answer to gindiko wrong answer kata nyithindo 200. However, iyudo ka kuonde minone penj go chike be ger ma ka ang' iwacho ni ise detect kuo to in ema ibiro keti gi jukumu. Ochal gi ng'at moro moneno ng'at monegi koro idhi report ka police in ema ikawi kaka the first suspect. Koro jonon penj bende ne bring report ni ne gi detect cases mek kuo mang'eny to ne giling godo nikech ne gidhi yudo ka gin ema iketo gi e case gindiko ripode mang'eny. Kamano. Koro gidwaro ni gi kill the time. To remember ni penj ni be idwaro ni obed released at a specific time. Kamano. Idwaro ni sani inone to inone piyo piyo to osebedo released nikech chon ne nitie ga gimiluongo ni cleaning. Principal moko ne ringo ga Nairobi to tero pesa to ka marks osewuok to marks gi koro iluoko ka gin A 5 to iketo gi A 50. Koro to avoid this ema jatend migao ma iluongo ni Matiang'i nobiro gi rules ma koro penj inono piyo piyo to kosetiek to bedo released. Kamano. Koro measures gi wan wawacho ni moko nokonyo kata mar lemo Hesbon wacho to lemo no ne ni ng'iyo ni magi bedo camouflage. Parents moko ma jominjawo nyalo biro gi papers wuondre ni biro lemo to giuso papers go nyithindo. Mar ariyo iyudo ka nyithindo juogi nyalo mako kata Holy Spirit. Recently nwaneno kamoro miluongo ni Eregi Girls. Nyithindo duto ne Holy Spirit omako. To avoid situation ma nyithindo koro roho mako koro nyalo affect gi kata kaka gi prepare somo. Koro ne nitie reason momiyo KNEC nobiro gi measures go. Erokamano japuonj wacho ni juogi nyalo juogi nyalo mako jopuonj jopuonjre e kinde ma lemo ma kamago timore ka giikore ne penj. Ang' aduogo iri mondo mi ayud wach mari mogik bende kotenore kod wach moro mantiere kar ka ma ang' waluwo ni mano mano wayudo ka e gazet odiochieng' ma kawuono mano japuonj Zablon Awange. To sani bende paro mana kotenore kod wach ma bende Zablon Awange oduoko kar kanyo ote manoor kar kanyo kotenore kod mano mar Brother Kuku George Bartholomew Choinga kum ma bende ichiwo ka gi ka. Nitie machielo ma bende iluongo kanyo ni Bernard Agiso. Bernard Agiso oro ote mare mano mar Facebook machielo mantiere kar kanyo wacho ni sirkal sirkal owe sando jopuonj. Pesa ma gibayogo to nitie to michulo jopuonj to onge. Moko kuom jotelo e sirkal nosebedo jopuonj to sani gin ema koro gisando jopuonj. Gia e mila manono go. An Bernard Agiso kawuok Obumba, Kisumu. Aya, mano e wach mantiere kar kanyo. Pachi kotenore kod sand ma kama, pek mar ngima bende nitiere. Adani kachako kodi ang' iriwna penjo gi duto kaachiel koda ka twak ma bende nitiere kar ka mano mar sikul moro mang'eni. Mana mapiyo bo dakika achiel kende kaeto bang'e ang' akel twak machielo mogik ma ang' watieko godo. Mano ang' abi godo bang' ka aya osekele. Mano e twak ma bende ang' ada penja penja ka sani. Pek mar ngima nitiere. Ma East End Junior Academy iloro sikulni bang' higni 30. Paro en mane? Giwacho kanyo ni pek mar ngima, pek mar timo ohala e pacho ka. Ma neno ohala mane gichako, ma private. Ineno ka koro ilore bang' higni 30. Are 1993 nyaka sani, penj mokwongo mar KCPE gitimo higa mar 2000. Gini chiwo paro machal nade ne jopuonjre mane nitie e skulno? Ero wach ni koro oyudgi kacha flat footed. Nok giikore mar lokruok machalo kamagi. Kaachiel koda ka ywak mamoko ma pod nitiere kar ka, ang'e ni ang' wakawe kaka paro mogik koa kuomi Esbon. Erokamano. Mokwongo adwa chako gi jawinjo mane wacho weche mag jopuonj kawo tich tikumogi kadipo ni rochni moro yudore kar tich to gi jo, ni gin gitiyo to jopuonj moko ok ti ni dala to gin tikumogi. Mokwongo adwa wacho ni jopuonj te ok nyal kawo tich. Nitie makawo tich to kawo tich be ka kindiko ni dwa tich tikawo tich. To be mondiko ni ok dwa kawo tich to pod dong' adong'a dala. To seche mikawo tich to tijno onego bed ni itiye e yo maratiro ma onge rochni moro manyalo wuoke. Emomiyo owacho ni nyaka ing'e kaka itiyo tijino mondo kik bed ni ibiro yudi gi makosa moro manyalo miyo ikumi. Koro ka kumo odonjo mobiro e yo makare ni nitie chandruok moro mane oneno kata rochni moro mane oneno mane kinono maber to oyudo ni in ne i participate ne in e weche ma kamago mane omiyo rochno obedo to process mar kumo biro abira to wan kaka union wabiro luwo ni wane ane ni to be in guilty as charged mondo wane ka wabiro konyi. Lakini kum to nitie kamoro amora ma ji tiyo to nyaka bed ni nitie chike moket manyalo miyo ni girito ni mondo tijno oti e yo maler. Koro ok wanyal wacho ni mani japuonj ogolore ni odhi tiyo to en tikume to japuonj moro to bedo dala to bedo e yo mayot. Kikawo tich to tiye e yo malong'o mondo kik problem kata makosa moro yudi yudi. To ka dipo ni omiyi makosa ma ok mari to wabiro chung' kodi matek mowach ni makosa no nok itimo. Mar ariyo e weche mag sirikal to ok anyal donje kaka gitiyo gi pesa gi kata ni gitiyo gi pesa mang'eny. Wan wawacho ni ka japuonj otiyo tije onego bed ni ichule e yo malong'o mondo kik bed ni pesa ne ok donje kaka gi tich motiyo. Mar adek it's unfortunate weche mag East End Junior Academy en skul mang'eyo en Tena Estate en Umoja en skul machon be chon kane ochakore performance kata jopuonj mane odhi kanyo tiyo kaka jopuonj private ne gin jopuonj mane tiye e skul maber chudo gi ne ber nyithindo mane dhi kanyo be ne gin nyithindo ma kasomo to somo e yo malong'o mane giwacho ni en skul mane timo maber. Koro it is unfortunate kwang'iyo ni skul ma kamae inyalo lor nikech lwasi mar timo business koro kethore nikech weche mang'eny manitie in terms of taxation, in terms of nikech koro ok inyal medo ne nyithindo school fees nikech jonyuol be odiyore. Koro magi gin indicators ma sirikal onego ng'e ni sani mondo giber lwasi mar tich onego gikony businesses mag ji. Nikech iyudo ni skul ma kama ondiko jopuonj, jopuonj gichulo tax, gindiko ji mang'eny, kata ok jopuonj kende, kata jomoko matiyo e skul. So it is unfortunate ka giwacho ni koro ok ginyal invest ni joma owners of this school are now over 70 years, ni koro ok ginyal dhi mbele gi gine. To be onego bed gi plan maber ni investment ma kama mondo kik lore. Kana anyalo chiwo advice ni joma owners of this school ne ginyalo yawo mondo giyud shareholders manyalo konyogi mondo skul kik lor, mondo jonyuol kik hinyre, mondo kik gidhi adiya ni ma skundwa ni e koro mag, nikech king'iyo skundno ogere, gen gi facilities mabeyo, koro facilities go dhi kure? Ging'iya ng'iya investment plan. To ka gidwa ni mondo sirikal okonygi, sirikal is still open, ginyalo kawo skundno to ging'iewe to gindiko jopuonj to skul dhi mbele. Erokamano ahinya. Yes. Mano Esbon Otieno, jalup jagoro mano mar KNUT. Olerona yo makare. En bende kaka unene e chenro mopogore opogore ka sani wayud wach mogik kowuok kuom japuonj Zablon Awange. Wach mari mogik kotenore kod wechegi duto nyaka loro mar skulno mano mar East End Junior Academy ma bende osebedo thuolo mar higni 30, sani koro gibano piende kendo giwacho ni giloro for good, giloro chuth. Erokamano Cleophas, weche to ng'eny, seche to tin. Lakini wan kaka jo union wabiro mana medo kedo ni jopuonj, to wabiro kedo ni mondo wach mar somo otimre maber. Ok wabi kedo ni jopuonj kende, to wabiro kedo kata nyithi skul kata gi parents. Sani ok onego bed ni skunde iloro, sani onego bed ni kendo igero skunde mang'eny. Lakini skunde mag iluongo ni private mek ji giwegi ke seche moko giseng'iyo nikech gineno ni apart from somo kende nitie ohala ma gitimo, en business, to ohala kobedo closed nitie reason kata gimomiyo olore. Remember ni ndalo corona skunde moko be niloro ka nilokogi kata od gwen kata otende, nikech ndalo corona no skunde nolor, koro ne ok ging'eyo ni ibiro yaw karang'o. Koro skunde ma private nwaneno ka skunde moko nolos gi classes oket od gwen mek grade, kata moko be nolok lodgings. To kata Kisumu kae, skul moro ne nitie mane iluongo ni Highway sa yo Kibuye, kikadho to sani Kisumu Heart Center. Koro nitie reason ma schools inyalo lor ma private. Mokwongo en ni director oseneno ni ka skundno ok los ohala maber. O kata ma thieth, kata hospital nyalo bedo ma private, ka gineno kok gilos ohala, ibiro yudo ka laktar loko. Kamano. But wan kaka jo union, kaka jok mochung' e wach somo, wagombo mondo sirikal omed skunde mang'eny, ke jopiny be omigi thuolo mar timo ohala gi skunde, so long as gitimo gimiluongo ni quality education, somo maber. Koro ka Kenya National Examination Council, to Kotieko. wadwaro ni penj otim maber, pesa kaka jatend migawo migosi Michogu nosewacho, ochul pesa on time. Ok onego bed ni jom miluongo ni monitors, monitoring of exams, magi e jok michulo ga kata kapok odhi timo penj. To jok modong' te to nyaka riti gi dweche 6 kata dweche 7 eka chul. Wadwaro kaka ichulo monitors mek exams, e kaka ochul supervisors gi invigilators gi examiners. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya japuonj Zablon Awange. Sa osekalo dakika 32, nyaka sa mano omedna kanyo dakika 2 e wiye, koro asetieko. Agoni erokamano ahinya. Mano e moro ka wapuonjore kendo wayudo ng'eyo e gigo duto mosebedo kata ka timore e gwenge mopogore opogore. Ayo maber ne jopuonjre duto kaachiel koda ka jogi, japuonj Zablon Awange matimo penjo mar KCPE kod mano mar KCSE higani wakwayo negi mondo mi gibed kod hawi maber e kinde ma itimo penj, kaachiel koda ka ng'ati ma bende nie timo penj mano mar klas 8 mano ma higani. Erokamano in bende Esbon Otieno. Nakwara moga jwa en mor mar ka wabedo kodi e okinyi ma kawuono ka wachako twak sa 1 nyaka sani oromo dakika 33 tok sa 2 ka koro watieke gi ka pok opogore biro kod nyawadwa Sharon Ong'awo nakelonu chenro ma kawuono. Luonga ni Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango orit masani. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua jipange na Viusasa, kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata otimni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. View Travel presents Hidden Gems and Well Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani, or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha, or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand, or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2, and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving, and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya, because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere machiegni, chenro en mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Chenro mabende biro ni e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mana kiseneno mwandu mopogore opogore mabende othedh kod chumbe. Mane pok mabende wadwaro rango okinyi ma kawuono. Ka bende antiere ka gi jalno mabende osebedo katimo pok makamano. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Sharon Ong'ao. Nyakwarom Gajwang' motelo nasenyisi ni okinyi ma kawuono wabiro bedo kwarango pok mano mar thiedho mwandu mopogore opogore kitiyo gi chumbe moko kuomgi inene toka ka. Koro asechopo e duka mano mong'ere kaka Samco Sculptures. Antiere gi jalno ma bende osebedo katayo dukane chakre higni buora mosekalo. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Nyingi en ng'a be inyalo mana pakri matin. Kod nyinga en aena Samuel Omondi Ochanda, to nying mong'ere en Samuel Ochanda. Aparo ni ne wasebedo kodu chien kocha ka wan e twak mar tijani. Koro kendo kawuono kaka nenou aduogo abedo mamor, ero uru kamano. Ang'e ni Ochanda mok en yango marwa mano mar biro mondo mi watang'ie chenro mar pok opogore. Nwan ka higa mokalo e dwe mar ang'wen. Nyaka sani dwach ni lokruoge mage moseneno? Asebedo gi lokruok. Kwanza aduoko ni Ramogi TV erokamano kuom keta aneno i piny kendo achako aneno i Kenya marwa. Jowetewa, joluo magwa be osebedo kaneno tija, gisiko ka gigona sim. Mano kendo e puoch madapak kuom kony mane Ramogi TV okonyago. Asiko ayudo simbe gi nitie joma go oda ng'isa ni mondo alos nigi ma gi ma gi ma. Koro miyo aneno pogruok. Ochanda parnegi nyakwarom Gajwang' manenowa sani pok miloso. Gin ang'o miloso e gwenge mag Kibra? Kibra ka an atimo awang'o le katiyo gi mabade moti, scrap metals. Koro awang'o gik moko kaka ogwande, nyang', liech, gimoro amora, le mag bungu katiyo gi mabade ma moti. Ochanda ang'e ni kinde mabende nwayango biro e dwe mar ang'wen higa mokalo, nintiere yo 42, sani intiere gwenge mago mag Olympic Kibra. Dibed nitiere dongruoge moseneno samoro? Dongruok oseneno, to achiel kuom dongruok en ni biro manulima kod asebedo kawuotho gi Equity ka wapuonjre, ka gipuonja kaka anyalo timo ohala. Koro gisebedo ka ging'isa kaka onego bed ni atimo ohala, asevo pesa, atimo budgeting gi pesa no. Koro osemiya pogruok gi kaka ne pod ok atimo kadonjo e puonj mar bank mar Equity. Kaluwore gi kaka asewuotho kod jo Equity kod kaka be nusemiya advice kane waromo kodu kacha, omiyo asebedo gi pogruok maduong'. Nyaka sani aneno kitudri achiel kachiel kod bengi mar Equity. Samoro ni nyakwarom Gajwang' mokia tudruok mari gi bengi mar Equity. Samoro nyalo leronwa mar mondo wabed gi ng'eyo. Jo Equity nariwrago e grube, ne wan e group, koro ne giwuothonwa e grube ma ne wantie. Koro ne gimiyowaga puonj. Achiel kuomgi ne en ng'ato kaka Kigen gi Maureen kod Mark. Ne gisiko gikalo kama natiye to gitemo puonja kapod ok waromo kodgi e grube. Koro ne gitemo puonja to ka kendo gichako giwuothonwa e group, ema koro namako tiendgi motegno bochopo koro sama adhiga e puonj pile ka pile, Friday ka Friday ka giluongo puonj nitiere. Kinde ka kinde kopogore kata mana gi kawo hola, bengi mar Equity bende wang'e ni osebedo ka tiego customers mage. In bende awinjo kanyo kiloso kotenre kod tiegruok. Akia ni gin tiegruok mage ma bengi mar Equity osebedo ka miyou? Gisebedo ka gikonya niwach tiegruok margi osemiya ang'eyo kaka anyalo sevo pesa kod kaka anyalo loso gimopogore gi gima asebedo kaloso ma ji oseneno pile. Koro kaka kuom sechegi miya asebedo kendo gi paro mo machielo mondo alos le kulingana gi katiyo gi material mopogore gi mana atiyogo mag scrap metals. Emomiyo koro kineno toka ka nitiere le matiyo gi plastic. Kopogore gi mano, ang'e ni kaka ja ohala nyaka inyiew mwandu mopogore opogore ma bende iloso godo le ma ithedho. Mar mondo mi inyiew gi, akia ni inyiew gi e yo machal nade? Kadhi nyiewo plastics, ing'e ni koro tij plastic kod tij metal gipogre niwach iyudo ka koro plastic en gima inyalo yudo, oyot yudo moloyo metal. Koro naduogo ang'iso amiyo japuonjna mane en Kigen gi Maureen gi Mark, natemo wuoyo kodgi tang'isogi ni material magwa gi tek yudo, to alafu to kendo gin expensive. Koro gimiya idea ni inyalo tiyo gi yo mane ma inyalo losogo pod wanyama nigo. Taparo plastic. Ang'isogi ni anyalo temo gi plastic to gimiya gon, ging'isa ni sawa. Temie gi plastic mondo ine ka iore e social media ka ji nyalo like. Ineno? Adier ka naoro e social media mane Mark, chieng'no Mark nobiro gi nyawadgi moro mabe ok anyal paro nyinge, ema ne ging'isa kaka koro anyalo tiyo gi anyalo medo tiyo gi social media. Natiyogo chon lakini koro ne kendo gichako gimiya yo manyalo tiyogo mondo eka anyalo kowo tijano through social media maber. Ochanda toki kanyo aneno kintiere gi paybill moro mano mar Equity. Dibed ni mano en achiel kuom yore ma bende customers magi tiyo godo e chudo mopogre. Mae paybill matiyogo ma kastambe na be osiko katiyonago ka ooronago pesa. Inyalo mana nyiso customers samoro magi maneni okinyi ma kawuono mar mondo mi inyiew mwandu kata mana ka Muhindi kaka iwacho kata customers magi nyiew mwandu magi gitiyo gi namba mane? Kastambe na asiko ang'isogi en ka giorona pesa to giorona e till mar Equity ma paybill en 247 247, account number en 0727 694901. Wang'e ni pok inyuolo godo ng'ato, in iwuon intiere gi pok, to pok ma kama nokochiwni tiegruok moro amora. Sigana nitiere ma bende nyisowa kinde ma bende nwabiro ka, ni nitieko mana skul e klas 8. Samoro ne nyakwar Mgejwang' ma samoro kia sigandi, kichak ilernegi sigana mano mar Ochanda. Kuom somba, an ok asomo, achopo e standard 8 to ne school fee otama koro nabiro e jua kali. Mokwongo nasomo welding mar wang'o drisni. Asome to ka atiye muda mang'eny gimo kaka higni moko ang'wen kama. Ne an industrial area ka Muhindi to kane an e skul kucha be ne asiko kagoro. Ne an artist kidogo but ne ok en sana, ne ok ang'e talent na ni en ang'o. Koro ne agoro. Koro kane atiyo ka Muhindi to paro mobiro na be ni onego bed nalose gimoro malure kaka nahinyo goro cha. Koro natiyo gi aloso pattern, nachoro pattern kaka ineno achoro winy kama ma onge skeleton. Koro nachoro winyo pattern, ne nachoro kaka winyo mineno ni batha ka, nachoro winy ainagi. Koro achoro pattern takuodo kaka irga kuodo bath ma akuodo gi tariwogi. Koro naloso winyo miluongo ni flamingo takuodo ka alafu aketo ne tiendene. Koro ing'e ni noduogo owuok na flamingo kendo ne namor kode. Achako manyo ne market kawuotho. Koro natimo gima ainano, achako aloso ogwal mago gita kaka ma. Koro naloso gik matindo tindo gi mokwongo kapod atiyo kocha to godhiambo tabiro aloso gik akuodo mabade ainagi kaloso go sculpture matindo tindo. Koro ne amanyo market side ma Westland, nawuotho kodgi e jam kamanyo sama gache nie jam, sa jam cha sa 9 no, tawuotho kodgi ka koro amanyo kodgi chiro. Manyiso ni pok ma kama in iwuon Nyasaye nomiyi, en pok manonyuoli godo, manyiso ni onge tiegruok moro amora mane iyudo. Tiegruok aduogo ayudo bang' ka asewang'o le matindo tindo gi kauso, to nitie osiepa ma be ne timo gima ainani. Ne iluonge ni Moses. Koro nawuotho kuome to kanyo ema koro achako ang'eye kendo be loso koro madonge gi be. To piem chal nade nikech kata mana kopogore gi Kibra, ang'e ni kata mana e gwenge mag Nairobi, ji mathoth bende tinde thedho mwandu mopogore opogore. Kiloso anena kotenore kod piem. Piem to sani osebedo mang'eny, niwach ojende be osewuok oko. To mano ema ber, niwach ing'e ni kineno ka nyawadu loso gimoro, maybe nalose makowinjre, koro iyudo ka kendo ng'at mobedo wachako lose, koro sama uromo to be imiye, umire paro kaka unyalo endeleza art. Ochanda, okinyi ma kawuono kanyalo penjo ni customers magi gin jomage, diwach nang'o? Mostly customers maga gin wazungu, nimar asika orogi e social media. Koro na ahinya tiyo ka aromo kodgi e social media. Kiwacho ni mbui ema samoro iyude customers magi, dibed ni gin customers mantiere pacho ka koso dibed ni gin ma oko? Nitie kaka aorogi tawacho location mantie, Koro nitie ma be osebedo ka wuotho Kibira. Ing'e ni mostly wazungu gombo ga neno Kibira, emomiyo ineno ka pod asika adwel mana Kibira ka amanyo mana kuonde ma anyalo kete jikoni, kaka koro ma waluongo ni jikoni, kama wachwake art go alafu wakowo oko. Koro asika amanyo mana i Kibira ka, niwach wazungu ng'eny gi gibiro ga neno Kibira ka giwinjo ni Kibira en slum to en en second biggest i Africa. Koro gitemo ga mondo gichop gine gik maendelea i slums. Koro sama orono to jomoneno, kata ka gin wazungu ema nowuotho Kibira ka, to giparo, "Ei, Kibira cha ne wasewuothe to ne watuomre gi gima aina ni." Koro ma kijana ma otiyo Kibira koro miya tich mayot mondo arom kodgi. Ochanda, tich ka tich, ohala ka ohala, nyaka bede gi ber kanyakla kod achiedh nade mage. Wachak anena gi ber ma bende oseneno, ang'e ni higni en buora. 2011 ema chake. Koro wang'o legi to chien kocha ndio ne giusre maber, to oduogo corona, COVID kendo oduogo chako tumang' chungowa. Koro tijni ober, tijni ober. Koro kata kapo ni ikete e mind ni onyalo goli oko e yo machielo, niwach nitie joma ohere kaka wazungu ohere, jowa ma Kenya gi be nitie moherogi. Kopogore gi mano, kama nitiere ber bende ok dak ikos achiedh nade moro amora. Achiedh nade ma iyudo e tich mitimo? Midhiero ma wayudo e tich mar sculpture ni en ni en gima ok inyal use immediately. Inyalo lose to pod okawo time kapod imanyo ne market, ama kata in gi showroom kamo nyaka ji sik kal kanyo nene eka nyalo tumang' eka nyalo kayo. Ok en gima inyalo loso kiongo order, ok inyal losi alosa ni to dhi. Manyiso ni nyaka chop sani iloso mana gi order, koso? E, aloso gi gi order, to seche moko be ka order pod onge to aloso gi mabe anyalo manyo nigi market. Ang'e ni oganda mathoth samoro dibed ni kia kuma mwandu mopogore opogore miloso, nikech thothgi aneno ka gin le kido mopogore opogore. Samoro puonje nyakwar Ramogi Ajwang'a mar mondo mi onyiew mwandugi, onego bed ni oketogi kata mana orembogi e yo machal nade? Mwandugi to mostly joma nyiewogi ketogi e otende ma be ywayo nigi customer, niwach ineno kata sani mwaketogi, ma gin kaeni, ineno ka ji mang'eny otumang' ochung' ng'iyogi. Koro sama ng'ato ng'iyo leno to oneno kata hotel ni kanyo, ineno. Koro sama kata gari a kalo to neno le nyalo attract ni wuon hotel no, restaurant no, customer, ineno. Koro ochiwo nyaka location, niwach kikete ka to adwa nagoni sim, awasiliana kodi e sim tagocho ni, "Sharon, bi kama le fulani cha ntiere cha," ineno. Omiyo kata ja hotel no monyiewe no yudo ka ochiwo report kama location ma otende no ntiere machiegni mayot, ni bi kama giraffe moro mabor ma mowir kama ntiere, bi kama nyang' moro nitie mong'amo dhoge cha, ineno. Koro oketo mawasiliano kod direction ni omiyo ng'ato mayot. Aya, jomoko be nyiewe tere e dala kaka decoration, inyalo kete e dalani koro chalo kaka in i park. Ochanda, gimachielo ma bende kik wiwa wil gi kama igole materials, nikech aneno ka moko kuomgi gin scrap metal. Kuom ranyisi liech mantiere tokino aneno kiloso gi plastics. Materials igolo kanye, inyiewo gi kanye? Material to anyiewo Kikomba. Seche moko be anyalo dhi industrial area, kambi kama scrap metals nitie, to awuoyo gi jak kambi to usonwago. Ochanda, nitiere samoro kata mana dho liech moro mawacho ni art is priceless, lakini mekigi ka gintiere gi nengo, iuso gi nade? Nengo ni chal nade? Mwandu na gi to gigi waloso gi gi bei mopogore. Nitie bei man piny, nitie bei mamalo. Koro nitie kaka be waketo gi, nitie kaka waret bei bechwa no. Achiel kuom ranyisi kata mana le miloso ne en nyang', to daneno nyang' moro maduong' oko kacha kaniloso, lakini nyang' no to kod wach ni en pesa adi? Nyang' to sani ing'e ni art dhi ka oidho oduogo piny luwore kaka material dhi. Koro waret gi kulingana kaka material tuma material dhi, niwach nitie seche moko ma material idho, seche moko duogo piny. Koro watemo rate gi. Koro ng'eyo price ne kabisa ok wanyal keto ni mae ga price ne ma. Niwach kaka last time mane waromo cha, nyang' ne wauso at 90,000. To sani idiere kanyo no idho nyaka 150, 200 kendo sani oduogo kamolor. Koro ing'e ni ng'eyo price ne pod ok wanyal gine mana kaponi customer no obiro time ma beche ni piny ama beche ni malo. Ang'e ni penjo machielo ma samoro nyakwar Ramogi Ojwang' debed ni penjore nikech le ma kamagi to dongo to kiorogi kaka parcel akia ni chal nade mar mondo mi ior kuom ranyisi ni nyang' ma bende nwaneno oko kacha iorogi loka e yo machal nade? Mekagi nitie seche ma customer ma odware no odwa no orne matin. To ko iorone matin to mano wang'ado giga. Watimo nigi partitioning. Wang'ado to en odhi ounganisha kucha. Koro luwore gi kaka en ema odware. Kodwa kooro container to gidonjo ga full. To kodwaro gi matin ma dhi gi box gi ndege to wang'ado gi. Kaka nitie kudu moro kanyo na oro macha ne en mwang'ado. Aparo liech iparo nyang' mane ubiro mokwongo cha ne wang'ade. Koro ne ikete e box to dhi gi ndege. Manyiso ni ok thagu kata mana e airport kuro mondo bucket kod magi? Ok thag be sama waoro gi donge waluongo jo KRA ng'iyo, jo Port Authority go be ng'iyo mondo eka sama ipak e cha to obedo ka en full set maonge ni gimoro amora inyalo dhi gol kucha ni kendo eka ing'iyo. Gin gima sama wapak gi to waluongo jogo to ng'iyo gi to bedo abeda maber. Mbui mage miyudori Ochanda? Facebook Samuel Ochanda, YouTube Samco Sculpture, TikTok Samuel Ochanda, alafu Instagram Samuel Ochanda. To kiny ma kawuono nyakwar Ramogi Ojwang' samoro ka do promoti, samoro dwa nyiewo mwandu ma bende iloso kaluwore kod pok ma intiere godo nikech kinde ka kinde awacho ni pok ma intiere godo bende nyaka bed ni ichiemo godo donge? Namba inyalo mana chiwo negi ma bende ginyalo yweni tol. Namba na mar simu en 0727 694901. 07 69 49 01. Dibed ni jodak ma Nairobi kende ema nyalo yudo mwandu gige koso kata mana jok manenowa e gwenge mamoko bende? Aparo ni chien kucha naywak. Naywak kawacho ni joluowa oluoro art. To ywak na no be konchiel okonya mar nowach ni duong'e ka itumang' eka niyawni. Koro chako naywagno aseyudo joluo ma be osebiro bosenyiewa maduoko nigi erokamano kendo achako aduoko ni Ramogi TV erokamano. Naywak niwach chien kucha ne mostly joluo ne kabiro to wacho ni to gini atere e dala mondo abuog go ji ineno. To koro ing'e ni adier jomoko ne biro to wacho ni Samuel ne waneni e Ramogi TV. To ni ketho nyingwa iwacho ni ka wanyiewo girini to wadhi mana buogo go ji. Wang' ni anyiewi. To adier ne obiro kamano to duogo to mang' chunya lot ogolo pesa to wacho ni ma tero dalawa losna nyang' losna liech losna kama. Koro asebedo be kagi koro aduokonu erokamano niwach be ywakna cha be kara nokonyo. Omiyo jaluo be noneno ni we wadhi wa support owadwa i dala ma Kibera mondo wanyiew gike. Ochanda, ang'e ni dongruoge to oseneno, in iwuon isenenogi. Akia bende isemako kata mana lwet ng'ato nikech wadak e kinde ma bende tije lwedo bende ma ji chiemo godo. Bende tiegruok ichiwo to kichiwo samoro isechiwo ni ji adi. Bende kata mana king'iyo ahinya ahinya vijende bende ineno kata mana ka gin interested, gintiere gi gombo mar ng'iyo kit tije mag lwedo ahinya ahinya artwork ma bende otimo Kibra. Asemako vijende mang'eny, asemako vijende 10. Niwach kane wan koducha noyudo ka asemako vijende 8 to higani amako vijende 2. Machiel kuomgi momedre ineno kijana man kacha cha. Lakini moro cha to noyudo ka. Alafu achiel mane ne nakonu ne an kodgi 2 at that time but moro no to ne nodok e skul. Ne wazazi ne gine owacho ni odogo somo. Koro kuom seche gi chak achak tijni asemako vijende 10 masepuonjo tich. Ochanda kwatieko chenro mano mar pok opogore wachni mogik ne nyakwar Ramogi Ojwang' ma dibed nenowa sani dibed ang'o ahinya ahinya kaluwore kod tich mitimo? An aduoko erokamano ni Ramogi TV kaachiel gi Equity kuom puonj ma gisebedo ka gipuonja. To maduong' en Equity be, nimar Equity osemiya paro. Ing'e ni inyalo tiyo tich, inyalo tiyo tich moro to iongo paro mar endelea gi tijino. Neno. To kiyudo puonj through bank, iyudo ka nyalo miyi mijing'o moro gi kaka inyalo sevo pesi. Niwach chien kucha natiyo gi pesa mang'eny kabisa. Nanyalo plan gimoro, adhi anyiewo gimoro manende onge i bajeda. Ineno. To Equity noketowa piny, puonj madhiga kuom Equity pile pile. Omiyo sani ok anyal kawo akawa pesa to awiti gima nende aonge go i plan. Nyaka abed gi record matma mandike ni higani ama dweni onego bed ni atimo magi magi ma. Ineno. Onego bed ni kata anyiewo gima kama kama manyalo rwakona income. Koro mago puonj ma Equity osebedo ka puonjowa, bomiyo koro sani an gi lony moromo manyalo timo gang, anyalo dhigo gi ngima maber. An pod an mana gi ywak. Pod wasik wakonyre uru kaka joluowa. Aparo ni pinywa kucha be pod nitiere kuonde mang'eny mwanyalo kete le mwawang'ogi. Sani an gi idea moro ma ka ineno ka mar chumbe nyalo bedo ni expensive ama nyalo bedo ni tek ting'o, to an gi idea moro mar loso plastic to anyalo chopo nigo i kama idware adwara. Mano be rito alwora. Samuel Ochanda, agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo okinyi ma kawuono. Mana kama nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono mane pok ma bende nwarango, pok mar thedho chumbe ka bende neno ka Samuel Ochanda osebedo ka loso godo mwandu mopogore opogore. Gi sani kopogore gi chuma bende neno kanyo kotiyo nyaka gi plastic e loso mwandu mopogore opogore. Dwaro mare mano mar rito alwora. Geno mara ni yudo puonj makare kotenore kod pok mar odiochieng' ma kawuono. Bado Ochanda owacho ni otiego rawere. Niwinjo kanyo ka bende wacho ni rowere mantiere gwenge magwa makaluo bende ohero tiegruok makamagi kopogore gi mago mantiere e boma. Koro papen mari inyalo ywane tol. Warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mabende biro ni e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Rituru masani. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Hey, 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 hey. Tupange ushinde na Viusasa. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2, and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the number one news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving, and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya, because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's number one news app, Citizen Digital. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Odi. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakora Mugejuang dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro magwa mag odiochieng' ma kawuono. Mana kaka ineno Nyakwara Mugejuang gi e thuoloni koro wadonjo e kidieny mar mbaka oromo ma pile ka pile biro ni kochako saa 3 mar okinyi nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche manyien matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ma jofwambo magwa obedo akicha mar neno ni weche ma kamago ibiro yudogi e yo makare e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako ayanga chal mar fwambo weche ma bende wabiro bedo kwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang'. Odiochieng' ma kawuono mano tarik 26 migawo mochung' ne wechego mag somo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho biro bedo ka neno ni geche maderom 47 odhi e counties mopogore opogore e pacho kae mano motelo ne chako penj mago penj mag KCPE, KPSEA kaachiel kod KCSE. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro bedo ka tayo chenro ma kamano maneno ni geche ma kamago owuok e pacho kae achiel kachiel kadhi e counties mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi e kinde ma gichopo e counties go to okel yot e kinde ma igolo penj e kuonde mokane penj ka penj ma kamago dhi e skunde mopogore opogore e pacho kae. Ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore Kenya Institute of Special Education Kise mayudore Kasarani kar saa 7 mar odiochieng' ma kawuono. Ka bende jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi ginyiswa ni en kit nyamburko mane ma bende ibiro bed ka itero e counties mopogore opogore e pacho kae mar kelo yot e kinde ma itero penj e skunde mopogore opogore e pacho kae. Wang'eyo ni penj mago mag KCPE kaachiel kod mano mar KPSEA kod mar KCSE biro bedo ka chako ayanga tarik 30 mano dwe mar 10 mano ma higani. Nyaka sani wanyalo mana kwayo hawi maber ne jopuonjre duto ma ikore mar chako penj margi obed mano mar KCPE, KPSEA kata KCSE mano kochako kanyo juma manyien. Ka wadhi mbele kod chal mar fwambo wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono Nyakora Ramogi Ajwang' en kotudore kod dayo mago jo dayo dho jogo ma bende jatend piny Kenya William Ruto nowalo mar mondo mi opong' lemo obed mago mag jombetre ma bende iluongo kanyo ni ambassadors obed mago ma bende idendo kanyo ni high commissioners kaachiel kod diplomatic and consular representatives mago jombetre ma bende biro bedo ka chung' ne e lo piny Kenya e pinje mopogore opogore. Ka bende chenro mar dayo dho ji maderom 27 ma jatend piny Kenya William Ruto nowalo mar mondo mi opong' lemo mago mag jombetre pacho kae. Chenro ma kamano chakore ayanga odiochieng' ma kawuono mano e od bura mamalo. Ka bende obiro bedo kodhi mbele kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 2 dwe mar 11 mano ma higani. Kama bende mano kamiti mochung' ne wechego mano public appointment mano kamiti mochung' ne wechego mopogore opogore mag neno ni jogo ma owal mar pong'o lemo mag jotend mago jombetre pacho kae ka gichopo dwaro kata okenge moket piny mar neno ni gichopo kata lony margi ochopo dwaro mar bedo jombetre mabiro bedo ka chung' ne piny Kenya e pinje mopogore opogore. Ka nyaka sani kochakore odiochieng' ma kawuono kata kamano chenro ma kamano nochakore ayanga odiochieng' manyoro mano chieng' tarik 25 obiro bedo kodhi mbele nyaka chieng' tarik 2 dwe mar 11. Nitiere joma opogore opogore ma bende wabiro bedo kwamenyo ni wechewa manyien mamoko mibiro bed kidayo dhoggi kochakore saa 3 okinyi nyaka saa 10 ma midhiambo. Ka bende nitiere mana kaka asenyisi ji 27 ma bende nowal mar mondo mi opong' lemo mano mag jombetre e pinje mopogore opogore e pacho kae. Ibiro bed kidayo dhoggi nitiere joma oyangi ni odiochieng' kodiochieng' ibiro bed ka idayo dho joma opogore opogore mano mar mondo mi od bura oyang ka gichopo dwaro kata oyo. Kaluwore ni mano en achiel kuom chike ma pacho kae ma bende yango ni od bura onego bed ni dayo dho jogo duto ma iwalo ne pong'o lemo mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mano mochung' ne East African Community, mago gwenge East Africa Community ASALs kaachiel kod mago dongruoge mag gwenge kata regional development Penina Malonza. Odiochieng' ma kawuono Penina Malonza biro bedo ka twak kod jofwambo mar mondo mi ginon ane midhiero mopogore opogore ma bende osebed kikelo kod koth mapek ma bende chwe e gwengego mag ASALs. Gwengego mag ASALs gin gwenge ma thothne wawacho ni gin gwenge mantiere kod oro. Ka bende nyaka sani nitiere ji ariyo ma bende pi ne oywayo mano e gwengego e counties mopogore opogore mayudore Marsabit kocha. Ka bende nyaka sani nitiere nyathi moro ma bende hike ni piny mar higni 6 ma bende pi no wito ngimane tok ka bende koth maduong' mamedo chwe e kaunti ma Marsabit ne omiyo pi ma kamano ywaye. Ka bende nitiere jaduong' moro ma jahigni 70 ma bende wuok e gwengego mag Leorapo mayudore Log Log, mago ma bende nowito ngimane tok ka bende pi oula ne oywaye mago e gwengego mag Marsabit. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono Penina Malonza biro bedo ka twak mar mondo mi ginon ane to ponono inyalo ked nade kod midhiero mikelo kod koth mar mondo jogo modak e gwengego motuo kik pi oula ywergi e kinde ma koth chwe. Wach ma kamano wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende pod waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' en kotudore kod ng'anyo man johala ma Bama kata ma chiro ma Bama chano timo odiochieng' ma kawuono. Ka bende ng'anyo ma kamano jofwambo magwa biro chopo kuro achiel kachiel mar mondo mi wanon ni ponono ging'anyo nikech ang'o, to ponono gino ma ging'anyo ne bende gibiro yude e yo makare kose oyo. Wach ma kamano wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel mar mondo mi wanyisi ni to johala ma Bama mano ng'anyo nikech ang'o. Bama yudore e kaunti ma Nairobi kae. Wach machielo ma bende pod waluonu en weche ma pod timore buore Nairobi kae ka bende nyaka sani mano riwruok mar jogo ma bende odak Mbaazi and Henred Avenue. Mano giloso riwruok margi mano mar Mbaazi and Avenue Residents Association mara. Odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka gibago ng'anyo ka otudore ni ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Gisebedo ka giywak ni nitiere jogedo moko ma nyaka sani osechopo e gwengego. Ka bende koro jogedogo gichano mar gero udi ma en orofa nyaka 13. Kata kamano giwacho ni mano kelo dhugruok mar ji e gwengego mag Mbaazi. Kata kamano bende giwacho ni odhi ataro mar chik makono ma bende oyie ne jagedo moro amora mar gero orofa machopo nyaka e orofa mar 4 kende. Kata kamano giwacho ni nitiere jogedo moko ma nyaka sani osechopo kuro ka bende gitong'o yiende, giketho alwora ka kendo gisechako gedo. Kata kamano koro gipenjore ni ka dhugruok ma kamano bede e gwengego, nyithindgi biro tugo kanye. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichokore kumoro achiel mar mondo mi gikwed okang' ma kamano mar jogo ma koro chano mar gero udi ma bor mare en nyaka orofa mar 13. Makata mano ma bende iwacho kanyo ni en udi mantiere kod 512 units. Gino ma giwacho ni ok en gino makare kata dhi ataro mar jogo mogedo e gwengego mag Mbaazi and Henred Avenue ma bende yudore e boma ma Nairobi ka. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang'a e kinde mokalo chien ne waluonu machiegni ahinya gino ma bende notimore e gwengego mag Eldoret mane kaunti ma Uasin Gishu. Nitiere wanyalo wacho ni en kambi moro, mano kambi mar First Choice Recruitment and Consultancy Agency ma bende nyaka sani ne owuondo jopiny ma okawo pesa gi mano milionde. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono rowere kaachiel kod jonyuolgi odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichokore mano e boma ma Eldoret ka bende gibiro bedo ka gipango kaka ginyalo bedo ka gibago ng'anyo nyadidek e juma. Mano juma ka juma gibedo kod ng'anyo nyadidek e juma. Ka bende ng'anyo ma kamano en mar sundo kambino mano mar First Choice mar mondo mi ochulgi omenda margi mano maderom milionde ma bende kambino ne okawo ka bende wuondogi ni ibiro migi tije. Kata kamano tije ma kamago ne onge. Ma en tok ka kamiti mochung' ne kamiti mar Senate nosegolo chik mar mondo mi kambi ma kamano olori. Kaeto jatelo mar kambino mano Judy Jepchirchir oduokne rowerego omenda margi. Kata kamano, nyaka sani koro rowere makamago kaachiel kod jonyuolgi pok oyudo omenda makamano. Mano emomiyo nyaka sani koro rowere ma bende ne okwal pesagi e yor maundu makamae, nyaka sani gin bende koro gidwaro ni jatelo moro amora manotudore kod kambi makamano, mano kambi mar First Choice Recruitment and Consultancy Agency, kapo nono ni nitiere jatelo moro amora mane otudore kod kambi makamano mar mondo mi ogwe tao mondo giyud ratiro margi e yo makare. To ok mana ratiro kende, bende gidwaro ni oduoknegi omenda margi ma bende nokaw kiwuondogi ni gibiro yudo tije, to nyaka sani onge gimoro amora ma giseyudo. Adwa ni wang'i ane weche mamoko ma bende pod waluwonu e counties magwa mopogore opogore e pacho kae. E county ma Migori odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no mano mar Intersex Day ma bende ibiro bed ka ibago mano e pap mano mar Migori Stadium, ka jofwambo marwa Jojuma biro bedo ka chopo kuro. Joma intersex gin joma nitiere kod chwech ariyo, bed mano chwech mar nyako kaachiel kod chwech ma wuoyi. Mago jogo mantiere kod chwech ariyo, odiochieng' ma kawuono en odiochieng'gi. Jojuma biro bedo ka chopo kanyo kendo biro leronwa ni jogo ponono en ang'o ma gidwaro, to nyaka sani gisebedo kaka gidak nade, ahinya ahinya kaka jogo manitiere kod kit chwech ariyo, mana kaka asenyisi ni gintiere kod chwech mano mar wuoyi kaachiel kod chwech mar nyako. E kaunti ma Homa Bay, gima waluwonu odiochieng' ma kawuono, wang'eyo ni mano osebed ka ibago thieth manono e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro sirkand kaunti ma Homa Bay nitiere kod dwaro ka gitudore kod migepe mamoko mar siro sekta mar thieth e manyo kaka inyalo ger klinik mar joma mine mantiere kod tuo mar fistula. Wang'eyo ni tuo mar fistula en tuo ma thoro mako joma mine e kinde ma ginyuola kata kinde ma gikonyore. Kata kamano nyaka sani osebed ka iketo okenge mopogore opogore mar neno ni joma mine ma ponono nitiere kod tuo mar fistula oyudo thieth makare mar mondo mi kik gibed kod wichkuot moro amora. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono tend kaunti ma Homa Bay temo mar nywako lwedo kod migepe mopogore opogore mondo gin bende gibed kod klinik mar fistula e kaunti ma Homa Bay kono. Jafwambo marwa ma Homa Bay mano Ali Abich biro bedo ka luonwa wach makamano. Adwa ni watiek kod gima waluonu machiegni e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Mineno kae ma en jagoro mongirore mano e migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae, Raymond Omolo. Odiochieng' ma kawuono Raymond Omolo biro bedo ka tayo chenro mar ng'iyo weche mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Ka bende romo ma kamano biro bedo katimore Miritini Treatment and Rehabilitation Center and the Government Chemist Offices mano e kaunti ma Mombasa. Goyo mos ahinya. Nyakoro Ramogi Ajwang' adwa ni watiek chal mar fwambo gi kanyo. Kata kamano weche mopogore opogore podi waluonu odiochieng' ma kawuono. Cleophas bende aneno kanyo koikore. Cleophas. Mana ahinya Joyce Oduor, mana kama intiere kar ka nitie gik mathoth ahinya ma bende ne wabedo kanyo ka warango kendo wasebedo kanyo ka warango gi mana achiel kachiel. Nitie gik mathoth ma pod nitiere kar kae ma bende wabedo kanyo ka waloso ni mondo mi ibed kod ng'eyo. Kama Joyce bende oselero, wadhi yudo thuolo mar twak kendo odiochieng' ma kawuono mana ka Joyce koni gima timore e kaunti, wadhi kawo thuolo mondo mi wakoni ni gik matimore e kaunti, jomage matimogi gitimore kanye e yo machalo nade. Mano biro ni e yo makare. Kochako sani saa 3 oseromo ka dakika 22, wadhi bedo kacha kwa gotache e kaunti ma Kisumu. Wawinj ane pachgi gino ma giluwo jodak mantiere kacha e kaunti ma Mombasa, Migori, Homa Bay. To un to jo Siaya gi jo Nairobi, upange nade odiochieng' ma kawuono? Wabedo ka mondo mi walerni gigi duto mana kaka gibiro achiel kachiel. Joyce Oduor bende oseleroni kanyo gigo ma bende wadhi bedo kacha ka waluwo kendo wabedo kacha ka waluwi mana achiel kachiel. Koro an tija odiochieng' ma kawuono okang' Joyce Oduor bago twak. En twak kotenore kod yweyo kata rusa ma jopuonjre bende koro okawo. E kinde ma gikawo yweyo machalo kama, gik mage ma gitimo. Joyce, awachako gokinyi ka waparo ni holiday gin gik mage mane timore. An holiday na kane chako gik mathoth manatimo ka nitiere gwenge ma Nyalenda, Nanga, Daraja kacha, ka intiere apaya mochomo Dunga Beach. Amako wuoth achiel kachiel, mano bang' kaseloro, adhi timo limbe ne osiepe bayo. Iwacho ni ka gigo duto timore, mano mama na Nyakach Sango, mano Nyasango, mama Peres. Ochung' kacha to wacho niya, in koro iseloro, in koro intiere gweng'. Iwacho ni ilondo piny ka ng'ama guok onang'o tiende. Napenjra kanyo ni ng'ama guok onang'o tiende to wuotho e yo machalo nade. Nikech ipo matin ka in e ot dakika matin intiere Dunga Beach, tiwuok Dunga Beach ni Impala, iwuok Impala, idonjo town. Bayo ma kamagi kachakre e kinde ma nyithindo loro, gik mage monego tim. Bang'e naduogo ayudo ni kare anyaka timo drama, adonjo e drama club kendo nan Kaisar Augusto ruodh Jorumi, mano e role manomiya mage plays mag nyuol Yesu mag Christmas. Koro gimakowa are kwaloro tam mar 3 nyaka tarik 24 otieno ka koro wa perform. Kendo mano e kaka natimo weekend mara, kamano e kaka holiday mara ne chal kuom thuolo moro malach ahinya. Kaachiel koda ka limo jok moko mane nitiere Semerata kacha, mano Sister Leocadia. Chieng' tarik 16 Desemba ka Desemba ne wan Semerata. Joyce, in ang'e ni gik mathoth be itimo. Koro akia ni ka in Katuoro kacha kiwuok Katuoro samoro ni jaluoro ga Mama Safi koso ni mako ndara mochomo Kachok. Po nono koso ni dhi ga library. Jomosomo be ni samoro olorni Joyce. Yofa sana e kinde mane wantiere yueyo, nasenyisi ni apango sa mara e yo makare. Kachiew gokinyi neno kaka itimo tije mag ot matin kisetieko, tinyalo dhi e library. Chieng' mok adhi e library tabedo kod thuolo matin, asome e ot matin, kaeto bang'e koro en tugo. An ok apar ka guok nonang'o tienda ahinya, kaluwore ni nokaba mang'eny ahinya. Kata kamano, mano e mbaka ma bende wabro bedo kwagoyo odiochieng' ma kawuono kod welo 3 mabro bedo godo. Welo 2 antiere godo e studio marwa ma Nairobi ka, achiel biro bedo ka tudre kodwa ka entiere e kaunti ma Kisumu. Nyithindo loro kuom thuolo mar dweche 2, en thuolo malach ahinya. Ere kaka jonyuol onego ketgi e ot kacha? Nikech wang'eyo ni sani Cleophas bende nitiere pek mar ngima. Jonyuol sani nyicho ng'iyo ni en kosechulo school fees e school kacha, to nyathi biro chamo lunch, en ponono bro mana goyo budget mano mar sapa ne nyithindo ma gin day scholars, ne nyithindo ma gin boarders, ne gichiemo achiema e school kochakore okinyi, lunch time kaachiel kod gotieno. Kata kamano sani koro giduogo pacho, janyuol dwa pango budget e yo machalo nade? Mano e mbaka ma bende wabro bedo kwagoyo odiochieng' ma kawuono. Omiyo nyakwa Ramogi Ajwang' imedo tudri kodwa sani kichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Wakaw yueyo madundo mondi eka duog abag twak, kik idhi mabor. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Construction industry dwaro creativity mang'eny nikech kidonjo e od ng'ato kata kitimo ni ng'ato ofis nyaka ing'e ni higni mabiro mbele obro dongore machal nade. Ok inyal use usa randomly ma ok irekod piny. Mano you don't know whether you are getting loss or you are gaining. E yawo branches mamoko to nyaka ibed ni intie gi keno moro kando ama intie gi gi nyalo ma ibiro ng'eyo ni kayawo branch machielo anyalo sustain nyaka ochung' ma ok otegemea branch ma. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10, kaw okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo opimi kata otimni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Habari yako Susan? Nzuri sana. Nakupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are our winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing star 487 star 3 hash. Play with as low as 50 shillings. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakore Mogejwang' anyisi ni tok yueyo makawo matin taduogo kod twak mokwongo e twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Skunde iloro, nyithindo irito nade e udi? Nyaka sani skunde mopogore opogore e pacho kae loro e jumani, ka bende gibiro bedo ka giloro kuom thuolo mar dweche 2, ka gibiro dok e skul tarik 8 dwe mar 1 higa mar 2024. E thuolo mar dweche 2 ma iloro skunde, jonyuol onego bed ni rito nyithindgi nade ka gintiere e udi? To ponono gin chenro kaka mage ma inyalo mi nyithindo mar mondo mi gitim ka gintiere e udi mondo gipogre kod timbe ma jendeke kata timbe ma maundu ma ginyalo bedo ka gidonje e kinde ma gintiere e pacho kata e kinde ma gintiere e dala. Mano e twak ma bende wadwa bedo godo okinyi ma kawuono kod welo adek ma antiere godo okinyi ma kawuono. Nanyisi ni abiro bedo kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae. Ka wendo achiel biro bedo ka tudore kodwa ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Welo ariyo ma bende antiere godo e studio marwa ma Nairobi kae. Antiere kod Eric Wasonga Makoracha, mano administrator kata jata tije mano mar KCT Eastland East Eastleigh campus. Machiegni ahinya Eric, e studio mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Erokamano Joyce, achiew maber. Adwoko erokamano kuom yudora iya kae. Machiegni ahinya e twak marwa. Erokamano ahinya. Wendwa mar ariyo ma bende antiere godo nyakwar Ramogi Ajwang' e studio marwa antiere kod Rose Okech. Rose Okech odiochieng' ma kawuono nitiere e studio kae kaka janyuol to bende en japuonj. Machiegni ahinya Rose e studio mar okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew maber, Joyce nichiew nade? Amba achiew makare, machiegni ahinya e twak. Atimo erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' magi welo ma bende antiere godo e studio marwa ma Nairobi kae achiel kachiel okinyi ma kawuono. Wendowa mar adek nitiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mano Madam Rolex Ong'ute. Madam Rolex Ong'ute en japuonj. Machiegni ahinya Madam Rolex e studio marwa okinyi ma kawuono. Kisumu ochiew nade? To in bende ichiew nade? Achiew maber Joyce. Kisumu ber, gimoro amora ber, wachopo maber. Erokamano kuom thuolo kendo. Erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa man Kisumu kono mar mondo mi in bende ichwal pachi kotudore kod twak mar rito nyithindo e udi e kinde mag yweyo kata e kinde mag rusa. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma inenowa okinyi ma kawuono inyalo tudri kodwa e twak kichwalonwa penjo, paro moro amora, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, mbui marwa mar X ibiro yudowa at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Wachak twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro iloro skunde e pacho kae. Skunde ibiro bed ka iloro kuom thuolo mar dweche 2. Mano kochakore dwe mar 11, dwe mar 12 te nyithindo biro bedo e ot. Gin chenro kaka mage monego bed ni iketo godo nyithindo kachako kodi Eric? Wanyalo wacho ni ponono gin chenro mage ma pile ka pile. Mago miwacho ni janyuol nyalo bedo piny kod nyathine mar mondo mi koro otim. Kaluwore ni sani koro gionge lwet jopuonj e skunde. Giduogo irwa wan jonyuol. Erokamano ahinya. En thuolo malach ahinya. Almost jumbe 11 ka nyithindo koro onge skul, koro gin e ot. Ang'eyo maber ni jonyuol mang'eny Kenya kae ka nyithindo nie skul to giwinjo ga ka gifuong'ore to ka giduogo e ot iwinjo ka jonyuol wacho ni ei giduogo giduogo. Koro en challenge ahinya ne sana sana ne jonyuol to jopuonj gin jonyuol mar ariyo e society mwadake ni. Jonyuol mokwongo en in kaka wuon nyathi gi in kaka min nyathi. Koro kichako imedo gi owetene kata sisters ne to koro nyithindo bedo e lwetu. Dhi chuno ni jonyuol koro bed piny gi nyithindo ka koro nyithindo loro. E ndalo masani e, jonyuol wuoyo gi nyithindo ok en kaka chon mane jonyuol gin otada ka wuoyo gi nyithindgi. Sani e jonyuol wakwayou ni ka nyithindo biro e ot kaka koro gibiro ni, wuouru kodgi kuong ing'i ni to obiro obiro gi results mage mag end term. To results mage mag end term gi chal nade? Tim ane uru gima iluongo ni analysis. Wan gi the SWOT. SWOT ing'iyo ni nyathini ka koro oloro, strength mare ni kanye e sombe mar skul, to weakness mare ni kanye. To opportunities mage ma koro inyalo yawo ne nyathini e seche molore nie. Koro opportunities gi koro ging'eny ga. Kae ma koro imanyo kata ka jalony moro ma kineno ka nyathini weakness mare cha ng'eny ne strength mare to koro imanyo ne opportunity moro ma manyalo konye. To ichako ing'iyo ni to nyathini seche man ot kani kata ma en dala kani threats mage mantie. Threats gin gik ma gik manyalo buogo dak mar nyathi e seche maonge skul ka en e kor gweng' kata ka en kaka wan jok modak Nairobi. To bende ibiro bedo kileronwa ni ponono gin threats kaka mage ma jonyuol onego bed ni ng'iyo ka wadhi mbele kod twak marwa. To pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo, kata kapok abiro iri Rose kaachiel kod Madam Rolex ka intiere Kisumu, e chenro mar Mbaka Oromo watudore kod jofwambo magwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae mar mondo mi ging'iswa ni en ang'o ma gitimo. Wabiro bedo kwatudre kod jafwambo marwa Cleophas Oluoch odiochieng' ma kawuono ema biro bedo kaloso kod jofwambo magwa. Kata kamano, adwa ni akia kwa nyaka sani wanyalo dhi ir Cleophas mar mondo mi otudre kod jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Mana kaka nwasingo, mae e kidieny mwayudo thuolo mar twak kod jowa mantiere e counties mopogore opogore, kendo e chenro mar Mbaka Oromo wamiyi thuolo nikech anto an Nairobi ka ang' amiyi bende ote madonjo ka gi ka, kendo ang' wabiro kata waluni gi achiel kachiel mano ka gitimore ka giwuok e counties mopogore opogore. To sani wadhi ane ir Ali Abich e county ma, county ma Homa Bay, poth awach ni Mombasa. Odong' mana matin tatero Ali Abich Mombasa. Akia ni dochakona ni shikamoo koso marahaba. Kata kamano, Ali Abich oyawore Homa Bay uchiewo e yo machalo nade? To kotenore kod twak mano go kawuono, mano mar rito nyithindo e kinde rusa kata e kinde ma gintiere e yweyo ochal nade kind jonyuol, jopuonj kaachiel koda ka jokanyo mane sectors mopogore opogore maneno ni gidak kendo gibedo e yo makare ka gintiere rusa. Ali. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wachiewo makare e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mana kaka iwacho no endo, wabago twak okinyi ma kawuono kod jonyuol kaachiel kod jogo mantie e sekta mar somo kod jogo eko mantie e migepe ma osebedo ka kedo ne ratiro mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay kaendi. Ka wang'eyo ni sani endi skunde oselor kendo jopuonjre biro bedo dala kuom thuolo maromo dweche 2 ka skunde yawo ayanga pacho kaendi, kendo higa mar 2024 mano tarik 9 mar dwe machielo higa mar tarik 1 higa mabiro. Wang'eyo ni sani endi thoth skunde oselor kendo jopuonjre osedok pacho ka koro gichiwo thuolo ne jopuonjre ma jo klas 12 kod mago eko mantiere klas 8 kod mago mag jo grade 6 mondo koro ikre mar timo penj madongo ma higa ni endi. Kendo en rusa ma koro lach ahinya Cleophas, ma sani koro wan ka kod jonyuol kaachiel kod jogo eko mantie e sekta mar somo mwadago kodgi mbaka okinyi ma kawuono kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV, mwang'eyo ni to ere kaka onego bed ni irito jopuonjre ma koro gibiro bedo dala e rusa malach machalo kamaendi. Kendo wan ka kod jonyuol gi jogo eko mopogore opogore ma bedo thuolo mar wach ma wan go okinyi ma kawuono, kwang'eyo ni to en yo mage monego bed ni itiyo godo e rito nyithindo e sama koro gidok pacho ne rusa maduong' kamaendi ma koro gibiro dok ayanga e skunde e dwe mar 1 higa manyien. Achiel kachiel an ka kod jakom riwruok mar jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi Julius Omuga, mabiro chakonwa twak okinyi ma kawuono e yore go monego bed ni itiyo godo e rito nyithindo sama koro gin pacho e rusa maduong' kamaendi. Kaka achiel kuom jogo eko mantie e sekta mar somo kendo jakom mar riwruok mar jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi, jopuonjre ochako dok e dala odiochieng' manyoro kendo gibiro bedo dala kuom thuolo maromo dweche 2 kapok gidok e skul higa manyien. En yore mage monego bed ni itiyo godo e rito nyithindo mondo mi ngimagi obed makare ka giikore mar dok e skunde higa manyien machiegni? Erokamano. Nyinga Julius Omuga, an jakom mar Parents Association Homa Bay County. Adwa wacho kama, en adieri ni wan gi rusa malach kochakore nyoro, skunde moko oseloro nyoro, moko dhi loro this week, to gidhi nyaka tarik 9 dwe mar 1. En thuolo malach ma en gimoro dweche 2.5 kama, ma nyithindo dhi bedo gi jonyuol dala. To akwayo jonyuol duto te mondo oket arita maber ne nyithindgi seche ma gin dala. Iyudo ka skul ka nyithindo nitiere, jopuonj bedo gi nyithindo seche mang'eny, seche 8 te janyuol ni jopuonj gi nyithindo. To sani koro jonyuol dhi bedo gi nyithindo 24 hours pile pile pile. Akwayo jonyuol mondo okaw ting' makare mondo girit nyithindgi. Namba 1, nyithindo manyiri sana sana. Sani ok en sama jonyuol oro nyithindgi manyiri dhi limo weynigi, wedegi, nikech kuondgo onge ng'ama nyalo ritogi malong'o. Mar 2, sani ma nyithindo loro ok en sama nyithindo dhi bedo jotich ma jonyuol. Ma nyathi dwa chako tije ma ok onego bed ni otimo, nyithindo uso gik moko e chirni, nyithindo timo gik magalagala matek mamonogi kata ng'iyo bugegi. Sama rusa nitie, en ni nyathi nyalo bedo oywe wiye, otimo gik moko mitimo e dala matindo tindo kaka joma nyiri nyalo luoko sande, ywecho, gik mat kanyo. Nyithindo ma yawuoyi nyalo timo keto alwora makare, ging'iyo jamni, ging'iyo dala bedo maler, to buk be nyaka ging'i. Akwayo jonyuol mondo oket nyithindo obed gi timetable margi ma onego bed ni odiochieng' kik kadhi ma kik gisomo buk. Gitim revision gik mane gisomo kata ginyalo medo somo, somo mondo kik bed ni gilal makiyawo skul to onge gima ging'eyo. Machielo, korka nyithindo ma yawuoyi, gin bende gitemo mondo gi jonyuol temo orogi mondo gidhi gilim wedegi. En gima ok ber nikech ka gidhi kuno to ginyalo donjo e grube moko magalagala manyalo monogi bedo gi ong'ala maber mar ngimagi mar somo. Koro akwayo jonyuol duto te mondo bed ni okaw nyithindo e lwetgi, gi make sure ni giritogi e yo maber korka somo, gik ma gitimo, to gi afya margi bende ging'i maber. Erokamano. Kaka riwruok mitelone mag jonyuol e kaunti kandi be e thuolo ma urade sama uyalo weche mag somo be nitie okenge moko kata puonj moko muchiwo ne jonyuol e yo monego bed ni gibedo nyithindo pacho ka gin dala koluwore kod weche miwacho okinyi ma kawuono kae. Be nitie puonj kata muchiwo ne jonyuol mondo gine ni sama nyithindo ni dala ka to ging'iyo nyithindo e yo makare ma ok ginyal donjo e timbe moko manyalo rocho ngimagi. Adieri pok wabedo gi romo maduong' ahinya to e skunde ka jonyuol obedo gi buche to watemo nyisogi nikech skul ka skul nigi jakom mar jonyuol. Koro watemo nyisogi mondo gitem wuoyo gi jonyuolgi. Term mar adek ne onge buche ma kaka sirikal nogolo circular, onge jonyuol maromo e skul. Koro kuom mano ne wawuoyo kodgi term mokwongo gi term mar ariyo nikech ing'e ni buche mag mabedo e skul bedo ga official gibedo didek e higa. Koro term mar adek ma koro gilore ni ne onge thuolo ma jonyuol nyalo rome. To kata kamano wan kaka Parents Association wadhi romo tarik 17 mar 11 Nairobi ma mane wadhi wacho wadhi golo wach mwawacho gi kinde jonyuol te kamoro amora ma gintie. Kamano. Kamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom jakanyo e riwruok moko mar piny owacho ma ema osebedo ka ng'iyo ratiro mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iso migawo mitiyone to kaka in achiel kuom jogo eko mosebedo ka kelo ratiro mag nyithindo e Homa Bay kaendi ahinya to nyithindo ma pod dhi skul. Ere kaka onego bed ni irito nyithindo sama koro gin pacho? Nwang'e ni skul oselor e odiochieng' manyoro kendo nyithindo biro bedo dala kuom thuolo malach. Ere yo monego bed ni itiyogo mar keto ngima nyithindo gi obed makare e kinde ma gin pacho mok ngimagi orochore kapok gidok e skul higa manyien? Erokamano Ali. Nyinga iluongo ni Mary Ochieng. Atiyo gi migawo ma ok mar piny owacho miluongo ni Child Fund. En thuolo malach ma wayudo holiday ne nyithindo kendo en gima ber. To gima lit kata gima chendo ahinya en ni e thuolo ma koro nyithindo ni dala ni gik mang'eny timore ne nyithindo. Kendo mano en gima chandowa ahinya kaka riwruok mar kedo ne ratiro mar nyithindo. Nikech kama nyathi onego bed ni oritie makare kendo yudo rit mowinjore mondo odong makare, e kama ratiro ne bende irochoe. Mano en dala, home environment. Koro en kwayowa ne jonyuol duto te kata moro amora mantiere. Wang'i ni to nyathiwa kochiewo nyaka wang' odhi nindo gotieno. En kanye, to otimo ang'o, to en gi ng'ano gini. Ma bende thuolo makende ma wanyalo yudo mondo wawuo kod nyithindo. Mondo walos kindwa gi nyithindewa. Iyudo ka nyadi mang'eny janyuol kod nyathi ok giwinjre, chalo guok kod rombo, ok onego bed kamano. Ka janyuol odonjo to nyathi pondo, ka janyuol owuok to nyathi koro tawala, ok en gima ber. Koro akwayo mana jonyuol ni thuolo ma kod wan go malach ni Nyasaye omiyowa mondo walos kinde. Dich to wadich adier e yore mag manyo ng'eny omakowa koni kod koni. To ka ok iloso kinde miwuoyo kod nyathini, sani e sama wanyalo penjogie kaka ne skul en, sana sana ka ne en nyathi ema ne boarding, wanyalo penjogi e dwarogi, wanyalo penjogi e gigo machandogi mondo gilos kodwa mondo wayud ni to nyathina ni en ang'o machande mamiyo kata samoro ne ok otimo maber e skul. Timo maber e skul kata timo marach nitiere gik makelo. Ma e thuolo ma koro janyuol nyalo yudo mondo opuonj, owuonj, o discuss performance mar nyathi. Mar ariyo maduong' monego watim ma jonyuol mang'eny bende ok tim, iyudo ka kuonde moko nyithindo iluongo ni gin bosses, to ok onego bed kamano. Nyathini onego bed ni sani wamigi gik ma gitimo, kik waketgi idle. Nikech kiweye to obiro wuotho awuotha ka go swawo kumodhiye gi kumogike, kumochwanyore, kumoyude gik ma hinye kaka nyathi ma nyako kata kaka nyathi ma wuoyi, ok idhi ng'eyo. Waket ne nyithindo chenro kaka onego gitim, gik monego gitim onego wamigi. Opogore ni en abuse mana nyathi. Nitiere responsibilities. Sani thuolo ma nyathi koro puonjore go gigo kaka odak. Nikech ngima ok en mar somo kende. Ngima en kata nyaka opuonjre ni to odak gi jomage, to otimo ang'o, ere kaka iyudo gik moko, ere kaka onyalo bedo ni owuoyo, ere kaka habits mage monego bed ni olan. Mago e thuolo ni ema koro janyuol ma e kindi mar puonjo nyathini, nikech gigi ok puonjgi e skul. Skul ipuonje rieko man formal education. Koro janyuol ka janyuol kamoro amora ma intiere, Ng'i ni dweche ariyo gi ng'eny, ere gima idwa miyo nyithindo mondo otim. Wan gi puothe, onyalo dhi konyi doyo. Mano ok en child abuse. Kiwuok gi nyathini udhi doyo, idhi loso chiemo ma en bende obiro chamo. Gik ma gichieme be ginyalo luoko, lepgi be ginyalo luoko. Mae sama ka in nyathi ma janyuol maber, miye kata maid be rusa odhiye. Thuol odhi e dalagi, odhi e embe, odhi e nenjre mondo nyithindo odong' olos tijegi. Nikech iyudo ka nyathi obet e skul okia kata luoko kata inawea ne. Okia kata luoko dis mochieme. Okia kata timo gimoro, kata tedo mana chae kende nyathi okia. Sechego ing'e ni in emibiro, in emibiro bedo blamed ni ok ipuonjo nyathi makare. Mogik katieko en ni wang'i gik ma nyithindo wang'iyo sana sana yor simo online. Nyithindo dhi online to kendo kuondego giyude abuses mang'eny iluongo ni online sexual abuse and exploitation. Giromo gi ji, gitudore gi ji e mbui ma puonjo gi weche maricho. Wang'i kata ka imiyo nyathi simo, ng'i ane to kipindi mage moneno, chenro mage mong'iyo mondo mi wa guide gi e yore gi duto te. Mary, kapok aweyi adhi ir janyuol, wang'eyo ni Homa Bay County ka wan gi chandruok e weche mag MOU kind nyithindo matindo manyiri, wach mar gamo kute mag ayaki ma pod landore e kind rowere kaachiel kod wach mar bembo mitimo ne nyithindo manyiri matindo. Sani gidok dok dala kuom thuolo mar dweche ariyo. Un kaka migepe mosebedo ka siro ratiro mag nyithindo manyiri Homa Bay County kaendi, e thuolo ni endi ang'o mudwa timo mar neno ni gik adek makwano gi eko medore e Homa Bay ka sama koro nyithindo dhi yweyo pachoni? Mano to gima nikare, Ali, gima duong' machandowa kan kuonde mwabete kaka jok mayiero ratiro mag nyithindo en ni ere kaka wanyalo duoko chien EMOU, medruok mag landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod gwandruok mag dhoudi. Gima duong' kaka Child Fund wan wang'iyo ni to ere kaka wanyalo puonjo jonyuol gimiluongo ni responsive parenting mondo mi janyuol ong'e gima onego bed ni otimo ne nyathi nikech kata ka en janyuol madichuo onego bed ni wang'e adieri ni ka in gi nyako e ngimani waritgi kendo wamigi rit makare, wamigi puonj makare mondo mi kata kowuotho kuonde mowuothe ong'e ni owuotho gi ng'a, to kowuoyo to owuoyo gi ng'a, to owacho gik kanye, orelate ogik kanye, mondo mi obed ng'ama ong'eyo gima onego bed ni otim e sa monego otim mondo mi odong nyathi mowinjore. Kata nyathi madichuo ka in godo, nyadi mang'eny ji paro ni nikech nyathi machuo ok mak ich koro gin gionge gi ageta. Nyathi madichuo ni be ni matek nikech ka kiny oyudo mama moro make kata somo kodhi somo. Wapuonjgi duto te, wabed kod kwe e udi. Nikech ot ma kwe nitie ma nyathi neno chenro maber mar dongruok. Ot ma koko ng'enye, nyathi kodongo e environment no, en bende obiro bedo violent. Kod weche mag hera, wapuonj nyithindo e gik mowinjore e weche mag sex. Nikech sex education ni en ema osebedo ka oaonge kode e yore mang'eny, nyadi mang'eny janyuol ok dwa puonjo nyathi. Kaluwore gi age mar nyathi, king'e ni nyathini osedongo ochopo e stage miluongo ni adolescence, osedongo dende dwaro ni odwa ni owinjo ka dende dwaro ni oriwre kod wadgi. En puonj makare monego wami nyathini e seche ma gino timore neno odongo en gima ber to ok oikore mar timo gima kamano. Cleophas, kapok aduogo ir achiel kachiel mondo idhi kod nyime gi twak ma kamano, we wakawe paro mar achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kandi kaluwore kod twak mwadhigo nyime. Ibiro nyisowa nyingi ne ng'ato. Iwinjo ka thothne kelo jonyuol mondo one ni nyithindo girito e yo makare sama koro gin pacho nindi. Kaka achiel kuom jonyuol ma Homa Bay ka, ang'o minyalo nyiso jonyuol weteni sama koro un kod nyithindu oseduogo e pacho bang' ka oselor skunde kuom thuolo mar dweche ariyo sani endi machiegni? Erokamano Ali, an an Tom Mboya, an achiel kuom jonyuol ma bende sani koro wamor kabisa nikech nyithindo ne wasebedo ka waonge go kuom dweche mosekalo ka gin e skunde. To nikech koro sani nyithindo oduogo pacho, kaka janyuol akwayo jonyuol wetena ni e kinde ma nyithindo biro ni, jonyuol wetewa moko ni kod weche ma mopogore. Jomoko neno ni nyithindo koro kobiro giduogo dala sani nyithindo dwa dhi chiemo mang'eny. Mano e wasiwasi ma jonyuol wetewa moko koro nitiere godo. Gineno ni nyithindo koro biro, koro garama dwa medre. Kik waluor garama ni nikech nyithindo gi gin nyithindewa. Onge kuma wanyalo terogie, nyaka wan mwaritgi, nyaka wan mwamigi chiemo, wamirgi arita mowinjore. Adwa wacho ne jonyuol wetena ni e kinde machalo kod magi wang'eyo ni Disemba, dweche ariyo gi bathego gin thuolo malach kabisa. Mibiro yudo ni nyathi biro donjo e weche moko mopogore kaluwore gi thuolo ma entiere godo dala. Sani endi nyithindo dwa bedo kodwa kendo wakwayo kaka jonyuol ni mondo nyithindogi wamigi tich, wayud gik mwanyalo miyogi mondo gitim mag pacho. Watergi e puothe, ka puothe nitiere kik puodho yugno to nyathi obet neno sim, nyathi obet neno TV e kinde ma entiere e rusa. Wami nyithindo gi tich mondo gin bende giyud ka gibedo ka gidongo, gidongo ka gin nyithindo ma responsible e society. Nikech ka waweyo gi aweya to nyathi kiny kia kata ni nyathi ma dichuo onego bed ni nyalo beto dala, nyathi ma nyako onego bed ni nyalo luoko san to nyalo tedo tedo machalo nade. Koro kaka janyuol wakaw thuolo ni mondo wakaw nyithindo gi wami rit mowinjore. Machielo en ni nyithindo gi nyaka wanyisgi yor Nyasaye, watergi e kanisa. E sama chalo kama kanisni akwayo ni mondo mi gibed gi programs ma ginyalo kete nyithindo gi mondo oketgi gibed kamoro achiel. Ero uru kamano. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Iwinjo achiel kachiel ka wanago mbaka kod jonyuol kaachiel kod joma jokanyo e sekta mar somo kaluwore kod twak modhigo nyime mar ng'iyo kaka yo minyalo rit godo nyithindo e sama koro gin pacho bang' kane oselor skunde ma thuolo malach ahinya nyaka dwe tarik 1, tarik 9 dwe mar 1 higa manyien. Ka ok kamano, Cleophas, abiro weyi mondo idhi nyime kod twak ma kamano kaluwore kod welo ma en go e studio kanyo endo ka wan to wabiro dhi nyime kod luwo weche manyien ma kawuono wan godo e kaunti ma Homa Bay kandi. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Ali Abich. Iwinjo kanyo ka janyuol kaachiel koda ka jolony ma intiere godo bende owache ni simu ni bende koro kinene ahinya, kinene kanyo bende ok ober ahinya e kinde rusa machalo kamagi. Wan gi jolony bende e studio kar ka gi kono mathoth kotenore kod mano. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Joyce Oduor, abayo twak ni iri nimar in ma in gi jogo ma koro jolony kendo jogo mantiere e pewe mopogore opogore. Bagane koro twagi kanyo kotenore kod gigo mowuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wawinjo kanyo paro maliw ahinya kowuok e kaunti ma Homa Bay kotudore kod kaka onego bed ni rito nyithindo e kinde ma gintiere rusa. Rusa mabor ahinya, dweche 2 en kinde malach ahinya. Adwa ni wadhi mbele kod twak. Nyakwa Ramogi Ajwang', kapo ni kitudri kodwa, antiere kod welo adek, Rose Okech, Madam Rolex Ong'ute mantiere kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Eric Wasonga mantiere godo e studio ma Nairobi kae. Rose, antiere kuomi. Iwinjo kaka jopiny kata jodak e kaunti ma Homa Bay oloso kanyo. Akia ni wachak ane kod wachni mar simu. Adier adiera wang'eyo ni nyaka sani iloro skunde to nitiere jonyuol moko ma en e kinde ma oloro skul koro tinde wantiere kod simbegi mag smartphone. Nyathi nitiere kod simu mar smartphone. Ponono entiere nyaka kod laptop, entiere nyaka kod onego bed ni neno kata. Onego bed ni igayo nade tiyo kod weche mag simu e kinde mag yueyo kata e kinde mag rusa. Erokamano. Awinjo janyuol achiel kowacho ni sani e thuolo ma jonyuol nyalo kawo mar mondo o enroll, oket nyithindo e programs mopogore opogore. Simo nyathi nyalo tiyo godo e somo, ok e yore maricho kende. Laptop, pads nyithindo nyalo tiyo godo e yore mag somo. Matiende ni yani, nitiere gima corona nokelonwa ma wiwa kik wil godo miluongo ni online learning kata digital learning. Matiende ni somo michoro e weche mag mbui. Mae seche monego bed ni janyuol ma dwa ni nyathine odhi mbele kata gi somo kata osom gimoro mopogore, onyalo register nyathine e programs gi. To kapok o register nyathine, onego bed ni openjo nyathini ang'o midwaro timo, gimoro nawinjo kaka itimo mondo itim gini nyalo bedo ni machalo nade. Kineno ka nyathini nigi gombo mar ng'eyo mang'eny e gino kata ng'eyo mathoth e gima itemo nyise no, to koro imiyi thuolo mar kiregister e programs en gima otimo ka ohero, ok gima otimo kochune. Kik wa register gi kende tu e yore mag somo. Nitiere jok ma nochako football academy, gichako programs mopogore opogore. Mae sama koro janyuol ka janyuol onego bed ni paro ni yani seche man kode kae ni mae kaka notimo e yore mag somo mochopo kama ochopeni. Koro anyalo kawo kanye kaka janyuol bende abed japuonj mar ariyo mondo akony nyathina ni. Kapok watieko abiro nyisou nikech nitiere programs mang'eny ma jonyuol nyalo register nyithindo waluongo ni remote learning. Jomoko nitiere gi hybrid learning, matiende ni nitiere kinde ma nyathi dhi somo e kamoro to nitiere kinde mosomo e dala. Koro magi te wadwaro mana support kowuok kuom janyuol koriwre gi nyathi mondo wakony nyithindwa gi gimed joma dongore pile ka pile. Kik wabed jok maywak kaka anyuola, kaka society, kaka community ni gini nosetimore marach. Koro wanyalo geng'o gigi te mar mondo kik timre marach mana kwa register nyithindwa gi e programs mopogore opogore. Isewacho kanyo ni biro bedo kinyisowa programs ma kamago. We awinj ane Madam Rolex Ong'ute ka entiere e kaunti ma Kisumu kapok wakawo yueyowa mokwongo okinyi ma kawuono. Nyaka sani Madam Rolex, wang'eyo ni nyithindo osebedo e lwetu un kaka jopuonj. E chak mar higani wang'eyo ni loro obed e tam ma mokwongo gi tam mar ariyo. Loro ji ne loro alora kuom jumbe 2 kende to nyithindo dok e skul. Kata kamano, sani koro olor skul kuom thuolo mar dweche 2. Sani koro ting' duto uwene jonyuol. Jonyuol onego bed ni bedo nade gi nyithindgi e thuolo mar jumbe mar dweche 2 ma koro nyithindo nitiere lwet jonyuol. Madam Rolex. Erokamano Joyce. Adwa ni mondo jonyuol ong'e ni nyathi kabiro dala obiro ne gik moko 3. Achiel, ogombo yweyo. Nikech osebedo ka entie skul, ochiewo saa 10, moko chiewo kata saa 11, odhi nindo modeko. To ka koro obiro dala, nyathini gombo yweyo. Mar ariyo, nyathini gombo chiemo, nikech diet odwa ni mondo oloki. Osebedo kochamo kabich, omuodo nyoyo, omadho nyuka, to samobiro en gi chuny moro mar gombo noloke diet maonge kaka wanyalo mayogi. Mar adek, nyathini gombo ng'eyo ni to osiepege to timo nang'o, to skunde mamoko to ang'o mane dhi mbele. Gik moko 3 gi onge kaka inyalo mayo nyathi, kendo onge kaka inyalo golo gigi e pach nyathi. Koro sama janyuol ong'eyo ni magi gik ma nyathi oting'o kabiro dala, then ka nyathi donjo tichako kawe gi kanyo. Koro achiel achiel biro dwa gombo ni okonyi nikech ni itiyo matek ka en e skul achiel achiel. Machielo be biro gombo ni mondo osom. To ng'e ni nyathi nosebedo ka somo kuom dweche 3. Obiro mana dala mondo mi oywe, ochiem, to ng'e ni to skunde moko itime ang'o. Koro ka nyathi obiro iri in janyuol, gima watimo makosa mwatimo kabisa en iwe nyathi mondo oywe kien, otim gimoro amora kien. Koro jonyuol sama nyathi donjo, onge nyathi mabiro dwaro timo gik moko kien mopogore gi gik moko 3 gi. Koro gimoro amora midwa ni mondo nyathi otim, pange. Wapango gi e skul, kendo ng'eyo watiyo kata go okot. Okot kogo ong'e no odhi kama kama. Kopo nochiew ong'e notimo kama. Ma nyathi mong'iyo gi mpango. Sama koro obiro dala, tidwa ni mondo oweye aweya odhi kamano. Bochopo kama koro ichako ywak ni nyathini ok konya, nyathini nowuok pok anene. To in iwuon kaka janyuol, pok inyise ni to onego duog sadi. To kochiew to onego tim nang'o. Koro pang nyathi kichiew kinyi, kata sama uchiemo gotieno, ong'e ni to kiny otimo nang'o kochiew, to osomo sadi, to odhi kanye, to otimo nang'o. Nyaka chop ni sama ang' iduogo kata kionge. To kata ka nitie gima unyalo dhi timo kanyakla, pange mondo ong'e e wiye, nikech e ben dhano. Nitie gik modwa ni mondo otim, nikech ang'isou ni ogombo chiemo, ogombo yweyo, ogombo ni mondo ong'e ni to osiepege otimo nang'o. Ok ibi maye, pod ikete mana gi tich the whole day. Ng'e ni ogombo chiemo, kendo ogombo yweyo, kendo ogombo ng'e ni to osiepege to timo nang'o. Koro kipango gik moko 3 gi, mambo ni matatu. Kipango gik moko 3 gi e ngima nyathi, to udhi bedo gi kwe, kendo nyathini biro yudo time mar somo maber, nyathini biro yudo time mar chiemo, chiemo ma ok mang'eny ahinya, kendo nyathini biro yudo time mar mondo mi ong'e ni to osiepege notimo nang'o. To ok alanda, kendo kobi wuotho ka guo suare kaka ne wacho cha. Mak mana gi kanyo. Make mana gi kanyo, Madam Rolex. Ipange to ong'e ni kanisa be ji dhiye. Ipango gigi, ibed piny kode mondo koro ong'e ma kik bed ni otimo gimoro mopogore gi gima ne ok owinjore. Adwa ni make magi kanyo. Wacho kanyo ni mambo ni matatu. Nyathi dwaro yweyo, odwaro chiemo, to odwaro tudruok gosiepe, kaachiel kod skunde mamoko mar mondo mi one ni skunde ma kamago notimo nang'o. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang', dong' wakaw yweyowa mokwongo mondi e twak marwa okinyi ma kawuono. Pod imedo chwalonwa ote, penjo, paro moro amora kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono. Wamodho pi matin, waduogo, kik idhi mabor. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 500,000. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487 *3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Ushinde na pio sasa. Shinda kila wiki, shinda Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2, and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving, and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya, because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. Oganda Luo, watwaguru ewi okang' makende minyalo kawo mondo mi in kod anyuolani ugeng'ru ne gamo midhusi mar HIV. Muonyo yedhe mag PrEP en yo makare moloyo e kedo gi tuo mar HIV. Magi gin yedhe ma imuonyo kaluwore gi fwero mar laktar mondo mi iduok piny nyalruok mar gamo midhusi. Ma en okumba mamedoni teko mar geng'ruok. Mana yath achiel kende ei odiechieng' biro konyi mathoth e neno ni idak maonge HIV. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 0800 724 848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council NSDCC. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Anyisi ni in bende kamoro amora minenowa inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo moro amora okinyi ma kawuono. Adwa ni waduog ane kod moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e Facebook kacha kama wantiere live. Ote ma kamago abro bedo kasomogi achiel kachiel e wang' jowi kanyo. Ote mokwongo mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kae ni joma nyaka joma nyaka konyo jonyuol ka e, joma nyaka kony jonyuol kae en kanisa. Nyithindo nyaka koro ketnegi chenro mopogore opogore kaka kwaya, youth mentorship kod sponsoring various sporting activities mondo keep gi busy. Kik kanisa bed mana machine mag kawo sadaka. Jonyuol be koro olok style. Ka in baba mamadho kong'o nyaka ma late hours to koro nyaka iduog chon iwuo kod nyithindo. In mama owacho kanyo ni mochot nyaka koro ibed kod break kendo iwe dwanyruok kod chuo e ot. Kata kamano mano pacha Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote machielo mar Odeka. Odeka wacho kae ni nyaka wamany negi gik ma gitimo ma engage gi. Kik wawe nyithindo riyo e simu kata TV the whole day. Ote machielo mar Helvins Ochieng' wacho ni nyathi oritre kende, an ok anyal rito nyathi. Mano bende nyalore adiera, kata kamano mano paro mar janeno marwa. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni nyithindo dwaro arita makare e rusa malachni. Limbe ok rach kendo nyathi modag dala ber katimo limbe e boma. Exposure konyogi, lakini nyaka janyuol ng'e watne monyalo miyo nyathi. Ok wede duto nyal wede wacho kanyo ni wede duto nyala limo. Ok ber kawo nyathi manyako ni dhi limo kazinde madichuo modak e town e single room ma nyalo kelo mago nyalo kelo anjawo. Alafu kik igol nyathi ni dhi limo jalemb dagi nergi, mano ok watne. Wede moko bende kimiyo nyathi to oloko jatich, mano ok ber. Akwayo jonyuol ni kionge gi watni malong'o to bed gi nyathini dala. Mano paro maliw ahinya mar Ruth Nyathi Ochieng'. Med mana chwalonwa ote paro moro amora kotudore kod thuon wach ma bende watwake okinyi ma kawuono. Anyisi ni nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tudore kod jofwambo magwa. Cleophas, ponono gin jofwambo magwa mage ma bende biro konyowa e chwalo mbaka ma kama ne joneno magwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae. Cleophas. Mbaka ni mondo mi ochop kare mbaka oromo nyaka wawinj ane pach jopiny e ground kacha wasewinjo kawuok Homa Bay mabiro wadhi bedo kacha kwarango matimore e county mano ma Kisii, county ma Migori kod mano bende county ma Kisumu. E county ma Migori, George Juma dhi bedo kacha ka miyowa ler e wi odiochieng'no mano mar intersex ma bende dhi bedo kacha ka wadhialo jok manigi kit chwech machalo kamano miwacho ni gin kodgi ariyo. To bende nyaka sani okenge mage moseket mar mondo mi orit ratichgi kata ka gintiere e county ma Migori. George Juma dhi bedo kaluwe e yo makare ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no ma ichiwo puonj e wi jok ma nigi kit chwech machalo kamano. Kaeto bang'e twak mar nyithindo mantiere e rusa, Crispin Otieno kanie county ma Kisii dhi bedo kabagono twak kanyo kaachiel koda ka James Okoth ma bende nitiere e county ma Kisumu. Nitie gik mathoth matimore e county ma Kisumu bende ang' obed gi thuolo mar konowa ni weche manyien mage moluonwa ka en e county ma Kisumu. Joyce. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Nyakora Ramogi Ajwang' isewinjo kanyo jofwambo ma obiro bedo kwa twak godo mondo jopiny bende ochwal ane duondgi kaachiel kod weche mopogore opogore ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono. Wantiere twak kae Rose, Eric kaachiel kod Madam Rolex ka entiere e county ma Kisumu. Kapok ne wadhi e yueyo, Madam Rolex owacho gik moko adek, mambo ni matatu ma nyithindo dwaro e kinde ma gintiere e yueyo. Wach mokwongo ma adwa ni wamule, yueyo to ang'eyo ni e gimomiyo koro giwuok e skul. Gisebedo ka gisomo kuom kinde malach, koro gintiere dala. Wach mar chiemo. Janyuol nyicho ong'iyo, an kasechulo fee, nyathina biro chiemo e skul. Nyaka mago mantiere day school, imiyo nyaka migagi e skul. Matiende ni obiro mana goyo budget mar supper kende. Sani to koro in gi nyathini ot ka, breakfast. Wantiere kanyo kod gimoro saa abich kama ne nyithindo matindo nyaka imany negi e gimoro. Wantiere kanyo kod chiemb migago ma lunch. Aya, ponono nyuka kata chai moro kanyo mar saa apar, kaachiel kod chiemo mag odhiambo bende nyaka imany kaka janyuol. Chal mar ngima bende pek, uchumi ni malo, nengo gik moko pek. Achak kodi Eric, jonyuol ojipanga e yo machalo nade mondo kik giwinji ni nyathini nitiere e ot ka koro meda garama kata burden? Erokamano ahinya. E ndalo machon kae kanyocha pok uchumi oridore ahinya, ne kaniloroga tiyudo ka jonyuol jipanga. Kama madam wacho from Kisumu mambo ni matatu en gima tek ahinya ne jonyuol mang'eny. Iyudo ka jonyuol ne jipanga ka nyithindo chiegni loro to oketo kata ma stock moro, en kata magi bag moro mar mchele, yani osajipanga chon. Tiyudo ka this time koro e sechegi koro oyudo ka jonyuol off guard. To nyithindo gi mana kaka nowachi, giduogo e ot ka koro dhogi mit sawasawa. Nikech chiemo ma nyocha gichamo e skul cha oologi. Ka gibiro e ot kae, gi expect ni nikech koro gibiro ir janyuolgi, onego bed ni koro giyudo chiemo maber. To an anyalo wacho mana kaka nwatemo wuoyo kae, nyithindo gi kata kobiro, to jonyuol be, gima nawacho mokwongo, jonyuol masani nyaka bed piny gi nyithindo manyisgi condition, lifestyle masani wantie. Mondo nyathi be kadongo, sana sana nyithindo mane high school, kata ma osebedo madongo kata mane primary, maybe nyithindo matindo tindo gi, gin to pod ok ginyal understand, inyalo ng'iyo kaka i-manage gi. But mane high school kata mana grade 6 kadhi mbele kae, kata ma grade 5 mago jok madongo, onego bed ni ipuonjogi ni nitie onge. Samoro chon ka nyocha udak e ngima maber, ne nitie. Sani e kaka ochumi piny mangima ji ywak e Kenya kae, onge. Jonyuol onego bed ni gibedo piny gi nyithindo giwacho ni wan kaka odwa ka e, wan kamae kaka wan. Mantie no ema wabiro kowogo. Ka onge to in be onego bed ni understand ni baba kata mama kawuono onge. Awinjo gima Lazaro wacho kacha ni jonyuol sana sana ma mago kwete sani koro be ochak duogo e ot. Mokwongo, ing'e ni kigo kwete tidwa duogo e ot modeko, nitie ga assumption, nitie ga paro moro ma ji wacho ni ai, baba nigi pesa, omadho mana kong'o gosiepene to ketowa gi kech. Koso nang'o? That's true. Koro ka in janyuol ma be nyocha budho ga oko mago kwete, chak bedo ga nikech sani pesa mane igogo kwete mibedo ga oko nyaka late cha, nikech dhi kelo tension e kindi gi nyithindo gi dhako. Mokwongo ni mon gi be makwongo suoko nyithindo, babu nigi pesa, umetho pile ka pile, to wuondo ok an onge ga, oonge gi pesa. Koro iyudo ka ma be samoro kaka Lazaro wacho ma ok mochot, mochot, en be ing'e ni mano e tije. To samoro nyithinde okia niya, ni mano e tich motimore nade? Motimo. Koro kar Lazaro kanyo akia kaka mama ne dwa limit tich motimo ga nikech mae tich mamiyo nyithinde gi chiemo timore e ot. Koro Joyce en gima tricky sana sana, lakini economy ohinyo ji ma nyithindo gi jonyuol nyaka understand sana sana jonyuol. Sani keyword e dag nyithindo en bedo gi nyathi ti explain ne the position mane ot. Ilerone makare. Ilerone makare. Adwa ni wadhi ir Cleophas Oluoch, ing'isa ni nitiere jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa, oseikore mar chwalonwa twak ma kama e kaunti ma Mombasa. Cleophas, antie kuomi. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Mana kaka nwawacho, wacho ni twagni nyaka jopiny bende winje. Studio kodhi bedo mana kalimo mana matin matin to bende wabilo wawinj ane ni kata to gipange e yo machalo nade. Joja oko dala tura kod achiel kachiel sani mondo mi okonane ka entiere twak okinyi ma kawuono. Rito nyithindo e kinde ma gintiere e rusa, irito gi e yo machalo nade? Nitie twak ma bende ponono luwo e kaunti ma Mombasa. Okono ni Mombasa ochiewo e yo machalo nade? Joja oko oyawre, mano ka wantiere kod Joja oko e kaunti ma Mombasa oyawre kendo machiegni e chenro mar mbaka oromo kawuono. Chal mar wach en mane ka in e Mombasa? Twak ma kawuono otedore nyithindo e kaunti ma Mombasa irito gi ga nade? Bawrone twak ma kama. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kuma e kaunti ma Mombasa aneno ka wachiewo maber, ne wabedo gi nyidho moro matin. To adwa ni bende awuoye gi jodak ma Mombasa kaendi to chutho kotenore kod wach rito nyithindo E sechegi mwang'e ni nyithindo ne osechako loro kendo thothgi nitiere e mier. Ang'e ni ng'ur nitiere kuom jonyuol mathoth gikoni muda manitiere ni chal ni dwa bedo mang'eny ahinya dweche chiegni 2 ka gidwa bedo gi nyithindo e odi to gi weche mamoko bende. To chutho e kaunti ma Mombasa kaendi mwang'e ni nitiere weche mag tiyo gi yedhe mamero ji, wang'e ni nitiere wach mar uchumi. To mathoth adwa ni awuoye mana gi moko kuom jonyuol kaendi ginyisa ni to chenro mage ma gin godo to chutho e rusani madhi kawo thuolo ma bende ok tin ahinya machiegni ahinya. Chakna achaka gi nyingi to inyisa ni to in ikruok mane miketo sani mwang'eyo ni nyithindo koro oseloro to kendo ok gidwar kawo ndalo matin ka gin e rusa. An nyinga John Obom, aja Nyakach, to an VOK ka Mombasa. Lakini koth chenro mwantiego sani endi, chenro tek sani, nikech chon kane olor sikul to ne en dwe achiel. To sani wan gi nyithindo dala ot ka wabiro bet godo, kaka nyithindo gibiro chiemo, biro bedo matek. To wan gi nyithindo manyiri bende. Koro ok wanyal nyithindo manyiri watere kata e kanisa. To nitie ma joma achudhe mobedo marito gi mani. Omiyo wan kama tek. To koro kata gima nyithindo biro chamo e line maber kata sikul nyicho konyowa. Wawinjo marach saidi e ngima masani endi ma wantie go sani endi. Ok oyot kindwa gi nyithindo matindo ma wantie godo. Koro omiyo ne wakwayo mani ka sirikal nyalo yie to ginyalo neno kaka nyalo konyowa nikech ngima tek kindwa gi nyithindo ma wantie go yawa. Omiyo an mang'eny dang' awach kodu ahinya to onge. In ang'e ni kaka sani koro ang'e ni iwuok ibiro manyo kibarua to samoro nyithindi iweyo ot. Koro kiwegi akia ni nitiere ote mimiyogi, nitiere siem michiwonegi koso in be kiwuok to iwegi aweya mondo gin bende koro gijipanga ka gin e ot. Ang'o minyisogi sama iwuok? Siem nyaka mi nyithindo mantie godo, lakini nyithindo osebedo joma dongo kaka an man gi akili. Koro nitie itimo ma to ng'ato bende timo ma machielo. Omiyo wan e condition matek kindwa gi nyithindo ma wantie godo. Maka ne dweche thin ma idok go e sikul to ne ber. Dweche 2 gi ng'eny. Wawinjo marach gi nyithindo matindo ma wantie godo. Gisebedo joma dongo bende. Koro kaka watim gi bende tang'owa. Omiyo wan kama tek. Ok dang' wakaw nyithindo water e kanisa. Wawinjo marach nikech ngima bende tek. Seche wantie go kani. Ayude e pach jadak machielo machiegni achiega. Chakna ane gi nyingi to inyisowa ni sani koro walokri ng'i kamera kocha. Wang'eyo ni sani nyithindo oseloro to muda ma gidwa bedo bende ok tin ahinya. In akia ni iikori nade mar rito nyithindi sechegi ma koro ji oseloro? Kuoma an iluonga ni Wycliffe Otieno, jadak VOK ka en wuod Kendu Bay, to bende an kiongozi adwaro MCA 2027. Koro an gima anyalo wacho, uchumi oidho, lakini nyaka koro wamiye nyithindwa warning. En sama koro nyaka wabed mager gi vijendewa gi nyithindo manyiri sani, nikech nafas moyudore ni en nafas manyalo kethonwa nyithindo, nyalo kethonwa family, kaluwore gi kaka uchumi sani tek. Mondo mi sani iket kata mana mogo kilo 2 e mesa bedo problem, to kilo 2 no ka in gi nyithindo kata 4, sani endi kikete e mesa to orumo te. Koko kaka jothurwa ong'eyo, gima wanyalo time to onge nikech ochumi to oseidho. Onge kaka wanyalo duoke chien, to sirikal bende wacho ni onge kaka ginyalo timo. Koro chuno nyaka wan ema nyaka wabed security ne nyithindwa, to wan ema nyaka wabed motegno kaluwore gi kata community kama wadake, mondo wang'e ni nyithindwa odak nade, to gin gi security ma kutosha, kata bed mana ni chiemo onge, lakini security nyaka wami nyithindwa e seche mag rusa machalo kama. Ago erokamano kuom mano. Iparo nade? Nwaneno ka kinde mokalo piny owacho ni okumoga wach tuition mondo mi nyithindo kik dhi e tuition. To kwang'iyo sani koro ero gidwa bedo dala chiegni e thuolo mar dweche 2. Akia ni in kiwuok nyathini inyiso nang'o kata ere kaka idwa rite to ang'e ni sani in be koro samoro iwuok idhi manyo kibarua en odong' ot kata cha. Ere kaka irite kata siem mane michiwone kata ote mane miwene sama koro iwuok e ot ka idhi samoro idhi manyo to en odong' e ot kata. Kaka an mzazi, an gi nyathi manyako. Sama wuok e ot nyaka puonj nyathi manyako ni, nyaka nyise kaka odimbore, tich tugo manono nono, osiepe manono, adagi kabisa. Koro en kaka biro kete, kaka obiro dak. Sani nyaka bed ka kinyise ni somo nyaka oket mbele, to piny okethore. Kobedo gosiepe maricho, wan e jonyuol wan ema nyaka wabed gi nyithindwa piny, mwamigi advice, mwapuonjgi kaka onego bed ni gidak. Kwa hivyo en jukumu mar janyuol moro amora, kamoro amora ma entie, mondo obed gi nyithinde, mondo discipline gi, mondo opuonjgi kaka onego bed ni gibedo gi piny masani, gi kata kata uchumi oidho kamano, lakini nyaka wadagi, maisha pod nyaka dhi mbele. Erokamano wuora. Ayude ng'ato mogik, dhi abiya kaendi, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni to ito ere kaka irito Segi ma gintiere rusa. To bende wang'eyo ni Mombasa kaendi achiel kuom midhiero mantiere ga en wach yedhe mamero ji. Akia ni be ikoch nyathini mondo mi otang' kod wach yedhe mamero ji to chutho seche ma koro in iwuok e ot kibire e kibarua. Chak achaka gi nyingi. Nyinga Samuel Odhiambo Nyabach, ajako chia. An Mombasa ka atiyo VOK. Kaluwore gi sani kaka nyithindo oloro skul, maisha sani tek. To nyithindo wuon nyaka wabed go e udi kendo nyaka wapuonjgi. Lakini ma jukumu moro maonge gima wanyalo timo. Nyithindo gin magwa, nyaka wabed go abeda kata obedo ni holiday ni lach, wabiro mabedo gi nyithindo gi nyaka chieng' moro skul yaw kendo. Koro nyithindo gima wakwayo sirikal ni ngima mar maisha giduognwa piny kidogo. Maisha sani tek, nyithindo ni e udi chiemo saa sawa. Koro wakwa sirikal mondo ne kaka duokonwa maisha mar ngima piny. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jo tek ahinya to bende ka ging'iyo giyudo ka nyithindo bende dhi bedo dala e thuolo marach. Koro gikoni arita mar nyathi ok en mar janyuol kende mak mana ni en mar community mangima. Omiyo gikoni kaber to piny owacho bende onego ketie weche mag ngima odog bede kod fungruok matin mar neno ni gidak kod nyithindgi e yo makare. Wabro medo lero ne janeno mar Ramogi TV wechegi kaka gimedo tuch e kaunti ma Mombasa ka to ni Ramogi TV nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya. Iloso e yo makare gi jodak mane kaunti ma Mombasa. In nyaka gi kiongozi mano ma 2027, erokamano ahinya. Ote nitiere kar kanyo koro Ramogi Ojwang' ang'e nang'o wayudgi kata ote ariyo adek moko mantiere kar kanyo kaeto bang'e wawinj ane ni jopiny to wacho nade odiochieng' ma kawuono. Kevin wacho ni an Kevin kawuok Kisumu Osiri awacho ni nyathi iketo piny to iwacho ni adier to ka odagi winjo to orit otiek somo mondo one kaka piny tek. Hero, mano ema wacho ga ni asisikia cha mkufu mwanafuma hero gi asisikia la mkuu uvunjika. Janeno ni wacho ni nyithindo nyaka ti kendo nyaka wapuonj nyithindo e yor Nyasaye. Erokamano ahinya janeno. Idhi kanyo makare mano ineno ka intiere mbui man SMS marwa mano wacho kanyo e yor Nyasaye bende itiyo kode. Wuod Nyagopar wacho ka ni mae Onyango Alan mano mar Kamata wacho ni limbe ok rach kendo nyathi modak dala ber ka timo limbe e boma mondo ong'igo. Limbe ber lakini nyako lim mana nyako wadgi kasto wuoyi olim wuoyi wadgi. Ok ni nyako dhi limo nergi mokia ni odak nade e ode. Nitie ote machielo mar Perez. Wacho ni Perez mano ka ni game. Owacho ni nyathi ok nyal ritre kende. Janyuol nyaka rit nyathi. Gin weche mangima nyakwar Ramogi Ojwang' kendo koro sani nitiere ote mopogore opogore mano mwabedo kanyo ka wayudo ikona kanyo ni ero kaka yo girumo kendo koro sani adhi ane ir Jo Juma kaeto bang'e aduog Nairobi ka mondo bang'e ne twak. Jo Juma oyawore Migori ka nitie gik mathoth ahinya matimore ahinya ka irango gi kacha gin weche ma watwake twak ma kawuono. Nyithindo irito nade mano e wechego mag rusa kaeto bang'e ikondwa ni kawuono ka intiere romono mano mar jogo miluongo ni intersex gin to romgi ma kawuono kata kidhialo odiochieng' margi odiochieng' ma kawuono tiende nang'o? Mokwongo konwa kona ni to niritori nade e kinde mane in e rusa michopo kama kama koro iting'o microphone majaber mar Ramogi TV. Jo Juma. Erokamano Cleophas, awinji makare ka bende wach mitemo lieko mar ritruok e kindeno mar rusa en mano bende watemo ng'iyo machiegni. Kata kamano sama wuoyo sani wantiere alapno mar Migori kama bende odiochieng'no ma bende yango jogo mantie kod kit chwech ariyo ma idendo kaka koro yangnegi to kod oganda gi ma bende thothne kuom kinde mathoth osebed ka nitie ywak ni ok oseng'igi kod wang' maber, ok osebed ka idewogi e yo makare. Ka odiochieng' ma kawuono en mar chiwo ne oganda nonro kata ler ka otende kod kweth mag oganda gi e yo ma bende koro inyalo ritgo ratiro margi kaka mana ja Kenya mamoko. Kwang'iyo lipot mar kweno mar sensa higa mar 2019 yango ni e kaunti ma Migori noyud kwan oganda gi manyalo romo 35. Kata kamano jogo mosewuok oko mar ratiro margi wacho ni kwan ni manogol kod census ni kata kweno fwenyo ni piny ka ipimo kod mago ma gin owuon koro gisebedo ka gineno kata giwuoyo godo. Kabende iwacho ni mae biro nikech luoro mosebedo ng'enygi ok osebedo ka wuok oko mar mondo koro giyange ni gin jogo bende koro ochwe kod kit chwech ariyo. Okinyi ma kawuono antie kod moko kuom jokend ratirogo mag oganda e kaunti ma Migori koro watwago mar ng'eyo ni to ang'o ma gitimo kapo ni luoro nitie pok giwuok oko, ang'o ma gitimo kaka riwruogego mag oganda mar kedo ratiro mag jogo ma ochwe kod chwech ariyogi. Miya mokwongo achak kod achiel kuom jokend ratirogo mag oganda ma bende wasebedogo kae. Adwa ni ikuongo king'iyo kamera kacha, ichak ne gi nyingi, ikwa ni itimo riwruok mane. Nyinga Mwese Kibebe, adak Migori kae, atiyo ne organization miluongo ni World Post Changers Network kata WPCN. En migawo matiyo gi joma intersex. Mano chwech mar adek, nitiere male, female gi intersex. Odiochieng' ma kawuono wang'iyo gima ler ma ji gombo ng'eyo en ni sama wuoyo jok mochwe kod chwech ariyogi, ang'o momiyo odiochieng'ni en gima oganda onego ng'e? Ber mane mobiro godo? Ang'o ma oganda onego ng'e kod odiochieng' ma kawuono ni? Ndalo mang'eny chwech mar adek ni osebedo ka ikwedo oko kono. Koro odiochieng'ni mokwongo celebrate jochwech mar adek intersex. Asto ikelo okelo sensitization, puonjruok mondo ji ong'e ni apart from bedo dichuo kata ng'ama miyo, nitiere chwech moro mar adek. Koro odiochieng' ma kawuono en International Intersex Awareness Day, ma chieng'ni wa celebrate chwech mar adek, wa sensitize ji mondo ging'e ni jogi nitie, kendo wapuonjore mondo ji ong'e ni jogi gin agina dhano kaka dhano mopogore mopogore. E kweno mar higa mar 2019 wach ni kwan gi tin maromo 35. Un kaka jogo mosebedo katiyo kodgi machiegni, kwan gi romo nade ma useyango un? Ma waseyango en 301, opogore gi mar sensa mane en 35 e Migori kae. To 301 go mago ma oseyie, mamoko biro kawo thieth, moko wa interact godo e yo achiel kata moro. Lakini nitie mapok pod oluor biro oko nikech intersex ikawo kaka gath, kuong', koro gipondo. Koro maybe at the end of this wakwayo gi mondo gibi oko mondo gilive kaka jomoko be odak e piny kae. E sama upuonjo oganda, ok ang'e ni ere kaka uwuotho oko kacha, puonj mane muchiwo ne oganda? Iwacho ni akweda nitiere kacha. Ang'o ma ukono oganda ma bende oganda koro ng'eyo ni jogi nitiere, ma chwech ma onyuol go ng'ato? Mokwongo wachako gi familia. Familia en min kata wuon nyathi kata nyithind nyathi, nyithind nyithindogi. Koro ka giseng'e ni ma en normal bet gi nyathi machal kamae, to gidhi we pando gi. Ing'e ni kipando nyathi, nyathi ok dong kaka nyithindo moko dongo. To ka ok odongo kamano, matiende ni kata skul kende ok gidhi, kata thieth malong'o ok ginyal yudo nikech opandgi. Koro wachako gi jonyuol, gi wachako gi joma o adopt nyithindogi. Nikech iyudo ka ng'eny ipando, iriembo gi, itero gi, gidak gi familias mopogore. Ng'ato nyuol Migori but idhi pande kata county mopogore. Koro gidak gi guardians gi. Koro guardians gi be bedo sensitized mondo ong'e ni these people are there to onego gidag mana kaka nyithindo moko dak. Wachak wa sensitize the community at large gi service providers mondo ka ng'ato odhi kamoro kik ng'igi gi wang' moro moro mar akweda, nikech ng'ato nyinge en Tom to oneno ka Mary. Ineno? Koro ka onge akweda ilago, gidhi yudo services gi without discrimination. Kamano. Erokamano ahinya. Wakawo pach jakedo mogik. Adwa ni chop machiegni ka idatieko kodi. Erokamano. Chore gi ka. Adwa ni ichakna gi nyingi to jogo mantie gi chwech mar adek ni kata man gi chwech ariyo ma opogore gi. Akweda chalo na akweda gi wuok kanye e kind oganda? Erokamano, nyinga Gloria Ochola, atiyo gi migawo mok mar sirikal miluongo ni Tunaweza Empowerment Organization. Watiyo kendo wakedo ne ratiro mag oganda. Koro kawuono ka wamak odiochieng' mar ng'eyo kata fwenyo kata yango adiera gi tiere mar joma nikod chwech adek, en ni akweda ma gikale ok osebedo maber kendo ng'enygi osedak ka gin gi parruok kendo ok ginyal kata mana riwore gi oganda e timo gik mamoko ma ginyalo timo. To mokwongo kabisa atemo wacho ni gin gin agina dhano kaka dhano machielo. Pogruok mantie en ni Nyasaye omiyogi kit chwech ariyo. Inyalo yudo ka ng'ato en nyako, inyalo yudo ka ng'ato en wuoyi, lakini ma wawuoye kawuono ma wadwa ni mondo oganda ong'e mondo giwe akwede en ni ochweye gi chwech ariyo kendo samoro fwenyo ni en nyako kata wuoyi bedo matek. Be oseket chike kata mowinjore kata be oseket chenrogo makare mar yango jogi e kind oganda sama owuotho kacha? Be piny owacho oketo chenro to ang'o monego keti mondo jogi ka giwuotho kata oganda obed kod ng'eyo ni chwech machal koda mae nitie? Sirikal marwa mar kaunti ma Migori osetemo matek ka gikedo kendo gikelo yore minyalo fweny godo jogi ma koriwore gi migepe mamoko mok mag sirikal ma osekelo bill ma be koro sani nitiere assembly marito mondo mi obi opuodhi gi sirikal maduong' ma en gavana wa mondo oket ratiro mar jogi obed gima ng'ato ka ng'ato ka in e skul, ka in e osiptal, ka in kare mar tich, kamoro amora ma intie to miye ratiche kaluwore ni en dhano ka ok wang'iyo ni en gi pogruok man e kindwa. Nyadi mang'eny wayudo ka ng'ato ndiko kata mana ka nitiere idwa ndik tich tibiro yudo ka iwacho ni idwaro dichuo kata idwaro dhako to ng'ama paroga ni chwech mar adek nitie en be inyalo dware onge. Ka ji nitiere kata mana e institution moro amora ibiro yudo kolos cho mar mon, olos cho mar chuo, lakini mar ng'ama chwe gi kit chwech machielo ma wawacho chwech mar adek ni gin gionge gi kargi minyalo ketnegi mondo otengnegi mondo kaka chuo dhi makare kendo mon be dhi oko sama gidwaro, gin bende giyud sama gidwaro no. Koro wasemo oganda kaachiel kod ji duto matiyo ne ratiro mar dhano ni mondo wane ni wagolo akwede kaluwore gi kaka waketo chenro ma bende konyo jogi e yudo ratichgi sama gidwaro. Inyalo ndikgi tich kaka ng'ato ang'ata, inyalo migi thieth kaka dhano adhana machielo, kendo inyalo migi gimoro amora ma dhano machielo moseyang ni dichuo kata dhako inyalo mi. Aya. Erokamano kuom ler machalo. Erokamano ahinya, mano picha molal kar kanyo, mano mar Joy Juma. Wang'eyo mabende otieko kaeto bang'e ang' waduogo mondo mi ang' watudre kod jofwambo mamoko mabende waneno kar kanyo timo mos kuom chochni machalo kamano. 1 2 3 moko mantiere kar kanyo ka wanyalo yudogi ka, mago nitiere mathoth madonjonwa kacha e mbui mekwa duto, mago mag Ramogi TV kamoro amora ma wantiere, kama wantiere achiel kachiel. Mano e kidieny ma koro bende wakawo yueyo masani ka waduogo ote mathoth pod nitiere kar kae, pod wantiere kae kod Joyce Oduor, ang' wantiere ka mondo mi wakoni mathoth kotenore kod twak ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor, wakawo yueyo masani. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini, ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo owuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini en mana ka iloko pachi. Chop e od thieth mondo opimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore. Tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Ked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Nyokoromo gi jwang' machiegni wasekawo yweyo masani en odhi e kaunti ma Kisumu wawinjo ne chal mar wach e kaunti ma Kisumu ni koro gin to gipange yo machalo nade twak odiochieng' ma kawuono ikruok kata mano ne rusa jomoko oseloro moko pok oloro e kinde moseloro koro nitiere dala ere kaka iritogi e kinde rusa machalo kamagi. James Okoth ni e kaunti ma Kisumu kendo koro sani wadwa miyo ane mathoth kotenore kod twak man godo e mbaka romo kawuono kapok wadoko twak ne Joyce. James Okoth oyawre Kisumu cheyo machalo nade bagna network kotenore kod gino wan go kawuono rito nyithindo e kinde rusa. Erokamano oyawre ahinya Cleophas, wawinjo maber ka wantie e kaunti ma Kisumu ka mana e kinde ma bende twak mar yo makare minyalo ritgo nyithindo e kinde rusa dhi nyime. Oganda ma Kisumu bende nigi paro mopogore opogore kotudre gi wachno kaluwore ni e kaunti ma Kisumu kae bende chenro mar loro kata mar loro skunde osechako dhi nyime, to bende kaka iseliegono moko nitie moseloro to moko nitie ma pod eka dhi nyime gi chenro no. Koro gie kinde ni antie gi ji mopogore opogore kae modwa ni mondo wamiye thuolo matin mondo wawinje pachgi to ere kaka nyithindo inyalo rit e yo makare e kinde rusa. Cleophas kimiya thuolo matin mondo wawinj pachgi wane to ere kaka inyalo rit nyithindo e yo makare. Inyalo chako gi nyingi ikonwa to itimo ang'ono e kaunti ma Kisumu kae tich mane mitiyo nyiswa to ere kaka inyalo rit nyithindo e kinde rusa. Nyinga iluongo ni George Otieno Tito. Nyinga iluongo ni George Otieno Tito. An manamba e bus park ma Kisumu. Koro gima holiday ma malachni onego bed ni koro warito nyithindo kendo waketogi nyithindo obed e lwet jonyuol. Gimoro amora ma nyithindo dwaro jonyuol nyaka take care nikech sani ema achudhe nitiere ma ka ok gitang' to ginyalo lal e lwet achudhe maricho. Koro jonyuol nyaka kaw patik mar rito nyithindo nikech ka ok uritogi to onge ng'ama biro ritonugi. Mar ariyo, nyithindo moloro sani un e holiday malach. Koro ang'eyo ni sani gik mimadho ng'eny biro ywayo nyaka nyasore, biro madho kong'o gi gik mangalagala. To ji hukumu ne in nyaka iritri ne in owuon, irit ngimani in owuon. Koro gima watim ni wakwa Nyasaye mondo otelnwa nyithindogi, walamnegi maber mondo giyaw skul maber e holiday ni. Erokamano. In be miwa pachi kaluwore gi twak ma wantie go okinyi ma kawuono. Chak gi nyingi kirango kamera. Erokamano, an iluonga ni Julius Otieno Oginga, senior Oka, Kisumu Bus Park. Ada wacho ni rito nyithindo mokwongo gin agenda adek kende. Agenda mokwongo en mogo, mar ariyo en mogo, mar adek en mogo. Ka onge mogo to nyithindo nyaka chandwa dhoudi. Sani wan gi holiday malawo mana dweche ariyo. Dweche ariyogo, sani maisha tek. Iyudo ka beche mag fuel omiyo nyaka gik mawauso matindo kaka biskut gi soda gi bechgi omedore. Sani nyaka das mana abiria kasto ang'ise ni madam nyiew, nyiew ne nyathini gimoro eka onyiew ka nyithindo ka nyaka ritre ot. To dweche ariyo momiya ginyiew gin e skul, waneno ka skul kucho bet at least jopuonje ritonwagi. Sani koro waduogo kodgi e dhoudi ka. Wadwa ritogi dweche adek, dweche ariyo gi kiyepo school fees ni ka maisha bo idho. Koro wakwayo mana sirikal ma wan go sani mar William Samoei Ruto mondo mokwongo oduoknwa fuel chien mondo gima mwatiyo godo kwarito go nyithindo mondo odog piny. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. In bende chobetna machiegni, chak gi nyingi. Erokamano ahinya, an gi nyinga iluonga Fred Owino. Aja jua kali motegno. To gima daher mar wacho ne jonyuol en ni nyithindo no nie skul to kendo ne ging'iyo ka giyudo chiemo pile pile ma ok gikoso. To sani ka giduogo e udi to wadhi yudo ka nok mar chiemo nitie nikech nyaka sani an awuon asedhi manyo tich ma akoso ma aduogo nono. Koro kadok e ot nyathi ok ong'e ni koso odwaro. Then mar ariyo akwayo ni mondo umi nyithindo Nyasaye mondo ibed kulamo ne nyithindo ka unie udi nikech ka ok Nyasaye mobedonu jarit mar nyithindo to kata utem to udhi nwang'o ka ok en tich mayot ahinya. Namba mar adek akwayo ni nitiere nyithindo moko madhi timo penj samoro higa manyien. Jonyuol ka nitiere ng'at manigi uwezo to mi nyathini buk monyalo somo e sama owinjore kaeto gi tich bende umiyo nyathi kaka owinjore ok moingo ngimagi. Erokamano. Erokamano. In be miwa pachi. An wachiwo pacha kaka okas. An mama okas manie stage ka Kisumu ka. Waneno matek kaluwore gi gik mwauso gi, iwaro gi bei matek nikech fuel. Wakwa sirikal mamalo oduoknwa fuel chien. Wawinjo matek. Wan okas wabiro gi fare e town ni. Wachako wajuogo e town ni. Waneno matek. Mar ariyo, wan nyaka gi nyithindo manitiere e sikul. Nyathini dwa dhi mondo osom, ero koro giloro wan kodgi e wang' dhoot ka. Ka ng'ino omede ni fuel ok onyal duoko chien. Awinjo matek, to mokwongo tel konge maber ni yawa, joma piny ni nitiere ng'ama lwete ok oromo kama lwete nitiere no. Wan joma onge msara moro mwachike lwetwa miso dwe. Wan mana okas ma mana miyudo ne miyude. Waneno matek sirikal duoknwa gino chien mondo fuel oduoge chien mondo wawinje maisha maber kaka ube uwinjo malo no. Mano e kwayona. Erokamano. Iparo ni pek mar ngima nyalo miyou midhiero mage e kinde ma nyithindo oseloroni? Mad mi kata samoro ritogi samoro bed gi midhiero moro amora. To ere kaka uparo ni unyalo ritogi e yo makare? Erokamano ahinya. An nyinga Ramadhan Mohamed Orgajanya Kach ma Kisumu County Kamaska. Ngima ngima ka nyithindo oloro skul to ngima yuto ni piny to wanyalo bedo gi chandruok. One, ginyalo mako iye, ginyalo donjo e kong'o. Nyinga Mohamed Ramadhan Oruko Ajanya Kach, antie Kisumu Kamaska. Dawach ni ka nyithindo oloro skul to jonyuol yutowa ni piny kaka hustlers. To wawacho ni ginyalo gamo tuoche kaka kata pregnancy, HIV, pregnancies, ginyalo donjo e drugs, ginyalo fail to continue their education. Koro wakwayo, first awuoyo gi nyithindo mondi koka awuoyo gi sirikal. Nyithindo wabed joluor, Wabed wadwaro pesa moro matin manyalo konyowa, wabed ni wanyalo timo tuition ma wanyalo duogo next time. Above all, the government onego okonya mondo oduok fuel piny, mondo oduok bech gik moko piny, mondo maisha wawe bedo ni ikonyo development on condition ni wa join their parties. Thank you. Erokamano. Janyuol, miwa pachi. Erokamano. Kuom nyingena giluonga ni Judith Apondi Owino. An janyuol, an min girls. Auso rech e stage kae. An daher jiwo jonyuol sani ni kaka nyithindo oloro skul en long holiday. Kik giket nyithindo matight ahinya to kik giket nyithindo bed thuolo ahinya. Wach moro sani gidhi biro go kae ni nyithindo oloro skul for 2 months. Koro ni nyathi nyalo wuotho awuotha, odhi limo ng'ato, odhi kure, odhi ka dan gi, odhi ka waygi. Mano akwayo ni kik bed nikech sama nyathi dhi kucho ok ing'e ni jomage modhi romo godo kata gima gidhi timo. Then mar ariyo, wan mine ma samoro Nyasaye okonyi lweti ber in ga gi jatich. Sani nyithindo oloro skul. Nyithindo gi be tem isign gi migi tijgi. Kik bed ni jatich ema luoko sende, ema keto chiemo e mesa, ema golo gik moko e mesa, ema timo everything. Kete nyithindo gi ma nyathi bende nyalo ng'eyo ni an be kachiewo onego atim gini, kochopo sama kama anyalo timo gini. Kochopo seche ma kamagi kata koora anyalo dhi. Kik obed abeda ni en koro jatich ni e odgi onge gima onyalo timo. Machielo en korka kanisa. Nyithindo waket mondo odhi e kanisa. Pastors gi bishops gi jopuonj mag Sunday school gilos ne nyithindo programs. Kaka wan sani Deliverance Kisian nitiere programs mwaloso ma every Saturday kochakre tarik 18 wabro dwaro ni youths romo. Sama nyithindo go romo ma gi perform, giwacho mako gi wich, gi miel, gi wer. Kaka pastors gi bishops akwayo gi ni mondo gi motivate nyithindo. Kik nyathi bed abeda ni osetiyo matek, kosetiyo matek to kata giminyalo miye bende onge. Gibede ni ginyalo motivate nyithindo mamiyo nyithindo bedo mamor gi gini. Machielo mogik en ni kaka wan jonyuol wakete pachwa samoro kata idich wamanyo piny tek, but samoro waketo pachwa bedo marom gi pach nyithindogi mondo wawinj ni to pachgi ni kanye to ang'o gang'o ma gigombo timo kata ma gichano mondo mi gibedi. Erokamano. Kaka rawera, nyiswa gik ma kotimnu to nyalo miyo ubed kata urit kinde ma untie e rusa ka watieko. Erokamano maduong', gi nyinga iluonga ni James Otieno. Dago mar wacho ni sani ma nyithindo nie rusa, dago mar kwayo jotelo ni gilose sporting activities mopogore opogore kaka tournaments, any sporting activity manyalo keto youths busy. Onego bed ni mae e sama onego bed ni gilose nikech wang'eyo ni nitie pesa moket tenge mar timo mago. To maduong' moloyo, ma e sama janyuol be onego bed ni kawo thuolo mar go mbaka gi nyathine nikech magi nyithindo ma seche moko wuok ka jonyuol osedhi tich, moko be giwe jonyuol kapod jonyuol nindo. Koro aparo ni mae e thuolo maber ma janyuol nyalo bet piny gi nyathine mondo ong'e ni nyathine kale midhiero mage mopogore opogore. To aparo ni kendo the parents should also focus on the church. Ma e sama onego bed ni jonyuol miyo kanisni nyithindo mondo oriti nikech sani gintie holiday maduong' kendo en holiday ma malach mokalo, it's over 2 months. Koro aparo ni parents onego bed ni puonjo nyithindo yor Nyasaye kendo puonjo nyithindo kaka Nyasaye onego bed ni konyogi e yore mopogore opogore kinde mag holiday ma kamae. Erokamano ahinya. Cleophas, mago gin paro mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisumu. Iwinjo ka jonyuol wacho ni magi e kinde ma koro onego bed ni nyithindo bede machiegni gi jonyuolgi kabisa, ka bende okwa nyaka tend kanisni mondo mi okaw kindegi mondo okel chenrogo manyalo ywayo nyithindo machiegni gi weche mag kanisa. Ka jotelo mag siasa kata jotelo e sectors mopogore opogore bende okwa ni mondo okelie chenro manyalo keto nyithindogi modich sana sana e weche mag tuke to kod weche mag gero talanta. Mago gin mana moko kuom paro mawuok e kaunti ma Kisumu, Cleophas, kendo gie thuoloni aduoko oporo iri mondo idhi nyime gi twak mwadhigo nyime. Aya, agoni erokamano ya James Okoth. Kata kamano onego bed ni waringo koro wadhi achiel kachiel bende nyaka e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno nitiere kacha e yo makare kendo oikore mana mapiyo en bolerno ni jopiny wacho nade kotenore kod twak man go odiochieng' ma kawuono wacho ni counties wa nyaka wang'e ni nyithindo iiko e yo machalo nade mano mar ikruok. Crispin Otieno yawre Kisii uchiewo e yo machalo nade to nyithindo urito nade e kindegi ka koro giloro kendo gibiro e rusa. Chris. Oyawre ahinya Cleophas, awinjo yo makare. Kisii wachiwo maber mana kaka iwachono. Kisii jonyuol kuma antiere ni en kama iluongo ni Denmark, mano mayudore e boma ma Kisii, kama jonyuol oikore mar nyithindo chopo pacho e rusa mabor. Kata kamano gin kod ywak ma koni kod kocha kaluwore kod pek mar ngima. Adwa ni mondo alosane kod moko kuom jonyuol ma nitiere e gwengegi ma Denmark mondo winjo ni pachgi gin mage kaluwore kod sechegi ma nyithindo koro biro e rusa. Chakna kod nyingi mondo inyiswa ni eti nyaka sani uikoru e yo machal nade ka e rusa mondo mi ugeng' weche machalo kaka gidonjre kod weche mag yedhe ka yedhe mamero ji kaachiel kod Philip. iluongo ni teenage pregnancy. Erokamano ahinya Rosie. Crispin Otieno. Hawa An watu wako iluonga ni Denmark, Jojo- hawako Kisii. Jojo Ochieng' Odiwo. An Wako jajua Denmark, kali ma Kisii. Denmark kae. To Andika hapo Denmark, kaka Kisii. wan jonyuol waikore Hawa watu ni wako nyithindo- Denmark. Jopuonj osetieko Mbona wakienda part Ahero margi mnaandika Ahero mar Nyando? skul. Koro wan bende kaka wan jonyuol wadhi Hawa kawo watu wako jukumu Denmark. mondo mi warit nyithindwa e okang' mamalo. Let your Koro ok Kisii wanyal brothers yie ni mondo mi shine. nyithindwa obedgo mabor ni dhi neno wedegi moko kuonde mopogore Ni opogore. nini? Nikech seche ma giwuok gidhi neno wedegi mopogore opogore kundo, ginyalo yudo ma madhara mok odhi e yo kare. To mar ariyo wakwayo sirikal mar Kenya ni ngima be ni malo. Omednwa gik moko piny, gik moko ni malo ma koro kaka watimre be konge. Nikech nyithindo be nyalo kata donjo e kuo kok waritogi maber kok ginyal yudo chiemo be e yo makare. Koro ing'e ni kapo ni giduokonwa ngima mapiny mabet ber ber, to ginyalo yudo nikech gik moko ni malo, sukari ni malo, mogo ni malo, kani gimoro amora kata mafuta mar petrol. Bende sani kata kidhi e petrol station, iyudo ka onge, wahinyore yawa. Sirikal ong'i wachno kaka nyalo konyowa, erokamano. In kaka janyuol onego bed ni ng'eny jonyuol iwacho ni okawo ting' margi oweyo ne jopuonj. Seche ma koro nyithindo koro duogogi, ang'o monego jonyuol onego tim mar neno ni nyithindgi obedo e yo makare? To mokwongo erokamano, inyinga iluongo ni Eric Miko Mondi. An kaka janyuol akwayo jonyuol wetena ni sani ma nyithindo nie likizo, mokwongo wakaw nyithindo waket e lwet Ruoth Nyasaye mondo gimoro amora mokete ne Nyasaye dhi maber. Da med mana kwa jonyuol ni obed gi nyithindo machiegni kendo giket nyithindo machiegni, kik giwe nyithindo obed mabor kodgi, nikech ka gibed mabor kodgi to ginyalo donjo e aola kata timbe moko mok odhi kare. To moloyo kendo mokwongo wakaw nyithindo waket e lwet Ruoth Nyasaye mondo gibed gi ngima maber. Diang' amed hero medo ni ka nyithindo wan go e dala kata wantie kodgi pacho, watem ng'iyogi to nyithindo be jonyuol jopuonj osekawo jukumu margi mar bedo kodgi kuom kinde mane gin go no. Koro wan be kaka jonyuol watem ane kaka dhano mondo wabed gi nyithindo machiegni, kik wawegi gibed kodwa mabor ahinya. Erokamano. Adwaro mondo alos kod moko bi machiegni. Imbe lernwa ni pachi en mage kaluwore kod sechegi ma koro nyithindo loro skul, jonyuol rito nyithindo dala. Onego bed ni gitiyo kata ging'iyo nyithindgi e yo machalo nade? Mokwongo iluonga ni Juma, adwoko erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Gima anyalo wacho wach mi korka nyithindo kaka janyuol ni wabed kod nyithindo machiegni sama gintie sani ma giseduogo e dala. To kasto kamedo kajiwo mano, to anyalo wacho ni weekend be ok odhi kodwa maber ahinya nikech ngima oridore. Nyithindo e skul yudo ka ngima tek, gibiro e dala gima gicham bende onge, maisha odhi malo. Koro bang' mano dawach mana ni wabed kod nyithindo machiegni kaka jonyuol to kik wawegi mabor. Erokamano. Sawa, an ka koro awuoyo iluonga Collins Okelo. Anyalo kwayo ni wan kaka vijende ama youths, kata obedo ni koro nyithindo oduogo dala kamano, akwayo ni mondo gibed abeda gi chuny mamuol, mondo giwinj awinja gik ma jonyuol go nyisogi, mondo kik gidonj e timbe maricho manyalo ketho ngimagi. Kokamano to ne youths mantiere dala kata mosedhi dala, beduru gi kwe kurito odiochieng'no mobiro gik mudok e skul. Kokamano to erokamano. Erokamano. Cleophas, mana kaka iwinjono, mano gin moko kuom pach jopiny kata jonyuol mawuok e gwengegi ma Kisii, mano kama iluongo ni Denmark. Ng'enygi wacho ni jonyuol onego kaw nyithindo kendo oritgi e yo makare e kindeni, kata obedo ni ngima pek machalo nade, kendo gimed nyiso nyithindo bende e yo makare kaluwore kod weche mag kanisa maneno ni nyithindo odongo kaluwore kod kaka onego bed ni gibet, kendo jonyuol bende kik we ting' ne jopuonj e kinde ma gintiere e skul. Kokamano ang' nawegi kanyo, Cleophas, aduoko ni kendo iri studio. Crispin Otieno, mano ka en e county ma Kisii. Entiere Denmark, Kisii, kendo erokamano ahinya. Joyce Oduor, Aduokni e twak kanyo to wach maneno kar kae ni nitiere koko mowuok kacha Bama Market mane chiro ma Bama obila bayo iro malungo wang' mano tear gas ne johala mane ng'anyo kar kanyo kendo ka dipo ni ipango tiyo gi apaya mantiere machiegni gi Bama inyalo loko yo ma iluwo kapo ni idwa chopo e chuny boma ma Nairobi. Joyce Oduor machiegni kendo koro ang' watiek atieka gi kanyo. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, wasewuotho mbaka oromo kawuono luoro piny wachopo nyaka Denmark Kisii. Kata kamano mane mit mbaka kaluwore ni jopiny bende nyaka wawinj ane pachgi kotudore kod thuon wach ma watwako okinyi ma kawuono. Wadong' kod dakika matin kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Rose, adwa ni ilose wachni mar limbe mar limbe ma bende jonyuol sani koro lor skul ponono gisepango ni we akow nyithinda dala, we akowne nyithindo kata akowne nyithinda odhi olim wedega moko. Bende ma e sa mar limbe kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo ka watieko. Erokamano ahinya Joyce. An gi pacha mok sa ma janyuol onego bed ni tero nyathine limbe. E ndalo nyaka ne higa ni chakre jo nyithindo osebedo ka somo. Janyuol isebedo kibet kode kuom ndalo mang'eny en wigi 2 ka giloro skul. Nitiere characters moko mikia kuom nyathini. Characters gin kido mikia kuom nyathini. To mae sama onego bed ni ibet piny tigo igo mbaka gi nyathini tiwinjo kaka owuoyo to nitiere gimoro misomo kuom nyathini manyalo kata konyo japuonj e yoregi mag somo. Mar ariyo, ewi limbe gimomiyo adagi, nyithindo mang'eny ratichgi osebedo kiketho. To pok wabedo thuolo mar go kodgi mbaka. Mae sama onego bed ni inyiso nyathini ni gini gi gini rach, gini gi gini ber. Nyathi dongo ka ng'eyo ni yani an kaka nyathi, gini katimo kata gini konyisa to rach. Koro nyathi bedo thuolo biro nyisi ni janyuol, mama, baba, ng'ani nonyisa gini. Gi pachi in ineno nade? Yiena mondo achiw example. Mana mapiyo piyo, Mapiyo thuolo piyo. marwa rumo. Example en ni ang' nung'uon nikech achiwe live. Nyithindwa mang'eny osebedo ka donjo e gima iluongo ni LGBTQ. To gidonjo nikech ok hero margi. An janyuol kaka in janyuol pok ibedo thuolo gi nyathini mar go kode mbaka e gigi. To gima lich en ni wede mwatero gigi, jotije mwatero gi ma gibedo godo achiel gi, magi jok ma rocho ratichgi momiyo gidonjo e LGBTQ gi. Thuolo en mar janyuol mar mondo ogo mbaka gi nyathine sani. Erokamano ahinya. Iwacho ni nitiere programs moko minyalo sumo ne jonyuol par mana mapiyo piyo kwatieko. Erokamano. Wan gi programs mag somo matimore online miluongo ni remote learning to wan wapuonjo mana nyithindo weche mag computer kata weche mag technology. Ne janyuol manyalo gombo mar mondo nyathine obed enroll in these programs, onyalo goyo namba 07 98 14 28 66. 07 98 14 28 66. Erokamano ahinya Rose Erokamano. Okech, janyuol kaachiel kod japuonj mane wantiere godo. Madam Rolexa Ong'ute, wakaw thuolo mathoth ahinya kwatwak kod jopiny e counties mopogore opogore. Thuolo marwa orumo odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni e kinde ma bende nyithindo dhi e yweyo, nitiere homework ma bende omi nyithindo. Nyithindo onego bed ni timo homework e thuolo mane mar mondo mi e kinde ma gidok skul kik obed ni kawuono gotieno to kiny adok skul koka nyathi kasore mar timo homework. Kaachiel kod wachni mogik ka waloro twak marwa mana mapiyo piyo, Madam Rolex. Okay, mana mapiyo piyo. Joyce, e weche adek ma awacho ka, janyuol ong'e ni nyathi biro gi report form mano kuom jo 844. Koro bed kode mondo ing'e ni to ang'o mobirogo kasto ikonye mondo ong'e ni ka en gima onyalo timo to otim kendo imiye program. Ong'e ni okinyi ochiew to otimo nang'o to in idwa ni mondo otimni ang'o to skul ne dwa ni mondo otimne ang'o. Mondo kachopo towards the end onego bed ni osetimo gima skul ne dwa ni mondo otim to kendo in be kaka janyuol osetimo gima miyi mor kaka ng'ama onyuole. To jo CBC biro gi project nikech gin seche moko ok inyal understand gik monego bed ni gitimo. Koro sama gibiro gi project kony gi ng'eyo ni to ang'o monego bed ni itimo. Kasto CBC mok ing'eyo ni mi nyathi mondo mi oketie ng'eyo gima onego bed notimo. Kasto e holiday ka Wagoyo mos ahinya kanyo walalo Madam Rolex Ong'ute, kata kamano waloso weche mag tudruok kaeto wabiro duogo mar mondo mi Madam Rolex Ong'ute owach wachne mogik ka waloro twak marwa. Eric Wasonga, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono e wi rito nyithindo e udi. Ya, adwa nyiso jonyuol ni gikony nyithindo loso schedules margi, program margi mag holiday, kaka imiye tije kata ka odhi e puodho. Puodho be kik uket go nyithindo ahinya kata madala kocha. Migi uru thuolo matin ma ginyalo somo. Kobedo e puodho ahinya to odhi ol to pache be olga, ok odhi yudo thuolo mosomogo. Mar ariyo, mi nyithindo gi thuolo mar timo exchange programs. Nyathini somo Rapogi, nyathini somo Kanga, ginyalo interact mondo gi exchange end term exams mondo gi share mondo gi gine ni koni seto nang'o, koni seto nang'o. Mano nyalo keto gi busy. To mogik an kaka an japuonj, college marwa en ga a Christian institution to wang'iso ga nyithindo kaka gik moko onego bed ni bedo ga. To adwa golo mana parting shot achiel kende. Ajagolo ga example mar pencil Joyce. Pencil en gima migosi ahinya. Pencil en kalam ma kimake kamae to nitie gima rateng' e iye. Gima rateng' ei pencil kae mano potentiality. Potential teacher iwacho nang'o gi dholuo? Kipawa ma nyathini nigo. Nyathini onego bed ni ong'e niya kipawa mane ma en go. To pencil ni en gima onego bed ni make kondiko. Mak lwet nyathini, miye guidance mondo ong'e niya oluwo ka oluwo ka. Kik wawe nyithindo kamano, imako pencil. To pencil ni, Joyce, pencil ni yiedhe ga. Matiende ni kok ondik makare to pod inyalo yiedhe ondik makare. Kineno ka nyathini ok ka kineno ka nyathini ok bith, many ways mang'eny minyalo yiedho go nyathini ni. Erokamano ahinya To riembowa mogik, kae. Director mogik, mara Philip nyisowa ni time oserumo. koro adwa wacho mogik ni pencil nigi raba. Kineno kokethore, Tinyalo bed gi rucho. nyathi ting'iso nyathi niya, ruch kama okethore ni, losi mondo odhi mbele maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Eric Wasonga, Rose Okech kaachiel kod Madam Rolex ka entiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano walalo Madam Rolex kaluwore kod ng'ikruok e yor tudruok ma bende olos kod lwet dhano moko ok wanyal geng'o. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono, mano mar twak marwa. Kata kamano mbaka ma kamae pod wanyalo medo goyo odiochieng' machielo. Oriti masani nyaka Ramogi Ajwang' elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e makare. Antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluoch, erokamano ahinya. Antiere kae kod director marwa Philip masani koro riembowa ka, erokamano ahinya. Jogo picha, jomak duol, erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' makare. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.